Kamano nyako Ramogi Ajwang' kamoro amora ma intiere kawuono wuok tich ma en tarik 30 dwe mar achiel higa mar 2023. Ageno ni chiew maber kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono. Iwacho ni weekend biro to orumo mana mapiyo piyo nono to kendo wachako wuok tich machiegni e chenro mar Rupiny okinyi ma kawuono. Nyinga Joyce Oduor. Nyako Ramogi Ajwang' en mana kuom ng'wonone momiyo pod wangima kendo waneno odiochieng' ma kawuono. Waneno nyaka weekend ma koro wasetieko obedo mar abora ne jok moko, obedo machuok bende ne jok moko. Kama intiere kar kacha ichiew e yo machalo nade? Ineno ka intiere e gwenge mage? Jogo mantiere e gwenge mag Othoro, mago jogo mantiere e gwenge go ma uh, Kabondo Kasipul, jogo mantiere Kabondo, jogo mantiere uh, Karachuonyo, amose jogo mantiere e gwenge go ma Olare. Jokindu be amoso okinyi ma kawuono. Ang'e ni jok mamoko ang' mose jodalawa kama gintiere. Jo Kisumo oyawre uru kamoro amora mutimo ne chenro mar piny kendo machiegni. Nyinga Cleophas Oluoch. Mana kama nyaka rom gi jwang' wachako juma kawuono chieng' tarik 30 kamoro amora mintiere en gedo mara ni ichako odiochieng'i makare. Odiochieng' ma kawuono bende en odiochieng' ma bende jopuonjre mantiere e klas abiriyo biro bedo kariwore kod skunde mag sekondar ma Adundo. Kaka janyuol en geno mara ni intiere gi ikruok makare. Kokamano machiegni chenro mar Rupiny bed kodwa nyaka e giko mar chenro ma kama. Nyinga en Sharon Ong'aw. Kendo jo Kisumo bende amosi. Awinjo ka Cleophas wacho kanyo. Cleophas kawuono paro mos chal ni e giko dirani nolimo gwenge mang'eny. Nenore. Ji onyise ni ang' imoswa e TV. Imed nying ji e kompyuta. Isemedo nyingegi. Amedo nyinge jomoko e kompyuta. Ang' asom gi kinde mane akelo twak mokwongo. Ang'e ni ang' girito twak mokwongo. Kata kamano, chiew nade Sharon? Achiew maber. Joyce? Amba chiew makare. Wago ni Nyasaye erokamano mana kaka iwacho ni kuom ng'uono Nyasaye ema wachopo odiochieng' ma kawuono. Gik moko mang'eny otimore e giko dirani. Ne waneno rallies manotimore Jacaranda kacha, Mashimeji Derby bende notugore. Kata kamano wago ni Nyasaye erokamano ni gik moko duto otimore gi kwe ma kendo wachopo wuok tich. In to ichiew nade Cleophas? Achiew maber, weekend na bende obedo makare. Wacho ne wan mana e buore Nairobi ka. Ema ka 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 intie gi jodala kocha to inya inya mana oro ote timosgi koni gi piny dhi nade. Eh, kata kamano amor neno deputy governor na ma Kisumu mantiere Nairobi odiochieng' manyoro. Mano Willy. Eh, Owili. Koro ne en mor jo Kisumu. Ne wan represented e rally. Koro jo Kisumu bende nitiere kanyo. Awuoro. Ang'e ni weekend weekend ni nadich manade nadich weche mang'eny otimore wacho weche mag siasa weche mag adhula ni ka weche mag limbe ma koni kod kocha kata kamano wachako juma manyien apa ni kiny kendo odiochieng' mogik to Januar orumo wadonjo dwe mar ariyo Januari ne Januari moringo piyo ahinya e history mag eh, historia mag eh, Januari duto. Mm. Ichako achaka ni Joyce iwacho nikech nobedo tarik achiel nobedo Ah, weekend. tarik achiel nobedo chieng' Jumapil. Koro bing'e ni nochako nochako gi giko juma. Koro odhi adhiya ng'wech ng'wech kiny dong'ero koro walok kochopo kiny. Chieng' tich adek to koro waloko dwe. Wago ne Nyasaye erokamano kaluwore ni ndalo wanyalo wacho ni ndalo 90 mag Januari odhi piyo matamra gi nono. Kata kamano kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' waiko ni chenro ma iye lach. Tok mae nyawadwa Sharon Ong'aw biro kelo ni weche manyien. Mondo ibed kod ng'eyo weche manyien duto matimore e pacho ka Mago ma ponono nok yudo thuolo mar neno odiochieng' manyoro. Tok mano to abiro donjo kod nonro mar gazet, kama bende nonro mar gazet ywaruok e kind jatend piny William Ruto kod ogayi mar Azimio Raila Odinga ema pod gigo ma jondiko menyo. Kata kamano, pach jandiko gi pach jasomo nitiere. Tok mano to Cleophas Oluoch biro donjo e twak mokwongo. E twak mokwongo nyakwar Mogo Jong' adhi bedo ka warango chal mar piny Kenya ma bende wadhi kotero bende weche mag siasa, weche mag somo, mag uchumi gi moro amora bende machiegni kod ngimani kaka oganda uh, ja Kenya. Kumoro amora ma untiere wadhi bedo kanyo gi twak kare saa achiel nyaka saa ariyo ka wadhi bedo kacha kod jalony bende madhi konowa ni nyaka sani piny Kenya ringo e yo machalo nade, ang'o monego bed ni itimo mondo piny oringi e yo moro makare. Mano jalony e weche mag telo wadhi bedo ko uh, go e studio ka achiel kachiel kapok wadonjo e chenro machielo machako saa ariyo nyaka saa ang'wen mar okinyi mano mar kaka wanene VOJ gi lange duto ma kaka wanene dhi bedo kar kae nimar odiochieng' ma kawuono Saa ang'wen nyaka saa abich, saa achiel kende ema wadhi bedo kanyo ka wakeloni chenro mar Mbaka Oromo. Mbaka Oromo odiochieng' ma kono bende wadhi bedo ka wamenyo sikunde mag sekondari ma Dundo kata Junior Secondary ma bende dhi bedo kacha koro kiyawo odiochieng' ma kawuono ayanga ma en tielo mokwongo ma grade abiriyo dhi bedo ka tiyo kata ka chakre e piny Kenya e lai manyien mar CBC. Gik mathoth waikoni odiochieng' ma kawuono to moloyo mano e kaka chenrowa dhi bedo koro en mana kwa nyakwara moyo kamoro amora manenowa mondo uchak tudre kodwa sms line moro pod oyaw en 2 3 6 0 0 facebook kacha wantiere live ramogi tv youtube ramogi tv an bende tudri koda kacha at Cleophas Oluoch e facebook twitter kaachiel koda instagram Nyakwar Mgajwang' itudri koda mbui mara mar Facebook gi Twitter iyuda at Sharon Ong'aw. Nyakwar Ramogi Ajwang' kochakore sani nyaka ang' omol kanyo saa abich mar onyango. Wakwayi mar mondo mi ibed kodwa nyaka e giko mar chenro ni. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara iyuda Joyce Oduor. Twitter handle at Joyce Oduor underscore. Machiegni nikech ma En En piny. piny. Mokwongo wayud thuond weche. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Hii hawapati. Tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa. An kaka an aonge ikruok moro malong'o ahinya ahinya. Buge matemo nang'iew to bang'iew nus nikech aonge pesa madang'iew kata bugego full te. Adhi maber to namor mondo mi atiek skul to kodok kuom tuo manogoya ema nobedo na shida. Lekna to nagombo mondo mi abed engineer nikech kata jopuonje ne paka ni naber e physics. Mana kamano nyakwar Mgajwang' kamoro amora mintiere machiegni weche manyien okinyi ma kawuono. Nyinga Sharon Ong'ao. Kwachako ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga koro dwaro ni jotim nonro e rang'iny mar piny ngima ore pacho ka mondo obi onon matut ewi kaka yiero mokalo ne otimore kendo giket ler mar mbui kod masinde mane otigodo gi IEBC. Raila ne obago romo mar siasa e alap ma Jacaranda odiochieng' manyoro. Bende koro buogo nyenyo e lela mane en jakom machon mar IEBC Wafula Chebukati, Kamishona Boya Mulu gi Abdi Gulie mawacho ni ne odhi e ode mar mondo mi ochutgi mit bilie mondo eka gilok chal mar duoko mar yiero mokalo. Jafwambo marwa Eric Owenga miyowa ler mar wachno. Kweth mar Azimio nochako odiechieng' margi e kar alam ma JTM e kar dak ma Donholm mano e kar chung' od ma Embakasi East. Bang'e ne gimolo nyaka e lap ma Jacaranda, romo ma bende ne en margi mar ariyo jumani e buore Nairobi ka. Injinia Daktari Odinga e tielo mare mokwongo tok ywaruok ewi duoko mar yiero ma higa mokalo nobuogo chiwo e lela picha ma itudo godo Chebukati gi lange adek ma owacho ni ne odhi lime kinde yiero mondo giwinjre ewi duoko. Bwana Chebukati anasema ati kuna watu walikuwa wanataka kuonga yeye. Nataka niwaulize hao, mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Polisi wao walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Wajua kama mimi niko na picha yao. Halo, Bwana Chebukati na Bwana Gulie na Bwana Baru, jua kwamba Bwana Tuju vile vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa juma nyumba yake anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku ingine mbili, hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona vile kura iliibiwa kila pahali. Odinga nosemo mokalo Chebukati, Boya Mulu gi Abdi Gulie ma bende ne ochung' gi jatend piny William Ruto e yiero mokalo kowacho ni apisas go ok oromo bedo e apis ma kamano. Ati wameweka hapo sasa ati tribunal ya kushtaki Cherera na wale wenzake. Mama Irene Masit amesema ataenda. Nataka nitoboe. Nitoboe. Bwana Mchelule na bwana na bwana Chebukati ni mwa nyumba. Yaani mabibi yao ni dada. Na bibi Wetangula vile vile natoka hapo hapo hapo. Wetangula, Chebukati na Mchelule are brothers in law. Mana ka jotelo mamoko mag Azimio giramo ni onge dok chien to mita gibigi yudo ratichgi. Nobody will steal our destination. Mungu akisema ndio, shetani hawezi kusema la. Kwa hivyo, we will insist on high discipline going forward in accordance with Constitution 2010 ambayo inapeana uhuru wa Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. Tangu watangaze matokeo ya badia, hawajatumia katiba ya Kenya. Kenya inaendeshwa kinyume cha katiba. Na ndio unaona wizi umeongezeka, na pia ameteua watu ambaye wamekataliwa na katiba. Nataka muelewe ya kwamba baba hataki nini? Handshake. Wangapi wanasema hataki handshake? Wangapi wanasema hataki handshake? Kwa sababu baba hana maana ya handshake na watu ambao ni clueless, watu ambao hawana mpango, planless. Kwethno koro oriedo romo ma galamoro e pacho ka mar sundo sirikal mar UDA ok e apis ka Jumapil mabiro romo maduong' ochomo e kar dak ma Kibra. Today, we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that UDA resigns immediately from office. Sisi tunakataa mambo ya bottom up, sawa sawa. Ndio sababu tunataka kusema we want to say no to Ruto and bottom up. Tuko pamoja. On Sunday tutakuwa na rally pale Kibera. Tukitoka Kibera tunaenda kule Machakos. Tukitoka kule Machakos tutatembea nchi nzima. Kisha tukuje tumalizie hapa Nairobi. Romogo bende noyuore gi jood bura mathoth ma otende gi Azimio ka giwacho ni ok gibi mindni kendo gibiro chung' motegno e tok Odinga nyaka giko. Wangapi wamekubaliana na yale baba amesema? Baba, any government that cannot feed its people has no business being in office. Koro liet mar siasa chal kama biro tedre e thuru ka kinde mabiro mano kaluwore kod okang' ma riwruok mar Azimio la Umoja chano kawo kinde mabiro mar rakre kod piny owacho mar Kenya Kwanza motelie kod migosi Ruto. Odinga gi Lange oramo ni ok gibi dok chien mano ni giketo piny owacho e yo ahinya to kaluwore kod yiero ma higa mokalo. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Nyakoro Mugejong kopogore gi mano en ni jatend piny Kenya William Ruto okoni ok obi chiko ite ne jatend kweth makwedo telo mar Raila Odinga mondo mi omone tayo chenro mage. Ruto ma oloso e romo mar lamo e kaunti ma Narok wacho ni kweth mar Azimio la Umoja chalo mani kod dwaro moko maling'ling' mag rocho chenro mag piny owacho. George Bati gi mathoth. E kinde alam mar duoko erokamano manobagi e kaunti ma Narok, siasa ne ocho chieng' ka jatend piny William Ruto medo keto chung' mare ni ngang' onge thuolo mar mosruok gogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kendo ni onge lemo ma inyalo podne e piny owacho masani. Walizoea wakafanya ukarabati sijui nini, wakapata cooperation. Wakakuja tena wakafanya ukarabati sijui gani, wakapata nusu mkate. Wakakuja wakakoroga na ukora, wakapata handshake. Hii hawapati. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osemo jatend piny William Ruto mondo kik donje winjruok moro amora gi Raila Odinga ka ojiwo kweth mar Azimio mondo chomre tir gi tijgi mar nyiso piny owacho kuonde ma gidhiye marach. Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe bahari. Sasa atatafutiwa wapi na hii kazi yote tumepatia nyinyi watu ya Narok? Akae huko afanye kazi ya oversight, atukosoe pahali atuendi vizuri, lakini mambo ya handshake, Rais usikubali. Komedo keto singo mar riwo wi oganda jo Kenya, jatend piny William Ruto luwo ni oikore mar chwalo dongruok ne jo Kenya duto kendo ni ok obi loko ng'eye kata ne jogo mane ok ogone ombulu e kinde yiero mokalo. Hakuna mwananchi wa Kenya wa upinzani. Kila mwananchi wa Kenya ni Mkenya kamili, na serikali ya Kenya itatumikia Wakenya wote bila ya kuwabagua ama kuwagawanya. Na hakuna Mkenya alifanya makosa kupiga kura upande alipiga kura. Jatend piny bende onyiero joma wacho ni piny owacho mare osechako kawo hola kowuok e pinje maoko. Ka okoni e kinde manodonjo e telo ne ogolo chik mondo duok piny hola gi siling bilion 300 kowuok siling bilion 900 ka owacho ni obiro neno ni omenda ma Kenya holo biro dok piny higa ka higa. Wengine wanajaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie ile budget tulikuwa naye, kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900, tupunguze bilioni 300 tuondoe, Tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza, mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. E kindeno gavana mar kaunti ma Kajiado Joseph Ole Lenku oyango ni kaka oganda jo-Masai gibiro tiyo kod piny owacho mamalo mar neno ni oyud yore mag rakruok kod achiedh nade ma omako oganda gi e thuoloni. And we commit Your Excellency as the Ma Nation kwamba tutaungana na Wakenya wenzetu, tutaungana na serikali yako, kwa pamoja tutafute suluhu za shida zinazokumba taifa letu. Kaka jatend piny medo keto singo mar riwo oganda jo-Kenya, geno mar jopiny en ni piny owacho ok bi ng'wonyo lwetgi e chwalo dongruok ne ogendni duto ma thurka. Nyakwar Magajwang', ripot makamano ochiwnwa kod jafwambo marwa George Bati. Kwadhi nyime ni bad migawo mar okwach kich oyango ni chako nonro ewi ripode moko mosegol gi kweth Azimio la Umoja ni loch margi ne omagi kokalo e kuo mar ombulu. E oboke mogol gi jatend okwach kich, obilago dwa nono adiera ewi wechego ma iyango ni nogol gi jakanyo moro mar IEBC. Kaka jafwambo marwa Walter Nyambaga lero, kweth Azimio la Umoja to onyiero okang' mar nonro ma idwa tim gi obila ma Kenya. Ogai mar okwach kich Amin Mohamed oyango ni bad migawo mar okwach kich koro chako timo nonro ne weche manyiedhore kawuok e riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance moketo ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga ne oyombe yiero mokalo. Amin koni gifwaro adieri motudre kod wach jago oporo ma Azimio wacho ni omiyogi kwan moketo Odinga ne IEBC ogwenyo duoko mage. Barua mar DCI olero ni giseyudo ng'ur kaluwore kod duoko moko maluwore e mbui mawachore ni duoko mar adier mag IEBC mag yiero maduong' manotim tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. DCI koni gimenyo adieri ewi oboke ma Azimio la Umoja ne oyudo kowuok kuom jago oporo e kendo girango matut adieri mantiere form 34B manie mbui to kod mano mar IEBC. DCI bende okoni gimanyo mathoth motudre kod jago oporo ka gisekone IEBC mondo oter otese mane gilando godo duoko yiero maduong' e log tich mar DCI. E kata kamano kweth mar Azimio katimo romo mare alap ma Jacaranda owuok tung' mosuo kod bad migawo mar okwach kich ma owacho ni oketi kod jatend piny William Ruto e kendo nyalo timone nonro monindo nyakunchiel. Nimeona yule anaitwa DCI anasema tunataka kufanya uchunguzi. E bwana DCI, wewe ni mwajiri ya bwana Ruto, huwezi kufanya uchaguzi. Wewe unafanya na nani uchaguzi ya nini? Wewe ni pagasi ya Ruto. Fwamb kich okoni bang' kolo kendo nyenye adieri makende. Okang' motegno ibiro kaw ne jok makeyo weche mag miriambo to kod mago maketo wechego e mbui, ahinya to weche mapok oyangi. DCI okoni ketho ma kamago ywayo fwai maromo milion 5 to kata twech e jela manyalo romo thuolo mar higni 2 nyaka 10 to kata mana nywando kumgo duto kanyakla. Jaod bura ma Embakasi Babu Owino bende okoni okwach kich dwaro dhoge e wi tho mar apisa mar IEBC kata returning officer ma Embakasi mane oyud kowito ngimane. Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Huyo DCI si Ruto ndiye alimweka hapo? Kwa hivyo you can never give a hyena a proposal on how to write, on how to keep the goats. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Nyakwar Magajwang' kopogore gi weche mag siasa, we wadonje weche motenore gi mag somo. Odiochieng' ma kawuono jopuonjre mag grade mar 7 donjo e kuonde somo mag junior secondary. Nyaka sani moko kuom jonyuol pod nie mudho kendo rito nyaka odiochieng' ma kawuono mondo onyisgi yo ma gibiro luwo. Moko bende koni tend skunde dwa ni mondo gichul omenda mag somo. Wach ma endo osego marufuku gi migawo mar somo. Judith Omondi lerono mathoth. Ndalo rumo kendo wuok tich ochopo. Wuok tich mar tarik 30 ma jopuonjre mag grade mar 7 chako e somo ayanga, somo mar junior secondary. Lokruoge mathoth ne osetim kod migawo mar somo mondo mi jopuonjre gi bed kod mijing'o ni adier giriwore kod junior secondary. Lokruoge gi oriwo koda ka loko uniform ma nyaka sani koro okelo liet mathoth e kind jonyuol. Moko kuom jonyuol ywak ni tend skundegi chunogi kod kawo uniform e skul ma gikoni nengogi ni malo kendo hewogi. Mara unapata mzazi unaambiwa ende ununue uniform kwa shule na ukienda pale unapata price iko very juu. Mimi ni fundi, naweza shona yangu binafsi, kama ni fundi najua kushona ama najua mtu ambaye kunishonea, lakini unapata sasa lazimishwa uende kwa shule ulipe hiyo pesa kwa shule ambapo upate uniform. Mimi na wangewacha tu nafasi Mimi kama mzazi naweza tafuta tu fundi mahali popote, naweza shona hiyo uniform ama naweza nunua mahali popote ambapo naweza. Nyaka sani bende koro maling'ling' wuok ni tend skunde moko osegolo lipot mar omenda mar somo ma owinjo jonyuol chul ne nyithindgi. Omenda mamoko dhi nyaka 20,000 e tam achiel. Thuolo ma gichiwo ne tin sana. An nyoro koka nayudo barua, nyathina dhi join junior secondary. School fee mane ondiknwa ni wadhi chulo siling 15,000. An kaka an aonge ikruok moro malong'o ahinya ahinya. Tafadhali walimu wasikize serikali, vile serikali ilivyosema ikuwe tu hivyo. Sababu saizi maisha imekuwa ngumu. Mshahara ile ambayo unalipwa kazini haijaongezewa. Na wuon an an gi nyathi madonjo CBC to sani gi kaka an aonge ikruok moro amora. Buge matemo nang'iew to bang'iew nus nikech aonge pesa madang'iew kata bugego full te. Japuonj dwaro ng'iew books, exercise books 20, karibu 22 pieces mag 100 100. Jatend migawo mar somo kata kamano ne okumo juogo jonyuol omenda mar somo kaluwore ni piny owacho ne osingo chwalo siling 15,000 ne nyathi ka nyathi mar junior secondary. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are boarding wings. Penjo en ni omenda ma jopuonj madongo gi dwaro en mar ang'o? Kata mana gi seche ma odong'gi, moko kuom jonyuol e pacho ka pod ok ong'eyo gimoro amora ma owinjo gitim. Girito dhi winjo kod itgi odiochieng' ma kiny. Mambo na vitabu na vitu ingine hatujajua. Tunatarajia tufike kesho shule ndio tujue wanatupanga aje kulingana na venye wametuambia. Magi gin mana moko kuom ng'ur makoro wuok mana seche to jopuonjre gi donjo e skul. Bende twak marwa kod jakom mar riwruok mar jopuonj madongo mag skunde primar e yor ong'we yamo, jopuonje madhi puonjo nyithindogi pok ochwal e kuonde somo ka gin be girito ni po ni ginidonjo odiochieng' ma kiny. Judith Omondi, Ramogi TV. Kopogre gi manyakwa Ramogi Ajiwang', gavana ma Busia Dr. Paul Otuoma ohum kaluwore gi lwar mar rang'iny mar somo e gwenge makono. Otuoma moloso gi jopiny e kanisa ma Lwanya Catholic Church mani Matayos okoni piny owacho mare sani loso aput moro mar nono kaka inyalo resi somo e kaunti ma Busia. Oyango ni apudno dhi riwo jokanyo mar sekta mar somo, jotend din, apisas mag sirkal, jopuonj e kind jokanyo mamoko. Elimu yetu hapa kaunti ya Busia imeenda chini sana, na iko vitu mingi inachangia. Nimeambia county commissioner aambie wale washikadau wa serikali kuu, sisi watu ya county tunataka tuwe na mkutano. Matokeo imetoka both ya primary, ya secondary, na tumeona vile eneo yetu hii imefanya, haijafanya vizuri. Tutaita watu ya kanisa, walimu, parents, wanafunzi, viongozi, sisi wote tutakuja kujadiliana na kujua shida ni hii na kwenda mbele ni hii, na kila mtu afanye kazi yake. Kopogre gi mano, luoro nitiere ni kuonde tiegruok ma pacho ka ahinya to mago mag TVETs ok bi nyalo romo jopuonjre mohewo 500,000 ma bang' penj mar KCSE ma higa mokalo nyocha ok oyudo grade mag donjo e achiel kachiel e mbalariany. Judith Omondi kod ler mathoth. Bang' duoko mar penj mar klas 12 ma higa mokalo, sani koro jopuonjre manyo okang' machielo kodok korka medo tiegruok margi e yor somo. Kopogore gi jopuonjre madhi donjo achiel kachiel e mbalariany, thoth jopuonjre manyocha otimo penj nyaka many tiegruok e kuonde tiegruok manidiere ma isomie tije lony mag lwedo kod lony mamoko. Kuonde tiegruok ma otisi ni TVET. Higa mar 2019, e kwan mar jopuonjre mohewo 600,000 mane otimo penjgo, 20,482 kende mane odhi e mbalariany. Kwan mane weyo atamalo 72 mar jopuonjre mar manyo kuonde tiegruok mamoko kaka TVET. Higa mar 2020, Jopuonjre mohewo 4,000 ne oyudo grade mar D+ kadok piny. Higa mar 2021, e kwan mar jopuonjre mohewo 800,000 mane otimo penjgo, mohewo 50% bende ne oyudo grade matin ne C+. Duoko mar penj mar higa mar 2022 nyiso ni e kwan mar jopuonjre mohewo 800,000 mane otimo penj, mane oyudo thuolo e mbalariany gin mana 173,345. Kwan maweyo 55.8% mar jopuonjrego oko. Kwan ni chal ka gima medore higa ka higa. Bende kuonde tiegruok ma Kenya ahinya to mago mag TVET ni kod thuolo moromo mar rwako jopuonjre ahinya to e kinde ma migawo mar somo oramo ni jopuonjre duto nyaka dhi nyime kod somo chik mar 100% transition. Eric Wasonga en japuonj kod jalony mag somo mag TVET kendo miyowa ler mathoth ewi chal mar kidienyni. Nyithindo motimo penj te king'iyo nyocha gin 800,000 gi wiye. To 800,000 gi wiye gi iyudo ka nyithindo madhi donjo e mbalariany king'iyo gi nyithindo ma ok nyal donjo e mbalariany madhi donjo ma ok dhi donjo gin 633,000 gi wiye. Nyithindo gi ng'eny. Mano emomiyo iyudo ka nyaka technical training institutions ma private koro donje. Lakini nyithindo go pod ng'eny kaluwore gi the technical and vocational training institutes ma wan go e Kenya kae. Kwan no pod ni malo. Mano emomiyo iyudo ka nitie nyithindo moko ma seche moko ok giyud ga kama ginyalo donje. Kopogore kod wach mar thuolo, bende yangore ni kuonde tiegruok mag TVETs mag piny owacho onge kod masinde mag tiego tije lwedo. Idhi e polytechnic, iluongo ni polytechnic, oonge gi equipment. Nyathi timo mechanics, to oonge gi the current engines. Nyathi timo kata mana wiring, kata mana electronics engineering for example, kata ma plumbing. To onge gi resources, okia ni piping ni, okia ni pipe ni itimo nang'o, titude nang'o, ma pipe mar pi koso ma pipe mar minyaga, ma konyo ang'o. Koro nitiere pogruok e gima timore e kor gweng' gi technical institutions mane e buore. Sometimes the equipment is not used or not used well, and with such large class sizes, you just don't get the opportunity to use the equipment adequately. Jopuonjre mayudo grade mar E gin moko kuom jopuonjre ma ijiwo mondo odhi e TVETs. Bende en adier ni giyudo ngima mar tiyo bang' riwore kod kuonde tiegruok gi kata bed ni marks gi ni piny. Nyithindo moyudo E gi nyithindo ma osakawga ni gi nyithindo morem. Mana kaka ji wachoga e ndalo machon ni ng'ama noyudo E certificate ne onge. Ni nyathi moyudo E to timo kata mana artisan course. Artisan course mar KNEC nigi thuolo mar wuok e artisan kodhi e craft certificate ma en bo otim diploma ma chieng' moro achiel odhi otim degree. E kinde ma koro jopuonjre mane otimo penj mar klas 12 manyo kuonde ma degiriwrego, jonyuol bende ikwayo mondo mi oriw nyithindgi lwedo mondo mi piny Kenya ochop lek mar 100% transition. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu ne osingo e kinde golo duoko ni gibiro neno ni japuonjre ka japuonjre oyudo thuolo e kuonde tiegruok duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwar Mgajuang' gi tiegruok mar TVET ma bende okelnwa kanyo gi ripota marwa Judith Omondi bende makelowa e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Par ni chenro pod iye lach. Mana ka pile iriwri kodwa kitudri kodwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0. Mbui mar Facebook bende yudo achiel kachiel mano Ramogi TV. Gi sani yiena mar mondo mi akoyo matin mabiro en nonro mar gazet. Aneno ka nyawadwa Joyce Oduor timo hikruok ma koni kod kocha. Kik idhi mabor. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. It was not easy, kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of Selling your organ. It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari, na sehemu ambayo umetokea it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Never, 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 never know. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama skiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, Skiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwara Mugejuang, chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro mi chapat ma kiyieche kamae ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo e chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Oyawre kendo nyakwara Mugiajuang kamoro amora ma intiere okinyi ma kawuono kendo machiegni e nonro mar gazet. Nonro mar gazet kaka pile wabedo kod thuolo makende mar nono gazet mano mar The Standard, Daily Nation kaachiel kod People Daily. Ka bende wamiyi mana siso mar winjo kata neno gigo mantiere gazet. Gazet momori iwuog oko kacha inyiewe yo makare. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo marwa Walter Nyambaga. Wadakawo thuolo makende mar lidho ni moko kuom gigo mantiere gazede mwantiere godo e studio ka okinyi ma kawuono. Machiegni ahinya Nyambaga e nonro mar gazet. Erokamano Joyce, ichiew nade? Achiew makare to in? An bende apupni. Odira ni nobedo modich ahinya nwantiere kod mashemeji dabi romo ma Jacaranda bende nitiere ni molo mano. Giduto te ne giyuda nikech mano e gimomiyo seche moko an bende agamo yweyo tok yudo gimoro abilo nikech antiere e boma. Koro nya achopo kuonde gi te. An kaka weche dhi. Achiel kuom jok manyoro nyo obedo wang' jopiny to kendo bende obedo it japiny e kuonde gi duto. Kata kamano Nyambaga, ka wadonjo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono, wachak kod gazet mar The Standard. Kwang'iyo gazet mar The Standard, wach ma bende omi pek e gazet mar The Standard okinyi ma kawuono, mana kwa nyalo ng'iyo kae Nyambaga. Sani koro en wanyalo wacho ni en rakruok mar wach e kind jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Luwore ne ng'ama lewe milo e bilo wach. Opek ineno ka Ruto wacho ni ngang' ok ne nyal retho tinda. Raila bende wacho ni wuog e apisi. Yie ni gini ne oyombie. Koro opek. Ineno kanyo ka en wach momi pek kendo mimbi e it oboke mokwongo. Kwanyalo mana ng'iyo kata weche ma bende ne giwacho. Mano kaluwore kod wang'e ni odiochieng' manyoro Raila Odinga nobago romo mare Jacaranda. To jatend piny Kenya William Ruto to ne nitiere county no ma Narok. Kama bende ne nitiere nyasi mar goyo erokamano. Ka bende kwanyalo mana ng'iyo gik ma bende ne giwacho. Jatend piny Kenya korka kore wacho ni nyaka sani onge gi ok obi yudo gino modwaro. Ka bende wacho ni onge ng'ata ng'ata mobiro yiene mar mondo mi obed kod dwaro mare owuon. Kata kamano en to ramo ni sirikal mar nus mkate ok opog ne ng'ato. Raila bende oramo kanyo ni en nyaka sani en kaachiel kod jo Azimio mamoko ok giyango telo mar William Ruto. Ing'e ni gini ok wang'iye ang'iya gi wang'wa mar oboke to kod wang' japiny. Jatend piny William Ruto osebedo ka loso ni nyadi mang'eny E kit oledhi mar siasa mosebed ka iriembo kod jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga, jatend piny wacho ni en mana mar dhi ne ng'at achiel kata anyuola achiel. Motelo ne ma niwinjo kowacho ni iluongo oganda mondo mi owuog oko obed e romo miluongo ni public barasa kata romo makelo gwelo pach oganda kanyakla. To sechegi yudo ka jogi owuon to oseyudo lemo mopogore opogore kendo gimako kuonde motegno. Koro ibiro yudo ka kit kaka William Ruto loso to ok en gi buok. To wasechiko ito kendo waseneno kit kaka jatend piny loso. Wacho ni ogai mar Azimio noroko mane en jatend piny machon Moi. To kendo bende nochako rungo mane en jatend piny machon Mwai Kibaki. Owacho kendo ka en gi chir ni kata mana mosedhi e Rutaya, Uhuru Kenyatta bende noketo tesre ma ochiwo mosore kode ma en owuon to koro en to koro wanyalo wacho ni obedo janeno nikech ne en e piny owacho noendo mana ma namba 2 ma chuth ber chal ka ng'ama nothich oko e yo moro mane koro ok ochwal go tijene to ne en ga gut moro e chunye. Koro to en ema koro en e kom niendi to chako neno kit kido moko ma seche moko dwa bedo ne maket gi moseneno motelo. Ma kelo wach mane? Oluwo ni koro kata bed ni nade winjo ka koni wacho ni ok adwar mosruok, koni be wacho ni ok adwar mosruok. Pile pile ing'e ni iwacho ga ni mok mineno ka giriembo e wang' ji e gima ka gisedok e toke to gitimo nade giwuoye. Nyambaka wach ma kamano aneno komi pek e it gazet. Kowachako kod it gazet mar 4 mano mar The Standard okinyi ma kawuono. Nyaka sani ka wang'iyo it gazet mar 4 mar The Standard okinyi ma kawuono, wach ma bende gimiyo giwacho kae nyaka sani koro jatend piny Kenya mano William Ruto sani koro oseyo ogai mar Azimio Raila Odinga mar kaluwore ni en korka kore wacho ni Raila Odinga en otemo dhiro agenda mabiro konye en owuon kaachiel kod mana jomamoko matin. Gino mabende jatend piny Kenya William Ruto wacho ni mano gima ok odwa e pacho ka. En gima odwaro, odwaro gino mabiro konyo jo Kenya duto kanyakla, ok ni mana joma tin kende mantiere oko mar sirikal kata jogo mapingo piny owacho. Ing'e gimomiyo William Ruto wacho wach maket kod mane? Sani Kenya Kwanza nigi kweth mag moko kuom jodito mag siasa mokelo kanyakla Moses Wetangula, Musalia Mudavadi. Kik wiyi wil ni jogi nitiere CORD. Kik wiyi wil ni jogi nitiere NASA. Sama ne mosruok dhi nyime, wach mane manowuok? Wach manowuok en ni jok ma jodito ariyo gi endi kanyakla kata mana gi Stephen Kalonzo Musyoka ne gionge gi ng'eyo moro amora ni dhano dhi yogore. Ne gikia ni ji dhi mosore. To tok yogruok kaendi niluongo ni AU Envoy, achiel kuom jodito mag Afrika madongo dongo. Niwinjo no pod lemo ni ne ng'a? Mana ogai mar Azimio. Koro Ruto chal ni en kod neno moro kaachiel kod ng'eyo matut ni okang' makedo kod mani nyalo bedo ni ng'at achiel kende madhi yudo ang'owa ber mare. To joma Kenya mamoko to ok winj kod chir. But aparo ni owinjo bed ni koro osegik e higa moro ma oganda jo Kenya bed kod ng'eyo gi it molirore. Inyalo wacho ni koth pile ka pile ka go laro kata bed ni laruok ban tinyalo waro oduma mantie kuome mondo mi kik koth go. Ogik e kinde moro ma dhano osebedo kod riekni kendo pachgi leo ma kokoni tim kama to ng'eyo ni to gimotimono be nigi ber. Romo ma Jacaranda nyoro nyo pek kendo oganda nyo owuok ka miend Jakawino. To ka wang'iyo kata wach manotimore e romo ma Jacaranda no Nyambaga, wach ma kamano bende omi pek e it gazet mar 5. Nyaka sani koro kwanyalo mana ng'iyo gino ma bende Raila nowacho e kinde mane nitiere Jacaranda kacha odiochieng' manyoro. Raila ne onyiso jatend piny Kenya ni nyaka sani koro onego bed ni iyie ni naloyi e yiero maduong' mar dwe mar 8 higa mokalo mar mondo mi iwuog e kar jot mari mar State House. Ka bende Raila owacho ni ok onyal yie mar mondo mi bad migawo mano mar obila mar Okwach Kich otim nonro ka nono weche manotimore tok yiero, kowacho ni jogo ma sani gin jotend DCI gin jogo moyier kod jatend piny Kenya kendo sani gitiyo e bwoye. Po nono gin bende inyalo migi mit bilie to giling' kod adiera mar wach. Adieri mar wach to koro owinjo bed ni jopiny ong'eyo. Kaka winjo kaka ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga loso, tiwinjo koloso ni wuog e apisi, wuog e kar jot mar jatend piny mondo atimra nade adonji. Bed go gi ng'eyo ni noyombi. Pile ka pile in go gadieri ni olele inyalo golo e bure Kaka adieri radier osedonjo e bure mineno ka kanyo to odonje maber. Idwa dhi mako iwe kamaendi Ok inyal golo. kitulo mondo mi owuogi. To ne in gi thuolo mar timo mano. Sani en ndalo 140 jatend piny bede apisi. Kendo oseng'eyo mit mag bede apisi ma kom ma ji te nodwaro. Ng'ato nyalo penjo gi lony mar siasa ni ang'o momiyo sani dho kisungu kete ni why now? To gima dhiera kendo Ang'o Nyambaga. gini mantiere ma seche moko ok ong'e to chir mane ma ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere godo nikech chenro maket kod mani mar luongo romo mag siasa mar sundo jatend piny mondo owuogi e apisi obedo godo mana tok osea e limbe mare ma manotimore e piny mar South Africa ma bende kweth makwedo nosundo jatend piny nosundo magi neno moko kuom matunda mag sundo jatend piny ka gitiyo kod gima iluongo ni romo mag oganda. To gima dhiera kendo Nyambaga, wang'eyo ni e gike wach kata mar yiero mar jaloch e kom tend piny Kenya en gino ma bende ne waneno kodhi e doho maduong' mogik ma pacho ka. To kata kamano doho ma kamano bende noyango ni William Ruto ema nolocho e yo makare. Raila sani tamore ni DCI kik tim nonro. Ong'iso riwruoge mag mawuok e pinje maoko ahinya ahinya to mano United Nations kaachiel kod Commonwealth. Omiyogi thuolo mar jumbe 2 mabiro mar mondo mi gior joggi e pacho kae gitim nonro matut kotudore kod yiero mar dwe mar 8 higa mokalo. Gima jo Kenya nyalo bedo ni penjore ni weche ma kamagi giduoko wa chien kose po nono ginyalo konyo e reso piny Kenya. En achiel kuom okang' mar demokrasia kineno ka riwruok mag pinje ma oko biro chopo piny Kenya kae ni dwa timo nonro. To kik wi bende wi wil ni tok kanosetim yiero, riwruoge gi endi manobiro e pacho ka kaka joneno mag yiero nosechwalo lipot margi magiwacho ni yiero notim makare manyangafu kendo mong'ith. Koro icha dwa chako luongogi mondo gitim nonro e yiero mane gisechwalo lipot margi ni nitimre nade ni kare. Okang' mar bad migawo mar okwach kich kawo mar chako timo nonro e weche mapilore. In fact, kisungu no biro abira nikech chal ka gima nasesome kumoro. Okang' margi mar chako timo nonro motudre kod kwan moko mathinyore miketo gi Azimio la Umoja One Kenya Alliance gi kawuok kuom jago poro moro mantiere e duol mar IEBC ema koro miyo kelo kwayo makende. Ing'e ni en kwayo makende ma achiel kuom jo Kenya ochwalo kaluwore kod kit kaka wechegi luorore e mbui. Ni to mar ang'o bad migawo matimo nonro ma pacho kaendi ok osekawo okang'. Ma dhi kelo ang'o? Namba achiel, ponono otim nonro ne kit oboke maket kod mane moyud ni oboke maket kod mane en oboke mag miganga, gigo ma onge kod pek margi, korgi gatachgi onge kumochomo. To Azimio biro kawo ting'. Namba achiel, inyal go fwai maromo milion 5 to kendo bende inyal chwal e od ang'ech higni 2 nyaka 10 kaachiel kod jok manoketogi e mbui nikech gin weche moko manyalo kelo athuya e kind oganda, riembo gimiluongo ni propaganda, gino maonge kore gatache ma en ma tok chik. To kokamano, to kopo ni gin weche madieri, to koro ibi kawo okang' ne IEBC. Penjo maduong' ma koro wantiere godo niya, ng'ama dwa kawo okang'? Tidwa kawo okang' ni ne ng'ama nade? To kit yiero maket kod mae noseta ma kata mana jakom IEBC Wafula Chebukati machon nosedhi e rutaya ipako ne thuondo no ruedhi ma kata nineno koboke ma nyoro nyoketo min gi kaachiel kod wuon margi niwacho ni en wuodwa mane omiyowa ng'ayi kaachiel kod sironyo e kind jo Kenya duto kaendi. Koro duol mar DCI kata bad migawo mar okwach kich ni kod wich liech mapek mondo giting' nikech isundogi ni uda timo nonro mondo mi ung'i adieri mar duoko manolando ng'at momiyi tich moketi e apisi. Mapo nono bende Raila winjo ni nonro ma kamano ok bi tim e yo makare. Nyambaga thuolo marwe maneno ka dhi mang'eny ahinya. Wach tang'eyo ni mit ahinya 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 to wechegi mag siasa. Ka bende nyaka sani wang'eyo ni jo Kenya to rito mar winjo okang' machielo ma bende jo Azimio biro timo. Kapo nono kwayo margi ibiro winje kod riwruoge mag pinje maoko ahinya ahinya to mano mar United Nations kaachiel kod Commonwealth. Ka wadhi mana mapiyo piyo Nyambaga wadhi e wechego mag somo. somo. Wang'eyo ni kochakore ayanga odiochieng' ma kawuono, jopuonjre ma yande otimo penj mar grade 6 ka gidhi e grade 7, kawuono gidonjo e junior secondary schools, mago skunde mag sekondar madundo. Nyaka sani mana kaka ineno kae, jopuonjrego donjo e skul odiochieng' ma kawuono, mak mana ni nyaka sani podi nitiere, wanyalo wacho ni jonyuol pok ong'eyo makare gigo midwarogo nyithindgi kaachiel kod jopuonje. Ka nyaka sani wang'eyo ni sirikal to nosingo mar chiwo ne japuonjre ka japuonjre omenda madirom shillings 15,000 maneno ni chenro mar somo dhi mbele yo makare. Kata kamano wich bar to pod nitiere. Omenda maket kod mani kata bed ni osechopo, bed king'e ni pod bad migawo mochung' ne rango ndiko mag jopuonj to pod oywak ni kwan mar kuonde mag tiegruok 20,000 ma pacho kaendi pok oyudo jopuonj moromo. Bed king'e ni maromo 30,000 kende ema chal ka gima nyocha oyudo lai mar orak, to kata mana neno ni bende ikruok malong'o kaachiel kod miluongo ni rang'iny kata lai midhi tieggi godo bende oket makare. Bed king'eyo ni junior secondary en gima koka gwe ng'wech. Ikruok kata mana okenge makare pok otim pacho kaendi. To nitiere pinje ma boseteme, nitiere pinje moseteme moko oduogo jwang'e ni nikech omodho omenda, to kaluwore gi kit kaka ochumi ma piny Kenya ka obet, seche moko wan bende nyalo biro gowa nyang'ing'a. En mana ni nyaka koro wamake amaka motegno nikech wadwaro lokruok migawo mar somo, but ng'ikruok to pod nitiere. Kendo bende oganda jo Kenya wacho ni pod ok ging'eyo ni to nyithindgi dhi rwako uniform machal nade. To bende kata wach mana ma buge kamano. mag tiego gino gin buge mage, bosepuodhgi, bosetimnegi nonro. Wach ma kamano bende pod aneno ka Standard omenyo it gazet mar 14 kae. Ka bende nyaka sani waneno ka jonyuol nyaka sani wanyalo wacho ni gintiere kod goruok mar chuny e kinde ma bende jopuonjrego mag grade 7 donjo e skul ayanga odiochieng' ma kawuono. Kwaneno nitiere pach jonyuol mopogore opogore kanyo. Wantiere kod Richard Magutu ma bende en janyuol kanyo. Ka bende wacho ni en korka kore nonyise mar mondo mi odhi kod nyathine e skul kacha gibed kod romo eka ging'e gigo ma bende idwaro godo nyathine. Wantiere kanyo kod janyuol moro Charles Luka ka bende wacho ni gintie mudho, ka bende giwacho ni okia. Kata kamano wacho ni obiro tero nyathine e skul odiochieng' ma kawuono, ka bende wacho ni mano e gima omiyo otere mar mondo mi japuonj maduong' mar skul onyise gima onego bed ni gitimo. Janyuol machielo bende nitiere kanyo, Jacinta Okumu, en bende ochiwo korka kore pache. Wach ma kamae podi okelo ne jonyuol penjo mopogore opogore mana kaka isewacho, ahinya ahinya kotudore kod kata uniforms mag somo, gikia ni nyithindo idwaro go nang'o. Kapod wantiere wechego mag somo Nyambaga, adwa ni wadhi e it gazet mar 15 kotudore kod wachno mar golo jopuonje moko e skunde moko kitero e skunde mamoko. Nyaka sani wantiere kod skunde mopogore opogore ma bende koro wachno ma bende duol mandiko jopuonje tich TAC nochako mano miluongo ni delocalization mar jopuonje. Nitiere jopuonje mathoth ma sani koro ogol e skunde obed mago mag national, extra county kaachiel kod county schools kitere e skunde mamoko. Akia ni ma en okang' ma bende pono ni kawo mar neno ni skunde mamoko bende otimo maber moloyo jowetegi e penj ma higani. En aena rango kit kaka skunde nyalo timo maber. Inyalo paro kanyo to gol duoko to ok okoni skul mane mokawo namba 1 kata nyathi mane motimo maber malich mokalo. Magi gin mana yore mag temo keto ni piny Kenya ogo okang' e rang'inygi mar somo. To kendo bende ma itimo mondo mi seche moko rieny mar nyithindo ma wigi liw mokalo kaachiel kod timo maber mag skunde bende ok odong' chien. To ahinya bende ireso jonyuol ma seche moko lawo somo mabor mondo mi okang' maketo kod mani koro mi okung ouko margi e yor omenda kaachiel kod kit kaka ginyalo chwalo nyithindo mondo mi ochop skunde ma lek margi seche moko osebedo ka gidwaro. Nyambaga dwa ni waket tenge gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Aneno ka bende gimenyo wechego mag tuke, ka bende gimenyo kaka klab no mar Liverpool osebedo ka timo marach e tukegi kaachiel kod Mashemeji Derby ma bende notimore odiochieng' manyoro manotugo e kind AFC Leopards kaachiel kod Gor Mahia, kama bende ne giwuok amodhi mar 0-0. Duto omenye gazet mar The Standard okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ojwang' kaachiel kod wechego mag thieth bende nitiere it gazet ma iye mano mar The Standard. Ponono yiero wechego mag thieth, wechego mag adhula, inyalo ng'iyo gazet mar The Standard. Ka wadhi e gazet mar Daily Nation, Daily Nation thuon wach ma bende gimiyo pek okinyi ma kawuono Nyambaga. Aneno ka gin wach ma bende ginyiedho maduong' ahinya. Bet opogore kod wach ma bende The Standard omiyo pek, kata obedo ni The Standard bende piny kanyo, The Daily Nation piny kanyo ema waneno ka gimenyo rally mar Jacaranda. Ka wang'iyo mar The Daily Nation okinyi ma kawuono, nyaka sani wang'eyo ni chal mar ngima, nengo mar ngima oidho malo ahinya e pacho kae. Mak mana ni nyaka sani koro giwacho ni jo Kenya sani koro omanyo yore machielo ma bende koro ginyalo dak godo. Kata obedo ni nengo mag chiemo, nengo mag gik moko osebedo ka medore ahinya ahinya, to e ndalo 140 ma bende sirikal mar Kenya Kwanza osebedo godo e telo. Kwanyalo mana ng'iyo medruok e nengo mag chiemo, kwang'iyo piny kanyo, kwang'iyo wantiere kanyo kod mor chiedo, wantiere kanyo kod sukari, nengo mar sitima kaachiel kod nengo mar petrol, nengo gi oidho malo ahinya Nyambaga. Ikri ni nengo gi mondo oidhi kata mana kapod wadhi mbele. Kaluwore gi kit kaka koro yamo mar siasa dhi ringo, inyalo paro ni kata mana dwaro mar Azimio en moko kuom jotim ohala kaachiel kod kembe mopogore opogore muonye chulo osuru. To bed king'e ni ma nyalo miyo rochruok mar uchumi dhi nyime. Ineno ka atamalo madirom 4.3 mar mo chiedo omedore. Mano maromo siling dichop siling 16 kamaendi gotonglo moko kaachiel kod ndururu. To e kinde ma mor chiedo osedhi nyime, chal ka gima koro idwa chamo chiemb pi. Nyanya moro madoduny gotungu e omena maber molosi kasto iole chak mondo omakre. Sani koro koro nyalo ok bedo nyalre. maonge. Jogo otonji olewo. To kata kopogore gi mano, milimili omwandas wuon sukari dhi bedo mapek ne oganda ma seche moko koro ok nyal yudo ma, nikech e kinde ma kata mana yudo thuolo makende mar nyiewo teko mar stima osebedo ka koro ni malo, jo Kenya nyalo winjo matek. To ere fuong'ruok kata yudo okenge maber mar chwalo kata duoko chien nengo mag chiemo? Wengegi nyaka koro ng'i mana jatend piny, nikech en ema en goungu mar wacho ni wasego okang' makare e weche mag dongo ochumi ma pacho ka, omiyo fuong'ruok e nengo mag mwandu nyalo dhi nyime. Mak mana ni iwinjo ka pod ojiwo ni kopo ni nyo in gi sati moro man kod oungu, funge, okanda ridi, nikech biro bedo moridore koka fuong'ruok nyalo biro chien. Wach ma kamano aneno komi pek e it gazet mar 6. Nyaka sani koro The Daily Nation ondike kae, cost of living soars in Ruto's 140 days. Par ni kinde ma bende jatend piny Kenya William Ruto e kinde mane gintiere kisera mar ombulu, ne gisingo, ne gisiko ka gigoyo sirikal mane osedhi e rutaya. Ni uneno kaka sani ngima tek, kwadonje telo to wadhi duoko piny nengo mar ngima. Sani koro en gi ndalo 140 e apisi, to nyaka sani mana kaka isewacho ni jo Kenya onego bed ni ikore mar rido okanda margi, ponono ngima dhi medo ridore ahinya e kinde mabiro mbele eka fuong'ruok nyalo biro. To kwanyalo mana ng'iyo bathe kocha it gazet mar 7. Nyaka sani aneno ka gazet mar Daily Nation otemo mana fuono kae e yo makare kaka nengo mag gik moko osebedo ka medore kochakore e dwe mar 9 nyaka sani wachopo e giko mar Januari. Kata kamano nengo to podi bedo ka medore. Gichako kanyo kod nengo mar mokuon, nengo mar mor chiedo, nengo mar chak, nengo mar alot, kaachiel kod nengo mar sukari kod mamoko mathoth. En medruok ma kata sani kidhi nyiepo, wanyalo wacho ni sani kidhi kata gi 1000 e supermarket kacha tiwuok nono. Iwacho ni 1000 tang'o. Wach mar 1000 tang'o ni koro to koro biro bedo 1000 tang'owa. Nikech ikwanyo go gimoro achiel kende, inyalo mana kwanyo gik moko 2 3 to gwenge ma Koweru kuma donge ne watimo giluongo ni golo ting'o tieng' e buche. Ni ikawo lum kama tikete dho bugo titang'one kama endi to obiro obiro ka gima odwa chamo. Ni lombowa mondo mi wago ombulu, kendo ni lombowa mondo gik machalo kaka agenda kata mana mise mag Kenya Kwanza kaachiel kod mago mag Azimio ne donji e pacho mondo walut ombulu. To pile pile tok kisegolo tieng' otieng' e buru tinyalo timo kode gimitime nade? Gimidwaro. Duoka duoki. Iduoka maber ahinya Nyambaga. Kwa pod wantiere mana e it gazet mar 7 kanyo. Nyaka sani kwanyalo mana ng'iyo mana kaka gazet mar Daily Nation oketo e it gazet mokwongo ni kata obedo ni ngima tek matamra gi nono, Jo Kenya sani manyo yore mopogore opogore ma ginyalo dak godo, yore ma ginyalo rido godo kanda. Nyaka sani aneno koket kae yore mopogore opogore ma bende jo Kenya nyalo dak godo. Ahinya ahinya to e kinde ma bende koro sani ngima tek. Omiwa kanyo tips. To gin tips adi? 11 mar yore mopogore opogore minyalo dak godo. Gimokwongo ma bende oket kanyo ni weri kod nyiepo aoyaye ni ponono iwuotho e street kacha kata iwuotho e geng apaya irodhno gi gimoro isenyiewo. Mano sani nyiso jo Kenya ni aa mano koro weri godo. Mano Ket pach kalenda, mano pach jandiko. Jandiko. Ket listi mari mar gik minyiewo. Mano pach jandiko nikech sama koro in ok itimo iluongo ni impulse purchase ni nyiepo ma oyaye mok ochan to jauso no to dwa dhi nade en mana niya go kwan kaachiel kod kungo aya machielo kendo gichak gijiwo oganda kanyo niya ng'e ni to giminyiewo no bende en gimochuno. Ka en gimochuno Tinyiewe. nyiewe. Kok To en ka ok gimochuno, ochuno, tiwerigo. inyalo dhi nyime. Koro ma en yore moko ma oganda jo Kenya biro bedo godo ka githangni ga athanga nyaka chieng' moro gigo. Inyalo paro kanyo odiochieng' manyoro nyo jafwambo moro Seth oyudo Seth Olale nyo okoni ni nitiere kata mana mwandu moko machopo pacho kaendi ti iloko negi lewni kopo ni owuok e piny libamba moro tiloko negi lewni kasto koro beche nyalo bedo e bei moro mopogore mana mar timo ohala to ok gin e yor gino maluwo chik. Koro piny Kenya ni kod olethe moko ma pod gibiro kwang' godo e kinde ma ochumi rach mimako goboke. Kata kamano jo Kenya to onego bed abeda ni rido kanda. Inyalo nyiewo gazet mar Daily Nation, ing'i ane moko kuom gigo ma bende jandiko ndiko ma po nono nyalo miyo kata obedo ni ngima oridore tineno kaka idaka e yo makare, ichano kaka itiyo kod omenda mari. Adwa ni watiek kod wach mantiere e it gazet mar 12 mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. It gazet mar 12 nyaka sani duol bad migawo ma bende timo nonro e pacho kae mano Kemri nyaka sani koro gise golo ayanga chanjo ma bende biro konyo e kedo kod tuo mar nyaldiema ma nyaka sani wacho ni ji madirom 82 gin jogo ma bende osewito ngimagi kaluwore kod tuo mar nyaldiema e pacho kae. Tuo mar nyaldiema wang'e ni en tuo ma komaki nyambaga to ringo kodi ng'wech. Ambololo. Nyaldiema counties ahinya to machalo kaka counties mathoth osebedo ka chuo wang'gi e tuo mar nyaldiema. Nyaldiema en tuo moro, ing'e ni nyaka ikon japiny ni to nyaldiema en ang'o? Nyaldiema en kit tuo moro ma in kata mana kidwa iko duondi to iwinjo mana kaka mibede osebedo mang'ich. To kata mana ponono iwinjo ka nyambulumbuslo moro biro to in mana ng'ama otang' e kind oganda. Inyalo njawori sa ionge kod asaya. teko kasto en kit iluongo ni obiro e yo mopogore opogore to en gima tieko pi e dend dhano nikech en ambululu moro ma opogore obiro otieko teko kuom oganda, dendi bedo ma oyiengni mohol kabisa. E gwenge mag Seme nyocha onene kendo koro ijiwo oganda ni mondo gibed jogo motang' maluoko lwetgi gisiko ka gin kuonde maler. Kasto bende watiuru gi od minyaga jokama. Wawe bola Mano bola, bende konyo wawe e bola geng'o bola, landruok mare. obulumbuslo e obuya kuonde ma kata kopo ni ionge kod od minyaga jokama to wakaw mana kwero bende wakunye godo kumoro kaka oting'o tieng' kunyo chaendo to wakonyre. Wabiro yudo ka waloso alwora marwa nikech gima kelo ma en niya kapo ni dhano osedhi oko kama seche moko oboke kende e gima ogeng'i to kapo ni koth ochwe To to ywero gichomo gigo. aora to wan bende nikech wadoko dhano duondwa jatuo. Sama duondwa osetuo to wamanyo od ogwal mwalo kachande. Ang' wachak wamodho To kit mane gino mag makama. medo kelo Magi landruok koro mar tuo mar nyayo nyaldiema. Nyaka sani wacho ni ji 4295 gin jogo ma bende oseyud kod tuo mar nyaldiema manochakre dwe mar 10 higa mokalo e kinde ma bende tuo ma kama nomuoch e pacho ka. Nyambaga gi kanyo mwachopo godo e giko mar nonro mar gazet. Aneno ka wendo marwa mar twak mokwongo osechopo. Wachni mogik ka waloro kawuono. Wachna mogik en niya, nyathi ma Maraga mane nitiere e it oboke mar The Standard ne wiwa owil ma ok walieke. Nyathi ma Maraga kopo nosenyuol to onyalo tiyo kod obwongo mare mar ng'eyo kuma thuno nitiere kendo en kod teko mar lak kowuok kama entiere nyaka odhi ochop kuma ko nitiere mondo otuo en bende oyud chak. Koro kanikia to koro bed kod ng'eyo ni nyathi matin nyalo lak gie sechego tok kosenyuole mondo ochop kama onyalo yude chak. Kama onyalo yude gino mochamo mar mondo mi kik obed kodenyo. Erokamano. Erokamano ahinya kuom chopo e nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Walidh ne Nyakwar Ramogi Ajwang' gigo mantiere e gazet mar The Standard kod Daily Nation. Gazet momoro Nyakwar Ramogi Ajwang' obro wuok oko mar mondo mi onyiew ayanga. Nyakwar Ramogi Ajwang' yienwa mar mondo mi walor nonro mar gazet gi kanyo. Tok mano twak donjo e chenro mar Rupiny, twak mabende ibiro ta kanyo kod nyawadwa Cleophas Oluoch. Kik idhi mabor. Jatelo manobiro kae nyoro, odwa riwo arus kodi. Hera motwere kidi lwanda omuoch e kind osiepe ariyo. Ji te ng'iyi. Neno no kende ok nyal romo. Wange gi nyaka. Miriambo thinyore e lela kendo kelo mirima kod lit. An ang'e ni ng'at maber kaka kaka. Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kind osiepe ariyogi. Bedi. En ok ohera kata matin. Inyalo chopo kanye gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko, ibende bi wadhi. Ng'at ma bo kendo Pragya, ng'ano nigi hawi. Kik iwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar Kumkum Bhagya. Ok anyal yudo yo manyalo wachonigo ni aheri. Yud chenro mar Kumkum Bhagya gi dholuo sani koro e View Sasa. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shraddha! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbene njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Karanga foto! Machiegni Nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo Ras Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ramogi Jwang'o yawore kendo machiegni wantiere kae waseduogo wageno ni ichopo kendo iduogo e yo moro makare iwacho ni weekend obedo marabora gigi mosebedo kata ka timore iwacho ni gin mago motenore kod mago mag siasa ka sani bende warango gi nitiere sani liet mar siasa ma bende nitiere pacho ka iwacho ni liet mar siasa ma kamae biro thuolo machuok kende mana mano bang' yiero mokalo en liet ma kanye en liet ma liet cha kose ondhemdhem inene e yo machalo nade kamoro amora ma intiere nyika Cleophas Oluoch chenro en mar ru piny kantiere kodi kachiel kachiel ka ang' watwa kodi saa achiel sani moseromo osekalo dakika auchiel nyaka ang' rom kanyo saa ariyo wantiere ka wendo en Kevin Osedo jalony e weche mag telo watwa kod odiochieng' ma kawuono kendo wada mana ng'eyo ni chal mar Kenya to en mane Happy New Year machiegni ru piny higa manyien Erokamano Cleo. Erokamano kuom thuolo mar biro mar twak gi jopiny be mondo wabe wawache kaka wanene gi kaka Kenya dhi kendo chalo kamano. E kindegi bende iwacho ni ka koro kaka weche mag Kenya bende koro dhi kendo kaka gisudo weche thoth ma wada mako kar ka iwacho ni chal mar Kenya kae ka warange mokwongo wada make mana gi kama ne otimore godiochieng' manyoro imiyo mana pachi kanyo bende ni in inene e yo machalo nade mokendo romo mokwongo are ne Raila Odinga wuok e pinyno mar South Africa mano juma mokalo e kinde ma juma achiel kendo osebedo kata gi twak ariyo kod jopiny Kamkunji kod mano ma Jakaranda en ang'o ma Raila Odinga geto yudo ka wuok kuom weche mopogore opogore buche mopogore opogore mobago kod jopiny ahinya mosetimore buore Nairobi kae en ang'o mo ogeto yudo mokalo nowacho ni ok oyang Ruto kaka jatend piny Kenya ok oyang sirkand Kenya Kwanza Cleo ng'eyo gima baba dwaro tek nikech king'iyo iye matut kabisa weche mag kura manogo higa mokalo Agosti mago weche masani oserumo kendo ng'ata ng'ata mawacho weche mag audit kia nonro kia ang'ono ang'ono mano ng'ama pango jo Kenya to mano timore nikech ng'eni king'iyo kisheria kendo kikatiba marwa nitiere yore ma katiba oyango kaka inyalo tim nonro kata kaka inyalo luw weche ma ng'ata ng'ata nyalo bedo godo kaluwore gi kaka kura ok nodhi e yo makare. Mokwongo wantiere gi petition ma Supreme Court bende kaluwore gi kaka katiba osewacho ne nigi thuolo mare ma ng'ata ng'ata mane nigi weche mopogore opogore obed jogo mane orane kura no, jogo mane ne igonegi kura, jogo mane ogo kura kata political parties bende ne nigi thuolo kaluwore gi jogo te manyalo luongo ni primary stakeholders kaka observers nene gidhi e Supreme Court. Court kikatiba bende nigi timelines kata saa ma dwarore ni gichiwo nonro margi ma mano notim kata obedo ni kaka nene jogo loso gi wakinde mopogore opogore kacha to kata an awuon ok namorgo kendo asenyaka kawo thuolo ma andiko negi manyisogi ni ka gidwa ni mondo ji obed gi nonro matut kata gi confidence e Supreme Court to judges ma otegno kendo ma jo Kenya osemi thuolo Ok oripo bed ni loso gi jo Kenya kata gi wakili ma odhi e Supreme Court kaka ne waneno kaka isomo negi weche miluongo ni hot air opek. Ok apar ni kamano e kaka jurisprudence mar Supreme Court kata court maduong' mar Kenya ka oripo bed ni timore. Namba ariyo kamedo gi mano en ni wasebedo gi tribunal bende moselosi ma kaluwore gi jogo ma commissioners mag IEBC nomigi thuolo mar mondo gibe gidhi kacha mondo giwach gima ne gineno ma kata jakom mar IEBC masani osewuok e ofis Wafula Chebukati bende nodhi kacha mowacho kaka nene oparo ni ne nitiere. Gigo te ma jakom kata ma jo Azimio wacho oko sani ok nyal konyo e kura manogo e August 2022 nikech mano yiero mokalo no nikech ing'e ni kata kiwache kaka iwache ni onge chieng' ma serikal ma kata president rais mosegone kura mosedhi Supreme Court process mose nyaka kawo chamo muma moseting'o sword chamo wacho ni Kenya koro marwa kendo wadhi telo ne jo Kenya nyalo bet tenge ni ng'ato ma bende wacho ni obende noyombe ni kura nokwal ni koro dwa ni mondo wawuog ne ofis mondo donji. Mano ok nyalre kikatiba, kisheria kata kiluwo processes mag kaka jo Kenya oripo bed ni yiero president margi. Mar adek ewi mano Cleo en ni ng'e ni nitiere kombe 6 mane gonegi kura e kura ma jakom wacho ni kura no ne ok mane ok odhi maber ni. Wan gi governors ma sani Azimio be nigi governors madhi mana 21. Ka koro inyiso jakom jatend piny ni wuogi okwalo kura marwa. To koro governors mau mag Azimio gi gibe koro dware ni mondo gibe giwuogwa. MCS manene ogonegi kura e process miwacho ni nodhi marachni. Gibe nyaka ang' chunre gi ni mondo giwuogi. Women reps te, senators, jogo te manene ogonegi kura e process ma koro iwacho ni ok berno. Nya ang' ne chun gi ni nyaka gibende ang' gi giwuog oko. Manyiso ni wadwa seto ne jo Kenya kura moro ma bende en in between an election to another election. Mogik kae tamiyi thuolo en ni jakom bende osewacho ni mana United Nations manyo wacho nyoro gi Commonwealth kende e migepe manyalo timo nonro e kura moro amora e piny te kaluwore gi kaka jopiny ofil ni kura margi okwali. Ng'e ni kawuono ma waloso ni jo Commonwealth romo gi wabunge Mombasa. Commonwealth Parliamentary Association. To burano idhi yaw gi Mheshimiwa Rais Ruto ma jakom wacho ni mondo owuogne nokwalo kura ne ni. Koro ere kaka jo Commonwealth ang' nobi mondo giriwre gi serikal mondo gipuonj wabunge kaka oripo bed ni gitelo kendo gitimo tijgi ma oseyiergi ni mondo gitim. To koni inti seto gi kendo idhiro gi ni kurano nokwale kendo dwa ni mondo otime nonro. E kinde mitimo nonro ma kama, wadwa winja ne ka mano odiochieng' manyoro kane Raila Odinga ne nitiere alapno ma Jacaranda. Gigo mano wacho kar kacha, koro kacha nitie demands go mano wacho, mano chiwo kata dwache, gik madoher ni otim kaluwore kod yiero ma opogore opogore. Ang' wago mos ponono kane ang' yud ng'ukruok e duol moro amora mantiere mano kaluwore gi duol mano ma kachiel kachiel kowuok e gwengego ma Jacaranda odiochieng' manyoro. Kwanza tunataka Commonwealth Secretariat na United Nations itume inspectors hapa Kenya, sio Bwana Ruto, umeelewa vizuri? Within the next 2 weeks, la sivyo Wakenya watachukua hatua yao wenyewe. Wakenya kuungana pamoja kufanya peaceful demonstration, peaceful protest mpaka haki ifanyike. There can be no peace without electoral justice. Ujue, tusipofuatilia kura ya baba, maisha yako ndio itaendelea kuzoroteka. Vita ni ya mwananchi, na wale wanyakuzi wamenyakua kura za wananchi na kutumia vibaya. Majority 4 walisema baba ameshinda, ni 3 walisema ni Ruto. Tuko pamoja? Munakubali baba ndio alishinda hiyo kura? Kevin Osedo unakubali? Aya, kanyo mane penjo mantiere kanyo kipenjo kanyo kod jotelo mantiere kar ka. Kata kamano dwaro mantiere kacha mar kelo riwruok mag pinjego mag Commonwealth kachiel kod mano bende mar UN mondo mi okonye timo nonro. En gimoro manyalo mano mana kama ni chope kar kacha ngimede gi kanyo gi kama Kalonzo Musyoka bende wacho ni oluongo ng'anyo mamuol. Oganda jo Kenya bende oikore ne ng'anyo mamuol e kinde ma walose. Cleo, jo Kenya ok oikore ne ng'anyo mamuol. Though king'iyo sheria marwa to ng'ato ang'ata nigi thuolo mar mondo olos ng'anyo mare kendo nitiere steps kata stages minyalo timo. Inyalo dhi ti indiko barupe, petitions, inyalo timo ng'anyo mamuol kendo unyalo riwre ma uwach gik mudwa wachogo. Mak mana ni king'iyo seche ma walosegi ma nyithindo dhi skul, jonyuol pod chandre weche mag school fees, serikal bende chalo gima confused, ok ong'e ni ang' watim nang'ono. Nitiere paro mopogore opogore, jo junior secondary bende dok kawuono, jonyuol pok ong'eyo ni to idhi time nang'ono. Gima waluongo ni cost of living, ng'iyo kaka jo Kenya chiemo, kaka ji kata mana vijande bende king'iyo weche gi mag yudo tich. Ng'eny ji sani chandore nikech king'iyo demographics kata nambni mag kijande mosea e universities gi skundewa moko ma malogo, ji penjore ni to ere kaka wanyalo yudo thuolo mar mondo wayud tich. Ma mano e gima paro ni ka Azimio nyalo loko tune and turn mar mondo gichak wacho gigo ma jo Kenya feel kendo ma jo Kenya chandrego. Nikech king'iyo narrative kata kaka iwache, to kata mana Rais Ruto bende osewacho ni an ok aikra mar mondo abed gi jok madwa ng'anyo, to ging'anyo mana ne ng'ato achiel, ne familia achiel. Nikech king'iyo ng'anyo ma wasebedo godo kendo ma jakom osebedo ka loso gi gilange go, en mana gik mamiye en owuon en emo benefit. To en adier gima jatend piny Kenya wacho no koso nyalo bedo mana paro mopogore opogore. King'iye Kaeto gino to ma oganda mamoko bende nyalo bedo kanyo ka wacho, ka otenore kod dwachgi. Nyalo bedo ni yiero ne ok en achiel kuom dwaro ma oganda jo Kenya mondo yiero obed e yo moro ma uyanga kaka jatend Azimio wacho, koso gin gik mage monego medi. Koro king'iyo kama koro ikete no, Cleo, to emomiyo koro migepe kaka mag United Nations ka donje, nikech dwaro ma jo Azimio dwaro ni mondo migi telo nikech telo margi nokwal, mano to ok dhi timre. Ok apar ni mano bro timore kata ka jo Commonwealth obiro kata ka jo United Nations obiro. Emomiyo koro dware ni mondo ogendni mamoko go tetete mondo nywakre gi jo Azimio mondo koro gichak keto gima nyalo luongo ni demands for institutional growth and progress. Ma koro kaka king'iyo migepe kaka United Nations, gino ka ang' gibi to giwacho ni Rais Ruto wuog oko, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga donje State House gi gik machalo kamanogo. Ginyalo mana biro to gipenjre ni to kanene un gi chike, chike uchalo nagi? Ka untiere gi process mar electoral kaka kura itang'o ne jopiny kata kaka jo media nyalo kawo gigo to gi analyze ae ginyiso jopiny. Mago be notimre to ne gitimre e yo machalo nade? To gidhi IEBC to IEBC nyiso gi ni wan ne wayawo server marwa nikech ne wan gi tallying center ma ng'ato ang'ata ne nitie kacha, ne wamiyogi nyaka codes, ne gin gi agents mopogore opogore. Ng'ato ang'ata mane dwa neno results ne nyalo biro to neno results go. Aeto gipenjre ni to koro kane usetimo kama to ywak mar jo Azimio mar nokwalo kura ni en owuok kanye? To bang'e kosetim kamano Cleo, gima nyalo timre en ni ging'iyo sheria marwa kaka chik wacho ni to e cases machalo kamano utimo nang'o? Udhi e Supreme Court? Nodhi, e ne wadhi. Aeto bang'e to gichiwo gimiluongo ni recommendations. Nikech kata king'iyo cases ma wasebedo godo e Supreme Court marwa, sani wakinde madongo dongo judges kane nigi section moro ma gi introduce kata ma giserwako e chike mindiko ka miluongo ni recommendations. Nikech ng'enyne decisions ma gikawo mopogore gi manene Chief Justice Maraga okawo cha ema nobuogo piny. But tinde waneno ka ginyiso anyisa ni recommendations manyiso ni gigo munyalo timo mar mondo umed loso kaka ugo kura, kata kaka IEBC tiyo tich mare, kata kaka sirikal gi migepe mopogore opogore bende tiyo kanachiel mar mondo ka nitiere ng'atno ma pache samoro nyise ni kura nokwal to nitiere gigo monyalo timo. But king'iyo lenses kata wang' ma jo Azimio osekawo to kapar ni en wang' moro manyalo konyo nyaka jo Kenya mar mondo o respond kata mondo oduok questions kata penjo mago ma jo Kenya chandre godo kaluwore gi cost of living, kaka ji chiemo, kaka asewacho ni weche mag yudo tich mag vijende, kata king'iyo penjo moko ma bende jo Azimio penjo ni to ang'ono momiyo jatelo mar pinyni miyo mana tich osiepene. Mago gin penjo mabeyo. kendo gin penjo manyalo nyaka konyo jo Kenya kata kopogre gi jo Azimio kata jogo bende mantiere ei Kenya Kwanza ma samoro nonyis ni gidhi ni dhi migi tich to samoro pok gi benefit kata pok giyudo gigo ma lemo manene gidwarogo. Mago bende nyalo miyo gi thuolo kata opportunity Cleo mar mondo gidonje e, e twak kata e ywagruok machalo kamano. But ka iluwo totality, king'iyo totality mare to ok apar ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance nigi thuolo mar mondo ywak ma gidwarogo giyud e yo ma ma kaka gikwayo gino nikech gin gik mikwayo gi teko kendo gik mi, gin gik mikwayo gi manyalo luongo ni finality ni kok otimre kaka wadwaro ni to kata un maruno ok ang' uyud. Ka en moro midwaro kod agoko mana kaka itemo wacho kanyo no, be nitie thuolo moro amora ma jatend piny Kenya William Ruto winjo kweth machalo kama kata chieng' moro mondo mi gibed e mesa mondo mi giwinjre? Jogi loso, ji ariyo gi loso kendo kata simo gigore simo kata kane jakom pok oa South Africa nogo simo ne president onyise ni an koro aduogo be samoro aparoga nopenji to koro idwa ni mondo adhi anyis jopiny go nang'o kata nyoro nyo giloso wacho ni donge ne koro wan Jacaranda ka idwa omiyo gima timore en ni samoro nitiere paro ma kaka ginyalo tiyo kanachiel but ok apar ni jatelo mar piny William Ruto oikore ne handshake moro amora kata mosruok moro amora nikech mano king'iyo jogo ma bende nitiere kendo tiyo godo kiwinjo kaka giloso kata e lemo ma rallies mag lemo ma gidhiyego giwacho ni wan marwa ni onge handshake wanyalo timo tich moro amora mar mondo wariw jo Kenya joma nie opposition oti tijgi mar opposition joma nie sirikal ka wan kama be wati tijwa mar bedo e sirikal but ok apar ni nitiere thuolo moro amora mar gima ma wanyalo luongo ni handshake madhi timre e kind Rais William Ruto kod baba wa ma iluongo ni Raila Amolo Odinga. E kinde gi duto nitiere oganda kendo mana kama naketie mokwongo kacha iwacho ni wabed kod ng'anyo mamuol kama ne gima Kalonzo Musyoka koro luongo ne oganda jo Kenya mano kata tok romo manyoro gima wang'eyo ni juma mantiere ni bende romo no dhi bedo chak iduoke Kibra kendo kiduoke gwenge ma Kibra gigo madhi bedo kacha katimore en mana romo machal gi mago bende ariyo mosekalo. Pogruok mane madhi bedo ka ibage mar ariyo kata mar adek kaeto gidhi Ukambani kaeto gike e piny Kenya counties mamoko to en ng'anyo machalo nade kinde gi bende oganda jo Kenya pod ywago nengo mar ngima moidho. Gin achiel kuom gigo bende ma rally ni rally ariyo mokalo gi bende isinjo ka mano e gimoro ma gimiyo pek ahinya bero ngima dhano kose en mana weche mag yiero gi ng'ur e tok yiero mokalo. Cleo jo Azimio ok omiyo weche ma giwacho tut mar ng'iyo kaka ginyalo bero ngima mar jo Kenya. To nikech nitiere manifesto ma ne jo Kenya Kwanza oloso, ma mokwongo ne giwacho ni gidhi chiwo gima iluongo ni Hustler Fund. E dwarore ni mondo jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance team no te nyaka wabunge gi senators gi governors moseyier nyaka jo technical team manie secretariat mondo okaw thuolo margi mar mondo gitim analysis kendo gitim research matut kabisa ni to jo Kenya adi million adi ma are eligible kata manigi thuolo mar mondo giyud Hustler Fund. To ji adi mosekawo Hustler Fund, to ji adi moseduoko Hustler Fund, to jogo ma pok oduoko Hustler Fund, ang'o momiyo pok giduoko Hustler Fund, to pek mane ma gin godo ma omiyo pok giduoko Hustler Fund. Mano namba achiel. Namba ariyo, ging'e ni to weche mag dhi skul gi, ang'o momiyo sirikal ok oketo lengo matut e ng'iyo kaka jonyuol gi jopiny inyalo kony gi jogo manigi weche mag koso dhi e skul nikech gionge pesa. Ne waneno ka wik ma walose ni bende jo MPs wane nitiere Nam Chumbi kucha Mombasa kendo ne ging'anyo e weche mag CDF ineno to ne giwacho ni CDF ni konyo nyithindo mang'eny mar dhi e skul e weche mag bursaries. Ae to bang'e to awinjo ka jatelo mar migawo mar chiwo pesa Treasury omiyogi pesa. Mago e weche ma an aparo ni ka Azimio la Umoja nyalo take time kendo ginyalo kawo thuolo margi mar mondo ginon matut kabisa ni to ang'o no manene Kenya Kwanza onyiso jo Kenya ni gidhi miyogi e dweche odiochienge 140 mosekalo gi. Ang'o ma gisetimo maber, ang'o ma ok gisetimo maber, to ere kaka wan kaka ebed ni wan e sirikal de watimo gigo. Koriwore gi mano, an damor kabisa ka jo Azimio la Umoja One Kenya Alliance domiyowa shadow cabinet. Magi nyisowa ni wan waseyie ni koro wan e opposition nikech gik ma gikwayo gi to ok gidhi yudo. Handshake no ok gibiro, ok dhi biro. Onge chieng' ma jakom biro dhi e State House ni Mheshimiwa William Ruto owuok kaka nowachonwa nyoro ni owuok toka nje ni baba aingie. Ok dhi timore. Koro do nyisowa ni an dinabed president maru koluwore gi manifesto mar jo Azimio cha. E 140 days mosekalogi, serikal mar Azimio la Umoja dosetimonu 1, 2, 3, 4 nyaka jo cartels manonyiswa ni idhi gol kate, nikech wasewinjo ka deputy president bende lose weche mag cartel gi. Sani gin gi tabu maduong' kabisa gi gavana ma Nairobi kae. E ber ka jo Azimio nyisowa ni to uneno ka lweny magore e kind jotelo ariyo gi, wan kaka jo Azimio de watime kama kama, mondo kata jogo ma manigi mtokni matatu makoro iriembo gi Nairobi gi, shida machalo kamano de watime kamae. Shadow cabinet secretary mar Azimio mar weche mag dhi school dosenyisowa ni wan kaka jo Azimio kamae kaka waneno weche mag dhi school gi, penj miwacho ni nokwal kiango nang'ono manotimre. Mago e gik ma aparo ni de ber ka jo Azimio la Umoja kawo thuolo mar mondo gikony jo Kenya, mondo jo Kenya oelewa e yo matut. En ang'o mamono gibedo kod shadow kata jo jotend migepe gi kigin kaka kwethno maketo sirkal tesre? Apani gima mono gi samoro en gik moko ariyo. Mokwongo anyalo wacho ni samoro pesa mar keto apise machalo kamano. Nikech ing'eyo ni kikatiba marwa wan gi waonge gi thuolo mar official leader of leader of official opposition. To mano e bed ni en e katiba, to be waseneno kata weche moko kaka jatend piny osendiko barua ne Attorney General monyise ni to ng'i uru kapo ni wadwa loko chikewa mag go kura gi, ka wan gi thuolo mar official leader of opposition, ere kaka wanyalo time. Omiyo ka e bed ni katiba ose miyo prominence ne position machalo kamano, to mano manyiso ni koro namba 2 pesa koro inyalo ketni. To ok apar ni Azimio la Umoja One Kenya Alliance leo onge gi pesa manyalo timo official accountability kata keto tesre mar serikal ma Kenya. King'iyo kaka ji bedo mobilized e rallies ma walosegi, king'iyo kaka jogo ma wasegone kura pangore kendo gipango joggi, nikech ng'enyne jo Kenya neno mana gima nitie e television kamae, but nitiere gik madhi matimore mbele e toke kanyo ma king'iyo pesa mitiyogo kata jo bodaboda miolo negi mafuta madhi e rallies gi, tinyalo penjore ni ei to kara pesa ni ng'eny mana Kenya kae. Koro e bed ni ka jo Azimio la Umoja nyalo bet piny ma giwach ni wan waseyie kara ni jogo nigi sirikal, to wadwa mondo wanyis jo Kenya adier ni kura wa nokwal, to kata obedo ni nokwale to nitie gik mabeyo mane wadwa ni mondo watim ne jo Kenya. Aeto bang'e gikelo pesa go te kanachiel to giloso godo shadow government manyalo hold accountable, nikech nitie gik mang'eny mane jo Kenya kwanza onyiso jo Kenya ni gidhi timo to ok timgi, ok wane ka gitimre pile pile. Kata Mheshimiwa Ruto dhi kuonde mopogore opogore, kata kuma wa ae e Nyanza kuonde ka bende osebire, to nitie gik mane owachonwa ni within 14 days, 21 days gigi idhi tim, ok wane ka gitimre. Omiyo mago e gik ma e ber ka imiyo jo Kenya thuolo mar mondo gi ginonre, ginon-gi, kendo mondo gibende omigi thuolo mar mondo giwach ni to ere kaka ne sirikal mar Raila Amolo Odinga ne nyalo timo. Gimogik ae to ami thuolo en ni ng'e ni gimomiyo giwacho weche mag kwe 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 gi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga en jatelo moluor e piny ngima. Obe oromo gi presidents mopogore opogore, kendo nitiere buche modhiye kendo buche mogoyo manitiere bende jogo mawinje kabisa. Ting'e ni ok dang' bed maber ka en odhi kucha owacho international relations kata yore ma pinje mopogore opogore tudore kendo gilalore, ae koduogo Kenya kae to luongo maandamano. Joka biro penje ni to jatelo donge ne intie kae to nitie kaka ninyisowa ni nyalo wanyalo timo wechewa mag dongruok, emomiyo in kidok pinyu kucha to en aena maandamano maandamano. Emomiyo iwinjo ka giwacho wach ng'anyo mag kwe. Ae moluwore gi mano, ng'e ni nitiere International Criminal Court, ICC, ma be nokel Kenya kae to wan gi cases ma still are active mag Kenya ma joka bende prosecutors gi gibe gin gi wang'gi kae. Omiyo emomiyo weche mag kwe kwe gi nyaka wach, nikech ka ok owachgi kamano to ei rally kendo sama ibage kamacha gimoro amora nyalo timore. To gino kosetimre ma lweny kata goch moro owuok, to ng'at midhi many en jatelo manende oluongo bura machalo bura ma kamano. Aya, nyakora Moge Jwang', dakika osekalo kanyo dakika 23 tok sa 1 mar okinyi, ka wantiere kar ka wadarango bende kamachielo chenro ma opogore opogore. Ka warango kanyo koro gima Raila Odinga nowacho kotenore kod IEBC. Owacho nyaka sani jomage mane olime dalane, owacho nitiere pichni, nitiere owacho ni Mheshimiwa Tuju nitiere nyaka gi TV. Owacho ni en gi tipo moro matang'o kaka jogo nolime kacha koda pichni. Owache e yo machalo nade? Wawinj ane kaka ne koro oseyo IEBC mano kotelne kod jakomgi machon Wafula Chebukati. Bwana Chebukati anasema kuna watu walikuwa wanataka kuonga yeye, akawaone wenzake, si bwana Kulie, bwana Boru. Nataka niwaulize hao, mlienda kwa jumba ya baba kufanya nini? Ulizi baba ulikuja kwangu kufanya nini? Uliniomba nini? Uliomba nini? Sio kwa mimi niko na picha yao kwa runinga, ukicheza mimi nitatoa. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Halo, wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa, tufukuze mwizi ama namna gani? Saizi mnasema ya kwamba mnataka DCI afanye investigation ya uchaguzi. Huyo Kanyo wantiere gi chenro mopogore opogore. Wawinjo kanyo weche mag Wafula Chebukati kama ne gichope kaachiel koda ka wach ma Babu Owino otiyogo kanyo ni koro DCI bende koro donj kacha. Jokwach gichi bende koro ochak nono weche mopogore opogore kotenore kod duoko ma yiero mokalo. Mano ka koro ilere kar kacha. Koro ka kori en ang'o mamono Raila golo gini? Nikech kowacho ni ati nitoe nisitoe gima tie kacha. To en gi thuolo mar gole. En ang'o ma pod mone? Pod magi mbaka mosebedo kacha kane weche osechako chopo e doho. Tuju nowinjo koluongo jofwambo kendo nokono oganda ni en gi CCTV. Ji pok onene nyaka kawuono. To pek mar wach nyabedo kanyo. Mano emomiyo wachni pod pek. To emomiyo bende jogo ma samoro nyalo paro ni kura nokwal adier, biro chopo kama koro gibe giol. Kata jogi madhi rally gi, nitiere ji ka wan madhi rally gi, nitiere time ma wabe wadhi ol. Kendo wadhi wacho ni, to ma pile pile inyiso, inyisa ni nitoe nisitoe, agol kose kik agol. Ni kendo wadhi nyiso go kendo next week. To gini nang'o ang'o momiyo ok gole? Cleo gik migologo onge. Nikech ne wan gi thuolo mar dhi Supreme Court. Kendo jo Kenya te, jopiny ngima te noneno kaka nene joyalo yalo e court kacha. To ne ng'ato ka ng'ato ne omi thuolo mar mondo onyis nyaka piche ma inyisowagi. Kata mag Jose Kamago be nogol te, motimo nyaka PowerPoint presentation. Monyiswa neno ka kamae kaka nendo lok kura gi. Mano e thuolo manene Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni godo mar mondo gidhi mondo ginyiswa kaka nobet. Namba ariyo ne wan gi tribunal ma obedo ma bende ne nigi thuolo mar ng'iyo conduct mar jo IEBC. Ma ng'ato ang'ata mane ne nitiere gi wach mano nyalo wacho e wach mar kura ne nyalo dhi kacha. Ang'o no momiyo jo Azimio ok nodhi mondo oketnwa CCTV gi? Mheshimiwa Raphael Tuju dinodhi kacha gi TV go. Moket mowach ni kamae kaka ne gini obet. Osenyiswa ne nitiere nyaka expose mar whistleblower. Ang'o no momiyo jo Azimio gi teko gi te pod gi take time kendo gikawo thuolo margi mar mondo ok gidwa ni mondo ginyis jo Kenya. An aneno ka en gima siasa ema samoro koro igoyo. To en gima rach nikech koro siasa ni igoye e sama jo Kenya samoro ok dwa siasa. Nikech en siasa ma kendo jo Azimio ka wadhi mbele kamae, mbele ka ibo neno ka within 1 week Monday wuok tich nyaka tich abich giboga go rally. Ae kendo chieng' weekend Sunday igo rally. En mar mondo mokwongo gi mobilize jok ma samoro gin jo wafuasi maggi, jolup maggi. Namba ariyo, gidwa destabilize serikal mar Mheshimiwa William Ruto mana kaka nene otimne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Ting'e ni sani gima timore en ni king'iyo pressure kata gima inyalo luongo ni international community pressure, en pressure moripo bed ni dhiro Azimio mar mondo gitim gikgi e yo ma chik dwaro kendo e yo ma nigi kwe. Ema ni penjo ni tamo mi wach mar kwe ni wach iwacho pile pile. To international pressure ni ben pressure moripo bed ni dhiro serikal mar Mheshimiwa William Ruto mar mondo hakikisha ni Kenya pod picha mare e piny ngima en Pod picha ber. ma pod ber kabisa, kendo en picha ma pinje moko nyalo dwaro mar mondo obed kaka en. To king'iyo weche ma Mheshimiwa Ruto wacho en ni an ayie mar mondo wa engage kendo wati kanachiel mondo ka in gi pachi to kele mesa. Inyiswa marwa ni gimomiyo rach, but gimoro amora mopogre gi mano to onge. En nikech Mheshimiwa Ruto bende nigi chik, en gi chir moro moseyudo e international community pressure. Ng'e ni E Bomas kacha nene waneno ka ambassadors kendo high commissioners, jotelo mopogore opogore mag pinje ma mawuok, jotelo mopogore opogore mag pinje ma oko odhi Bomas, kendo nene waneno kaka inyisogi kaka ne jo Kenya go kura, kendo kaka kura ni nikele, kendo nigoye picha kanyo tinyiso jo Kenya. Ma king'iyo reports mag international community, nyaka jo Commonwealth mane ne nitiere gi observers Kenya kae, nowacho ni kura manogo Kenya ne en kura mane ne transparent, accountable, effective, efficient kendo just. Omiyo onge pressure moro amora madhi wuok kondo ma, kendo madhi chako nyiso Mheshimiwa Ruto ni gik mane wawacho ka kendo koro warucho gi. Chake paro kaka inyalo bet gi jakom Raila Amolo Odinga mondo umosre. Ok apar ni mano thuolo manitiere, Clay. Ka ok en thuolo moro amora mantiere kar kanyo, wadhi mapiyo mondo warang gin ma jatend piny Kenya bende owacho ka entiere gwengego mag Narok odiochieng' manyoro. Kata kamano bende mano motenore kod romo mano bag buore Nairobi ka odiochieng' manyoro. Sani ang' warang ane chenro mopogore opogore. Iwacho kanyo ni mondo mi orang kaka onyalo chwalo paro mopogore opogore. Raila Odinga ere kaka nyalo chwalo paro ne jatend piny Kenya William Ruto? En gi thuolo mane? Rode mage monyalo tiyogo mondo mi ochwal paro kopogore gi mosruok? Cleo, jogi ong'ere, jogi gin osiepe kendo giloso, giromo, gimadho chai, To ka gichamo giromo ring'o. To ka giwuok e lela giwacho gik mopogore. Iwacho mana kacha ni ooyo. Mano en mana mar mondo otud godo jo otugne otug godo wi jopiny. But ki kindani kendo e iye kabisa, jotelo ariyo gi ong'ere. Ng'e ni gin jogo mosetiyo kanachiel ei KANU kacha, gisetiyo ei LDP, gisetiyo, gisenyaka tiyo e NDP, gisetiyo e ODM, gisetiyo pamoja e CORD. Kech iye kanyo be wang'iyo nyaka ji ka Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ji ka Speaker of the Senate Kingi man bende ne nitiere ODM, Mheshimiwa Wetangula man bende ne nitiere ei CORD through Ford Kenya. Ging'ere kendo gin jogo ma kata strategies kaka gitimo mobil, kaka gichoko jopiny, ging'eyo gimoro amora ma ng'ato ang'ata kae timo. Omiyo gimokwongo ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyalo timo en gone simu, mabe ang'e ni giloso, girom kanachiel kendo mondo giwach ni kamae kaka naparo ni ber ka wakonyo jo Kenya mondo gibed e yo maratiro. Namba ariyo en elected leaders, nikech gin jogo ma katiba king'iyo sula 1 kare 1 mar katiba marwa wacho ni teko te mar katiba ni ni e lwet jo Kenya. To ginyalo tiyo kode e yore ariyo. Mar ariyo en directly kaka through elected leaders, jogo miyiero, kata indirectly, manyiso ni wanyalo timo petitions, wanyalo ndiko barupe. Mago te gin yore ma Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyalo tudre godo gi sirikal mar Kenya Kwanza. Koro gigo modwa wacho te, nikech en ok en bunge to be ok en governor, en an outsider to the government, nikech government en executive ma otelne gi Mheshimiwa Rais, government en judiciary ma otelne gi Chief Justice Martha Koome, government en pal, en, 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 en legislative ma otelne gi Speaker mar Senate kod Speaker mar National Assembly. E tienge adek go te, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga en outsider, ok en e iye kanyo. But en gi lange mogone gi Mantiere. kura mantiere e iye kanyo. Onyalo tiyo kodgi. To teko bende ma entiere godo en ni en gi majority. Kata king'iyo county assemblies gi, pod Azimio la Umoja bende nigi majority kata Nairobi kae, e kama teko mar Kenya nitiere, political seat. En gi teko no te. Ang'o no momiyo ok onyal kawo thuolo no mar mondo onyisgi ni kata ka nitiere chike maricho mikelo ei bunge kanyo, kik ukadhgi? But problem, Cleo, en ni nitiere jogo ma be nitiere mosegonegi kura e Azimio la Umoja One Kenya Alliance mosenyiew gi jo Kenya Kwanza. Kendo giseng'ado ni wan to wadhi tiyo gi jo Kenya Kwanza kata obed ni wan e jo Azimio. Ang'o no momiyo jo Azimio ok kirgi oko mondo luong by election mondo jogo ma gin pachgi nyisogi ni wan jo Azimio, but wanyalo chiemo gi jo Kenya Kwanza? Katiba oyienegi thuolo mar mondo kirgi oko mondo jogo manyien inyalo gonegi kura, mak mana ni kendo wan gi complications nikech IEBC bende koro onge. Omiyo nitiere gik mang'eny mang'e ni jo Azimio bende ng'iyo to giwacho ni kwatimo kwakawo rudni kata kwakawo yoni to wan gi pek kae, to kwakawo yoni be wan gi pek kae. But anta feel ni pressure ma jo Azimio nigodo ni en pressure maber. Rallies go gin rallies mabeyo, mak mana ni weche miwache sani to gin weche ma ok apar ni biro konyo jo Kenya mar mondo gichop e lengo ma gidwaro cha. Ka en lengo mopogore opogore ne wa odiochieng' manyoro Wajakoya bende owacho gima chalo kamano jogo ma bende chiemo gi jok mamoko bende gintiere mana kar kanyo owache kanyo ka entiere Jakaranda. Kama chielo koro nonego bed ni warango iwacho ni weche machalo vitisho vitisho mago mag Raila Odinga kata kamano bende wasemulogi. Koro ang' wadhi mana mapiyo kendo warang kaka jatend piny Kenya William Ruto koro oseyo Raila Odinga. Gino mantiere kar kacha mano gik mopogore opogore mago weche mag sirkal mano kanya rango gi weche go mag government koro ka wanya mana rango gi kaka sirkal loso mano kane Anne Waiguru nitiere kanyo bende achiel kod mano gavana ma Kirinyaga ne nitiere kanyo kod jatend piny Kenya kod jalupne gi jodito mamoko e sirkal mar Kenya Kwanza kane gintiere Narok. Wawinji ane kaka ne giloso odiochieng' manyoro kotenore kod weche ma jo Azimio bende osebedo ka wacho. Wawinji ane kaka ne gitwak odiochieng' manyoro. All of us leaders must not engage in the business of dividing the people of Kenya, of bringing confusion, of bringing disunity, of bringing hate and division amongst the people of Kenya. It is our collective responsibility as leaders to work for the people of Kenya, irrespective of whether you are in the opposition or in government, because the people of Kenya are one. Baba yake alisumbua baba ya Uhuru Kenyatta, yeye akasumbua Moi, akasumbua Kibaki, amechukua Uhuru amemweka kwa mtaro. Sasa mnataka aweke rais wetu kwa mtaro? Sasa ati anataka ati tuongee ati atafutiwe pahali. Kama President of the Republic of Kenya, don't allow yourself to be distracted by people who are only looking for cheap relevance. Any program, any agenda that somebody is pursuing now to disrupt the economy in the middle of a drought is an ill-advised agenda. Hatuwezi kuruhusu wale jamaa wabadilishe priorities yetu. Priorities yetu itakuwa ni kuzalisha chakula, na vile vile tunapanga mambo ya agro processing na value addition. Hawawezi kutupeleka katika priorities zao. Onge mosruok, jomoko bende wacho kocha ni onge mosruok. Mosruok ni ng'ama lose, ng'ama wacho ni ng'ama nothago ng'awa ka ni kure, ng'ama oduogo kar kanye. E thuolo ni en ang'o? En ang'o maduong' ahinya mantiere kar kacha? Iwacho mondo mi ng'ato ochak wacho ni ok odwa mosruok, nitie ng'ama osewacho kumoro. Nitie. Owache kanye? Cleo, mosruok ni to en gima oselose. Ting'e ni kata king'iyo mosruok mosebetie mbele kacha, kwa chako gi mar higa mar 2007. Ing'e ni ndalo manene Mheshimiwa Kofi Annan biro gi jatend Ghana machon John Kufuor, jo Kenya nobuok abuoka ni ei, Harambee House oselos mbele kacha kendo president dhi mosre gi Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. To macha ne en gima nobuogo jopiny. To nitiere gik momiyo bende notimre kaka notimre no, nikech kata chikewa ne ok gin chike mabeyo kabisa kaluwore gi kaka igo kura. Omiyo sani kwasebedo gi katiba manyien gi gigo mane nolos maniluongo ni agenda 4 issues ka, nitie gik mang'eny mar reforms mose lokruok mabeyo mosetimre momiyo koro kuma wantiere ni weche mag handshake miwacho gi kata mosruok gi nitie kaka iwacho gi, but ok wach gi e yo kaka niwacho gi e yo mokalo cha. Ng'e ni king'iyo demeanor, gima anyalo luongo ni chal mar Rais Ruto samoloso, en ng'at ma en gi confidence, en gi teko moro, chal ka gima nitie gimong'eyo ma wan wakia, ma kata jo Azimio be samoro kia. Omiyo sama owacho ni wan wamiyou thuolo mar mondo ubi mondo walos e yo moro amora mar timo agro processing, value addition, gigo ma sirikal mare nowacho ni dwa timo kaluwore gi priorities maggi. Nitiere gimoro mong'eyo, to kaluwore bende gi weche mag handshake. Kidok Azimio kocha bende nitiere weche mawachre kaka Mheshimiwa Babu gini ma be wacho ni wan wadwa ni mondo okwach kiche ma koro bi mondo onon weche gi, to ng'e ni okwach kich no be en okwach kich ma thuolo ma en godo e sirikal omiye gi ng'at modwa ni mondo ogolno. Omiyo nitiere kaka handshake ni ilose, but onge chieng' ma jo Kenya none jotelo madongo dongo kabiro e wang' TV kama to giwacho ni an ema awacho ni mondo omiwa handshake. Handshake nyalo bete, but ok e yo kaka waseneno katimore cha. To yore mopogore opogore ma onyalo betie en ni, for example, Mheshimiwa Ruto nyalo yie ni mondo thuolo mar leader of official opposition obedie. But abuogie kendo ni kata ka ginyalo loko katiba magiwach ni kara keturu thuolo mar leader of official opposition. Ma bende en paro mosechak Ma bende en paro ma by March, by dwe ma wabiro mabiro mbele kani, en thuolo ma idhi ket e chik. To gima lich miwuoro en ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ok nobed ng'at miloso ne chikno, nikech en no participate e katiba e yiero manono obetni. Omiyo ka president biro yie mar mondo bunge oket thuolo machalo kamano, nyaka ang' bed ni nitiere lokruok mopogore opogore manyalo chopo kuom Raila Amolo Odinga. But kichik kiwuon ok kinyalo loko chik, to ok inyal loso chik ne ng'ato. En chik miloso for prosperity and progress mar jogo moyie mondo chikno gilu kendo otinegi. Omiyo nyaka ang' bed ni kata ka weche mag handshake biro, to nitie kaka konde konde midhigo, but onge thuolo. Ok apar ni nitie thuolo ma President William Ruto dhi mosre gi Raila Amolo Odinga monyise ni koro sirikal ni adhi pogoni nus, ikaw nus, abed gi nus, kata ibed gi atamalo 30, abed gi atamalo 70, mondo jogi ma be nogonegi kura manoremgo ikelgi gilos sirikal margi. Mano thuolo ma ok apar nitiere. To bende ng'e ni nitiere jogo ma bende pressure ma wawacho cha, nitie jogo ma bende nene osupport Kenya Kwanza, sirikal mar Kenya Kwanza, manonyisgi kendo nomigi thuolo, nonyisgi ni nitie gik midhi migi ma pok giyudo. Gibe samoro nyalo bed ginyalo kawo thuolo ma Azimio nitiere godo ni mondo gichak sukuma kendo gidhiro godo pachgi no mar mondo gibe one ni ka nitiere nafas mar handshake, to kara wabe weuru mondo wa support Azimio gi Raila Amolo Odinga gi lange, mondo ka handshake no nyalo chopo to wabe wayudi. Wabe wayude lemo moro matin. Kiwinjo ka jalup jatend piny Kenya pod loso, ng'ato nyalo penjore kacha ni ng'ama nochwanyo Rigathi Gachagua tok yiero nyaka odiochieng' manyoro pod iwinjo awinja kaka odhi. Who hurt Rigathi Gachagua nyaka sani iwinjo kaka oloso kotenore kod duoko mayiero mokalo, ng'anyo mag jo Azimio, rombe mopogore opogore. Pach nyalo bedo mane kotenore kaka iwinjo kaka oloso mane tipo mano tugo mokalo kanyo? Aparo ni Rigathi Gachagua to sirikal mokalo nochwanye kabisa. To ng'e ni ma en ng'atno ma bende ne en jakony president mokalo, personal assistant mar President Uhuru Kenyatta. To be king'iyo kaka waseneno ka judiciary tiyo kata DPP e yore mag nonro mag mibadhi mag pesa mano ne omako jalup mar piny, waseneno ka owacho ng'enyne ni mago gin gik manoketne aketa. But kiundani kata e tut mare, Cleo, ok apar ni Rigathi Gachagua noikre mar bedo jalup president. Kech samoro bende ka ok noikore to dware ni mondo jogo ma manage okonye, kendo kata kaka orwakre, kaka oloso, gik mowacho, dware ni mondo obed ng'atno ma ji nyalo wacho ni en president, the next president of the Republic of Kenya. Nikech kaka oloso no, ochalo mana ng'at ma kaka isewacho adiera ni ng'ato nochwanye kabisa. To sani koro in jalup mar president, chwanyruok te maninyalo bet godo, in gi thuolo mar mondo igone jok manochwanyigo simu, nyisgi ni an e jalup mar president, omiyo gik manutimonago abe an gi thuolo mar timonugi. But nikech gin jogo malemo ahinya kendo pile pile waneno ka giting'o muma gidhi to gilemo, ok kwagi weruok kendo nyisgi an aseweyonu gik manutimonago, ok abi timonugi. Aeto chak wuoth manyien mondo ong'i ni to ere kaka wanyalo tiyo kanachiel gi jo leaders kata jotelo mopogore opogore ma bende ok gin e Kenya Kwanza government, mondo chwanyruok ma waneno kuome ni kik bed chwanyruok ma is very visible. Ae katieko gi kanyo en ni ng'e ni obe samoro nyalo bedo ng'at mitiyo godo gi jatend piny. Anyalo luongo ni collateral damage. Ni ng'e ni nitie gik madwa ni mondo awach, to an ing'e ni nona kabisa gi international community ok anyal wacho gi kaka dwarore ni mondo wachgi. Koro in ema kwadhi kacha Wachgi. to wachnegi kama kendo inyisgi kabisa. Samoro mano be ne en thuolo ma gin go, nikech principally speaking, deputy president to onge gi tich malong'o kabisa e katiba. Katiba ok wachacha ni en assistant, en jalupne. Itimo gigo momini mar mondo itim. Koro nyalo bedo ni gik moko achiel kuom gigo momiye mar mondo otim en collateral damage. Kwadhi kacha to nitie gik ma bende wan godo uncomfortable. Iwachnegi kaka ijawachonegi ka. Awach ni nidhi kacha idu idu pi idu pi. Kamano. Aya koro mondo jwa kinde ma gitiere kar kanyo wadani wagwe ng'wech kendo wachop kama chielo ma bende wadabedo gi thuolo mar rango sekta mar somo odiochieng' ma kono wang'e maber ni sekondari mar Dundo kata junior secondary chakore ayanga. E kinde mochakore ayanga gik mage madhi bedo kacha katimore to motelo ne mano nitie duoko no mar KCSE ma bende nogol jumbe mokalo. Ang'o mabiro maduong' kawuok kacha? Jatend migawo mag wechego mag somo Ezekiel Machogu koro nowacho kinde mokalo wawinj ane kanyo kaka noloso kotenore kod duoko mar KCSE kaeto ang' wayud pacha Kevin Osido ma paro mabende osekelo twak maliet ahinya kata e mbui mar Twitter kidhi e Facebook kacha ji penjore ne okwale koso ooyo juma mokalo ne wantiere kod twak machalo kamano bende chenro mar mbaka oromo mane e Ramogi TV kar kae wawinj ane kaka Ezekiel Machogu ne oloso ka otemo wacho ni penj ma kamae ne ok okwal. Let me tell you that if there was cheating, we have the media with us. And I said the media is in all over every part of this country. Even at that particular time, the media should have covered that here there is cheating. So when I tell you that from where I sit, there was no cheating, and those examiners, what is the role of a chief examiner? And you have taken an oath, you have signed a contract, a form, that indeed if there is anything irregular, you will be able to report to the chief examiner at that particular room, and then there is somebody now covering the entire center out of the 35 centers we have. Why? And they have their forms. For heaven's sake, why didn't anybody fill the form to say, Bwana CS, me as I'm marking this exam for this school, I've noticed 1, 2, 3. So when people start rumor mongering in matters exam, I tell them kindly, do your rumor mongering, do your propaganda in all other areas, but not on education. Education is key for the development of this country. And I request each and every Kenyan, if you have tangible evidence that this is the case, why don't you come forward with it? Dakika osekalo 50 tok saa achiel. Mano e gima jatend migawo mag weche mag somo nowacho. Mano ka iwinjo kar kanyo. Pach nyalo bedo mane? Ka bende owacho kanyo skul no ma Nyambaria. Mano mawuok e kaunti no ma Nyamira. Kirango kacha kuonde mopogore opogore. Kata Nyamira kanyo bende kama oaye. Emobedo emoywa goro e counties duto mantiere Nyanza. Pachi en mane kotenore kod penj ma kama to in inene e yo machalo nade bang' duoko nogo? Ng'eni Cleo penj ni en penj mane ogoye e yore ma mopogore opogore. Kendo kata king'iyo ywagruok mane nitiere within the sector kuom jogo mapuonjo, jogo mane dhi timo marking, kendo jogo matimo gimiluongo ni moderation. Aparo ni nitiere weche ma matut to nikech koro duoko ni osemiyowa thuolo mar mondo walose e wach mar somo ma Kenya. Apa ni gik machalo kamagi ema koro miyo nyaka jogo ma wayiero ma iluongo ni wabunge mekwa, especially the education committee, mar mondo gitim an audit. Nikech gin to tek, gin gi teko mar nyaka luongo jatelo mar migawo mar somo Ezekiel Machogu ma gipenje ni to gik miwachogi in iwacho ni mondo jopiny mondo okel evidence. To in nyiswa steps mane ne uketo mar mondo weche mag kwalo penj, weche mag mibadhi mane nyalo betie, ang'ono gini mane ne utimo. Omiyo ka ginyalo timo kamano to aparo ni kata results manoduogo ka nikech analysis be waseneno kata gi institutions migepe mopogore opogore ma watiyogo kata as County Governance Watch kendo gisenyisowa kaka ne ji perform last year, kaka ne skunde ne perform, improvement levels, grades mane ne ji yudo mag A, ji adi manoyudo A compared to jogo mane ne o meet cut off point mar dhi university gi weche machalo kamago. To kapar ni kaka jatelo mar migawo mar somo loso ni omiyowa confidence kech onge thuolo moro amora ma ja Kenya biro chung' e gigo madiyogi to kawo akawa kalatas ni an gini koro ateri ne jo Ministry of Education ni kamae kaka nene okwal penj. Dware ni mondo jogo manigi thuolo machalo kama kaka wabunge oti kanachiel gi Ministry of Education gi stakeholders te Mondo gigo ma nyalo kelo mibadhi e weche mag timo yore mag somo e Kenya kae mondo wadil kodgi once and for all. To of course en gino ma bende nyalo miyowa ywagruok mang'eny nikech nyisowa kaka koro nikech king'iyo kata trainings ma wantiere godo gi tiegruok mopogore opogore, obed daktari, obed driver, obed jalos stima, electricals, engineers and all these other people, gite giluwo curriculum ma yore mopogore opogore mag somo mantiere Kenya kae. Omiyo wanyalo penjre ni to ka koro somo at that level emikwalo, kata ka ok nokwale kata bed ni nokwale, to kara koro ji ere kaka wa prepare jogo madhi mondo ti tije mopogore opogore. Bende nitiere confidence ma chieng' ma Ezekiel Machogu wuok wanyalo wacho ni adier nomiyowa teko mar mondo wang'e godo ni penj ok nyal kwal, kata ni penj inyalo kwal to jogo ma kadho e penj mokwal no ere kaka gi deliver to the society, nikech mano is one of the things maseneno ka ji miyo godo puoch gi pak mosenindo Professor Magoha. Giwacho ni en mane ne okonyo Kenya modil gi weche mag kwalo penj. Omiyo aparo ni ber ne ka ber ka Ezekiel Machogu bende chako paro ni to thuolo ma weche mawuok mag mibadhi gi omiyowa ni ere kaka an kaka jatelo mar somo anyalo tiyo gi jogo te mantiere education stakeholder ministry mondo wadil gi ywagruok kata mibadhi ma jo Kenya paro ni samoro ne nitiere e penjni. Ka wadhi ka kotieko dong' mana dakika 2 kende to watieko twak okinyi ma kawuono. Wach mari mogik nyalo bedo mane kapok arango ote moko mantiere kar kae mag jonenowa? An adwa kwayo jo Azimio ni teko ma untie godo no, teko ma wantiere godo no, watem organize e yo makare mondo wakony godo jo Kenya ng'eyo ni to ere kaka wanyalo keto serikal mar William Ruto tesre, to yore mage ma wanyalo konyo godo jo Kenya mondo pek ma gintiere godo e weche mag cost of living, weche mag dhi mag schools, jo vijande maonge tich, ere kaka wanyalo konyogi mondo gi think outside the box mar government. Mogik en ni gino moro amora mitimo pile pile ka ja Kenya, dhi mbele gi time, Nyasaye mondo ogwedhu mondo iyud mich ma ihope e gimitimono. Erokamano. Ogoni erokamano ahinya Kevin Osedo, mano jalony e wechego mag telo. Ka sani wantiere ka oduma dakika 1 to watieko wakale ote mantiere kar ka Douglas Omondi aneno Ramogi TV kan Karachuonyo Central. Erokamano Lewis wuod Awasi Boda an e chenro kaka pile. Odongo wuod Asembo Jangoma aneno chenro kaka pile kawuok Asembo Got Bondo kae. Laura Okinda aneno chenro mar rupiny ka an abroad, amor ahinya gi Ramogi TV. Kamachielo kae wan gi janeno machielo mondiko kizungu mabor kato mana kama ang' ochope ema ang' aweye. Owacho ni Jeff Onyango, owacho ni politics, active politics, politics poth nega higa mokalo, poth atho kaluwore gi shock manoluwore kod siasa. Owacho ni sani adong' mana gi keto gino e lungs, ok akete e chunya. Owacho ni achiwo luor ne jotelo duto ka nitiere kanyo kotelne kod Raila Odinga. Erokamano ahinya Awuol Koimba, aneno Ramogi TV ka an ka Petro. Erokamano ahinya Frederick Ogola, aneno Ramogi TV bende ka an Imbo Usenge Ogola Omina. Prince Charles Wuod Juma, erokamano ahinya, wacho neno chenro ka nitiere buore Nairobi kar kae. Baba Dogo Maurice Waragai Nyongesa Muchaja Kabras nitiere ka. Junior Kamus Wuod Nyarongo nitiere kodwa e chenro achiel kachiel. Nyakwa Ramogi Ajwang', dakika oseromo kanyo 55 tok sa 1 mar okinyi makelo e giko mar chenro mar Rupiny. Nyinga Cleophas Luoch med kete Ramogi TV. Chenro mabiro kaka wanene kod nyawadwa Victor Otieno Juma kaachiel koda ka tim duto mar jo kaka wanene. Chenro mabende dhi biro ne achiel kachiel kokalo e redio mar Ramogi. Kikete ka oriti masani. Kawuono seche mitang'ona ni arus margi kabiro en mar adier to an bende aneno ni aket arus mara gi Sankar mondo obed adier. Angela. Am I the one scheming? Am I the one cheating? Or you just don't feel me? When did you release Angela? Angela was December 4th. I mean, I expected it to get to millions because it's a fire song, but the way it's moving too fast, bro. This is my first time hitting almost like almost 500,000. I was checking on, yeah, both audio and video. Angelique was just a figure of speech of just explaining the kind of woman you like. Nika preference here, the type of girl you like. Kenyan artists, you have this tendency of thinking that kuna shortcut. You know, that you no, you'll just like me because I'm an artist, because I have fire songs and it's na pop up Nairobi. Once that mentality itapotea, I think you can go places. The likes of Sauti Sol, Otile Brown, Nyashinski, those are artists who actually break in the barrier. But the way they carry themselves, you can tell they respect their craft and they respect the fact that they are brand. So that's the thing I'm also trying to emulate. Unaelewa? To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Karanga photo! Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras Rege Owaki. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Namringo to onge dereba. Gweno onge lembe kipado lembe to dongi pado mana. Yawa. Tugo manika. Kata indung jaodi chwe to pok awuoyo. Mor kod nyiero manika. Magaldem kama mashori. Choke. Abito. Gwenyruok mag weche manika. My friend, I'm not your okanusi. Jatelo, report achiegni kelo ni. To nitie nyar kochia. Apenji, why are you meandering in the compound? Miyo maseto mor. Okabil ga gigo, an ja kanisa. Kendo ni kod chia. Ok aluongo ji. Mae kik bayi. Nyar kochia. Saa 1:45 mar otieno, tich abich, mana e Ramogi TV. Chieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth, kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin giwere monyo gino kapere mene giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro ka goyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni. Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. Kendo okaw simbi. Wadhi kawa simbe jowinjowa jonenowa. Mana e Ramogi TV. Jaduong' nyathi josakwa. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. It was not easy, kulala kwa baridi, kula vichakani. So nikaona okay, sasa sina any option. The best thing I can do is to offer part of my body. Which part? A kidney. Were you aware of the implications of selling your organ? It was my last option. Nilikuwa nataka kusaidia ndugu yangu. Maisha ni safari, na sehemu ambayo umetokea it should not deter you from progressing or achieving your goals. Yeah, people need to struggle. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Never, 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 never know. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Nyakwara Mogejwang' chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to tedo ni kit chiemo mamit. Ma koro ni chapat ma kiyieche kamae nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pien chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Lwasi mar ohala osebedo kalokore, keto mwandu bende osekawo yore manyasani. To gin ang'o ma nyaka ing'e kapok ichako ohala? Kuonde mage minyalo kete mwandu? Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kaachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakwara Magajwang', bende wabiro twak kod yawuot onagi kod nyi onagi matimo ohala, ma weg kembe, kaachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Oyawore nyakwara Mogajwang' okinyi ma kawuono ma en wuok tich dwe ndalo 30 dwe mokwongo higa mar 2023 odiochieng'ono ma bende higni machien 2018 ema ne jatend ODM gi kindeno e boma bud mar NASA ne ochamo ma kaka jatend jopiny. Nyakwara Mogajwang' kane ok ing'eyo koro ing'eyo nikech ma en Ramogi TV kod Ramogi FM chenro ma kaka wanene ma kolo kendo fuono weche mopogore opogore weche buora mamulo ngima oganda. Machiegni kamoro amora ma intie wabudh kodi kanyakla nyaka saa 4 mar wang'o nyango ma kawuono. Kaka pile aneno ka tim osebedo gi ikruok ka mapek mokalo. Fred Ogweno oyawore. Waloro dwe mokwongo aneno ka Nyasaye otimo ng'uono ne. Nyo bor jomoko ne wacho ni ndalo 75. En gima ber ahinya nikech dwe mokwongo e higani aneno ka walore mana kaka iwache. Yiena mondo amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gichiewe okinyi ma kawuono kaka wasewache kendo waneno ni wabiro neno kaka wanene okinyi ma kawuono. Yiena chak kawacho gi ngero moro ni lak motur kaeto chomo ok muodgo nyoyo. Wuora nyoyo mobok mayom moket nyaka leso riadore. Chamra achama. Mochwak e gas. Eh, mo oduma omakore gi oganda. Eh, koro kihero laki muod ga muoda. Onge wach. Oduma mayom. Erokamano. Erokamano. Roslyn, oyawore. Oyawore ahinya Bill. Erokamano mose nyikwa Ramogi. Amose nyikwa Ramogi ni wago erokamano kendo endi Nyasaye oritowa endi higa iwacho ni higa manyien mar 2023 endi koro watieke koro wagone ma Nyasaye erokamano ni oritowa kendo endi wachako higa manyien. Ok aneno ka rach moro nitie taneno ka siasa be wasechaka chaka moko. Wan gi jowanjo mage. Wasechaka chaka moke kata in BOJ kamibete no siasa gorega. Erokamano. Siasa neno kosechako wamoke amoka to mogik tamor ni kawuono nyithindo madonjo junior secondary school chako kawuono. Koro apani wagone gima erokamano kendo wagone Nyasaye erokamano kendo wakwayogi ni mondo gijiwre school nikech ma syllabus manyien ma gidhi chako. Koro nyithindo madhi donjo kawuono wakwa mana ni Nyasaye oritu jonyuol manigi shida one kaka ginyalo tero nyithindo school kik giwe odong' e dala. Erokamano. Kaka nawacho jomokalo onge puodho maduong' ma janyuol masani nyalo miyo nyathine mopogore gi weche mag somo mane en. Senior J Bonyo, oyawore. Oyawore VOJ. Amor ka neni. Berna ka neni to kendo aneno joweteragi nikech weekend nye iye tek to mit. Erokamano. To mokwongo Ang'e ni no mit nikech chieng' Friday Man City nyolo Arsenal e round mar We duokowa kanyo ya, we duokowa kanyo. E weekend nye nigi kwe mang'eny. Nye nigi kwe. To mano e kaka dhano onego dagi. Kwe ber budho. Keko mang'eny. Kor piny ka ok kony. Yien amos nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma ginenowa kendo giwinjowa. Mondo abende arwakgi e chenro ni. Marwa mar kaka wanene. Mondo watemie kolonegi gigo mane otimore gi gigo madhi timore e mbele ka. E weekend kiwuotho tiloso gi ji mang'eny to ji konegi ni warito chenro. Ng'ato goni simu to koni gimoro awinjo ma kama kama an arito kik iwachna sani. E arito wuok tich. Koro wasechopo. Wan ka kendo wabro kolonegi wechego. Erokamano. Erokamano ahinya. Erokamano. Mana kachako kod JB, nyo wawito jatend migawo mar Andiga mokalo Ngire George Magoha. Piny ngima obedo gi kuyo, Kenya obedo gi kuyo. Joma oluongo ni e pap miluongo ni Academia osebedo gi kuyo mar ywago Ngire George Omore Magoha. Jongolo bende jogita bende ywak ni jali ne gwelo puch bass guitar ka Luna Kidi magoro lal kode. En ang'o minyalo paro godo Ngire George Magoha? VOJ we mondo akwong awach ni an oke Ahono. Oh, Ahono game ka? Ahono green game, mama na nyara Ahono, Canon Margaret Otieno. To awacho mana kaka nawacho chieng' mane Ngire Magoha tho ne Ahono dhi iko wuoyi moingo iko. Nikech Kisungu wacho ni he was a towering figure, both literally and figuratively. Nikech towering figure ni en ng'ato manogangore. To Magoha nogangore aganga ok nikech chwech mare, to gi gigo manotimo. Akwongo winjo Magoha mokwongo professor ka koro bedo vice chancellor ma University of Nairobi. To gik manotimo kit lokruok manokelo ne ng'eny. Ma kata kisomo e mbui kata kigo mbaka gi jogo manosomo mbalariany ma Nairobi kindego, to bro wacho ni nitiere gigo manotimo mang'eny, lokruok manokelo momiyo chenro mag university no nobedo moriere. To kobiro e Kenya National Exam Council ka e KNEC kama nabathe ka, to lokruok mane gitimo ka gitiyo gi CS Matiang'i e weche mag timo penj bende thoth. Ma penj oduogo bedo kitimo penj kata ka nyithindo otimo penj to duoko kowuok to nyathi yudo duoko mamare. Achiel kuom gigo manowacho mang'eny ni nyathi onego bed ni mor kata gi C kata gi D moyudo motiyo matek moloyo to bedo gi A kata gi B ma ng'ate motiyone kata motimo ang'o moyudo e yor oledhi. Nikech gimitiyone matek mitimono miyudo mamari to nitie mor moro, nitiere chir moro miwuotho godo gi nyadhi moro ni ma to mara. Mano nokete e wi nyithindo ma nyithindo mane timo penj ne timo penj kong'e adiera gima dwa tiyone ni tatiyone matek mondo ayude. Nikech bende nokwerogi ni dhi e mbalariany kende ok onyiso ni nitiyo matek. E kore kae nitie gigo mang'eny ma jitimo. Manyiso ni nokone nyithindo ni ti matek to gimiyudono kik ibedie ni koro idwa ng'iyo jowadu ni idwa pimri gi jowadu ni ng'ane nodhi university, ng'ane nodhi kama an to adong'. Mari no ikawo gi chir. Titime, tiwuotho kode kijing' ka gogi ni mbele ma ng'ato ang'ata mopenji ni niyudo ang'o tiwachone nikech in gadiera e gimitimono. Noketo confidence e nyithindo. Mar adek, ka koro oyiere jatend migawo mar somo, to ka koro waneno kite maber. Nikech mokwongo norieyo gik moko kabisa. Inyalo paro odiochienge mokwongo ofis, nochiko jofwambo nobro dhi Jogoo House saa 1. Jofwambo manodhi saa 2 noyudo ka nosechopo. Jogo matiyo Jogoo House kanodonjo ofis saa 3 4 ma ging'iyogo, to giyudo ka nosechopo mosetimo bura. Sani jok madhi yudo manyo services Jogoo House bro koni ni dhano mondo. Nikech noketo negi ratiro mar tich ni kidhi tiyo ne japiny to nyaka ichop e ofis chon. To nyaka ibed e ofis ma japiny bro yudi kobiro manyo services mag sirikal. An dakwane mana joka japuonj Magoha kwe makende nikech osebedo mayot. To ne jo Kenya duto e wabedie jogo manyalo bedo manyalo ng'iyo kaka ne Professor George Omore Magoha odak. Ni irito sa, tibedo jaratiro, tiwacho adiera manie chunyi, ma kata rach ne ji. To en adiera manie chunyi nikech ok ibi wuondruok rach. Kiwacho adiera manie chunyi, to bende igonyori in huyanga nikech ing'e ni mano te ang'owa, mano te adiera mari. De wabedie jogo manyalo dak kamano, tapani Kenya dobede piny maber. Erokamano. Roslyn, en ang'o minyalo paro godo Professor George Omore Magoha? Ma wuoyi mar andika kaka JB mi description literal tower gi kaka en no, kit chwech mare ne en ng'ama nodongo, ng'ama nochwere ng'ama duong'. Gik motimo bende chalo siro mar abora. Ing'e ni nawinjo ka sama nowewa ni Ngire Magoha ne ji wacho ni buffalo onindo. Koro ing'e ni koluongi ni buffalo to Mano kine Jowi. ine ng'ata ng'ata. Jowi Ratego. En Jowi Ratego. Tadwaro paro Magoha diriyo. Ndalo mane koka donjo e tijwa mar fwambo ni, noyudo mana kaka injo Jay Bonyo wacho ni Magoha ne Vice Chancellor ma Nairobi University. To ndalogo noyudo ka wan be Jo UN bro wuok kode marach ahinya. The Iluongo ni University of the, Nairobi. Iluongo ni the. An alumni, koro nyaka luonge maber, the University of Nairobi. Kana donje mbalariany mokwongo Maseno, wan be ne wan gi manosenindo Frederick Onyango Ngao. Onyango Ngao. Professor of To physics. ndalo mane wantiere, mane atimo tijwa makoro watiyo mar fwambo ni, ne kidhi e bura ma gibete miluongo ni mar Vice Chancellors, ma ndalogo mosenindo Professor Magoha ema ne chairman mar Vice Chancellors, to niwacho ni e bura kanyo ne ginya wuoyo ji ariyo kende nikech gin ema ne gisomo gik ma jowetegi nokosomo. Koro kane gin e burano to gima giwacho ma ji timo ang'owa ema winjo, to gine giwacho ni tijni ok en tich misayowa godo nikech wan jok ma kata kaka kawuono waketo barua ni wawe tijni to ok nyal tieko hours kata dakika kapok tich machielo timo ang'owa Oyudore. oyudore. Koro mano nyisi ni mano e ng'at kit ng'at ma watimo ang'owa ma wawito. Mar ariyo nineno ka nyicho donjo kata e wach mar penjo, oyudo ka ndalogo ne jopiny weche omoko matek ahinya e wach mar kwalo penjni. To kanodonjo tineno kaka nogore gi ji mowacho ni kata cartels kata jok manyicho uso buge onge ng'ama obiro luoro nikech mokwongo en ok oja siasa, onge capital mokele siasa, en mare ne en mana tije no ihere ok ihere to nyaka itim ang'owa iyie gi gima owachono. To kane Ngire Magoha ne wuok e ministry ma koro nyocha owuok e ka sirikal manyien ni obiro, ing'e ni thoth tin ji manyaga wacho ni an kanachwanyi to ng'wonna, an be kama nikosona ang'wononi. En achiel kuom jok manowe tich manokwayo jopiny kapok owuok e ofis. Mowacho ni ka dine bed ni nanyono tiendi kata ka in ninyono mara to wawere nikech kar tich ikia kit tich chal nade. Koro mano ji matin kabisa manyalo timo mano ero. To gimachielo en ni kanineno kanomiye tich mare koro mar waziri ni ndalo manodhi mbele mar wajumbe mondo opuodhe, To ka wajumbe nopenje gik moko mane olure gi ni to owuok e Got Ramogi to odhi timo ne jogang'o, to noduoko gi maber ni an kanabiro ka ok numiya tich nikech najaluo. To ka numiya tich nikech najaluo to kauru tijuno. Nikech an aparo ni kabiro tabiro tiyo ne jopiny. Abiro loko ngima mar ji te mana kaka biro ka. Taparo ni magi gik monego wang'e nikech owewa sama sirikal manyien manitiere ni. Kamoro amora madhiye to pangonwa ji kanyisowa ni jou nwamiyo ji ma kama kama tich. Aparo ni magi gik ma kata ka ngire mago owewa to magi gik monego bed ni wang'iyo kwa reflect chien ni to ang'o mabeyo manopuonjowa manonyisowa ni mondo watim. To kata king'iyo kar somo, aparo ni standards manoketo ne iwacho ga ni wuoche moweyo mondo mi ng'ato obi orwak wuochego. To ka kawacho gi kisungu ka nchi ng'iye mbui, ing'e ni mbui to ndiko gik moko te. Mbui nowacho maber ni ngire mago odhi to ng'ama nyocha omi kare kanyo to clown akia ni Choma clown choma choma ng'ano tir. Badhori. Choma choma ng'ano tir. Jowinjo ong'eyo. Owacho niya, magi gik momiyo kata kowewa tapani kata kamoninde onyalo lokore. Kong'iyo gik manyocha oloso, discipline manyocha okelo education sector, sani koro wawuoyo e wach kwalo penj, gik mok oikore, sani nyithindo madhi junior secondary donjo, kata buge nyocha kano launch week manokadho, buge madhi e school, jopuonj kawuono eka bedo posted, mane iwacho ni gigi dine bed ni ngire magoa nitie, ok dine wachopo kama wantiere. Erokamano. Fred, ma en jal mane manyo tich ka jatend piny Kenya nosegwele obokene mar nonro mare ma ite 91 duto mano bwogo oganda jo Kenya ni to en buk misomo koso nang'o? En ang'o minyalo paro godo ngire George Magoha? Victor, yiena mondo ariwra gi jowetega mokwongo ago mos ne family kata familia, anyuola, wede kod osiepe mag mosenindo ngire George Magoha. Gi dholuo matut giwacho ni ma ne en wuoyi marambati. Mano kuom del. To kipime gi le, tapani dine wapime gi le mar omuga. Kata jowi. Jowi. Ma koro apani mana e chuny jowi kama koro ne jowi nitiere. Nikech iwacho ga ni jowi jamuomo. Ngire ne en jal ma jamuomo. Kendo ne en jal marachir, ma jachir. To malichie moloyo, maduong' moloyo mogik, manyalo paro godo Ngire Magoha, ne en jal ma ok miel nikech ji miel. Gi kizungu wacho ni he does not jump with a common spirit. En inyalo yudo ka ji ochung' te, to koonge gi gima nyalo miyo ochung' to en odong' kobet. Nikech ok ochung' nikech ji ochung'. Kendo ka ji onindo te, tinyalo yudo ka ngire obet piny. Nikech ok onind aninda nikech ji te nindo. En ng'at ma kiyudo ka ji miel, to en samoro ochung'. Tiende ni en ng'at ma ne timo gimoro nikech obedo convinced ni onego otim gino. Ok otime nikech ji time. Ma kata ji te ndalo moko ne aneno tipo moro e mbui ka nyicha ne nyithindo miel gi jalup ker masani Kisumu. Kisumu kocha. To en ochung' achung'a be jalup ker chalo Diro tenga. To Fred, ing'e ni jogita mang'eny ok miel. Jogita mang'eny ok miel. Koro mano e gima ne ni En waya kuome. mang'ole. Tiende ni ne ok odhi gi unji to en ng'ama ne dong' torango gimoro ma kobedo convinced ni gini en gima onego tim to odhi kendo time. Aparo ni mae en achiel kuom jotelo mayudo tek nikech kinde duto wan gi jotelo ma yie ayiea ni gin kata gin gi kata gichiwo advice to giwacho mana ni yie. To ne en ng'at ma kochiwo paro kata owacho to gima owachono owacho kong'eyo. Mokwongo obedo convinced kaeto en gi lony. To mapekie moloyo kendo kaweyo ma jowetena osewacho, wito Ngire Magoha inyalo par bende kani neno kaka nyocha ne en jatelo manyocha ne wuotho nyaka e ute jomodhier. Kinde manyocha ne ker mokalo Uhuru Kenyatta kata jatend piny mokalo ne dwaro 100% transition. To ne owuok modhi nyaka e slums kata ute kuonde ma inyalo wach nongore modhi ma ni paro kaka nyithindo mane igolo e media juma mokalo ni ywage kawacho ni dine gigombo mondo mi Magoha ne oneye duoko mane gikelo nikech nineno ka kuonde moko rwako nyaka gambut gike no kaka ng'ama jaduong' owuotho modhi omany nyithindo ma moromo godo e yo to penjo ni to chief ni ni kanye to ere gimomoni dhi sikul. Koro gicha notemo timo mondo mi nonyis jok mamoko kata mana county directors mag educations gi mamoko notimo kaka ranyisi nikech jatelo telo gi ranyisi. Kidwaro bedo jatelo maber inyiso jok maluwi kaka onego tim. Koro macha ne mana ranyisi manotimo jogi notimo negi kodonjo kaka Senior J kod nyaminwa Roslyn osewacho lokruok mane okelo e weche mane omako kuo mar penj pacho kae nikech nosebedo ka gima koro en kindwa nena kitwa ma kinde duto mane ilando penj niwinjo ka ing'ado ka ok owinj ni kuo mar penj nitiere kamoro to ji nyaka penjre mana kaka sani. To nokelo lokruok, nokawo chir mathoth mane okelo lokruok mano obedo gima samoro ni ne nyalo bedo ne buokne. Aparo ni wan kaka jofwambo bende ne walete down e kinde mane pod ongima sama ne wawuoye to gi chich mane nitiere ni nyocha nonego bed ni wachopie bende wadaye dhoge wawache wawinje to nowacho ang'o kuom gima notimore nikech mae wachalo jok mane ogoyo steps nogo steps 100 mokawe thuolo mar arieya to kendo wachako reverse gain gi. Koro aparo ni legacy mare en gima biro bet kawuoyo kende ma kata ng'ato ok omedie. To mogik moloyo yiena wach ma nikech samoro ok wabi wache kendo en ni ne ok amor koda weche moko ma bende jalup ker ne samoro dhoge odwa kier bang' ka nyocha ne olimo family mare kocha ma ochalo ng'ama odwa go siasa ka owacho ni jo Siaya gi joma ni kocha idhi mi chiemo. To kata kamano ne ok en gima rach but kiwinjo ka nyaka wabed gi luoro nikech macha ne ok odwa bedo luoro ne family mare to samoro josiasa maya korwa ok bi wachone to wan kaka wanene ka nyaka wawachne wajoluo nyaka wabed gi luoro nikech kacha ne ok en kar siasa. Siasa inyalo bigo samoro yik mae kaka josiasa timo lakini macha ne ok obedo gima ber ne familia mare. Ka ok kamano to Nyasaye mondo mi oket chuny mosenindo gire Magoha kamokwe. To aparo ni kapok mana gi dho Fred kanyo, aparo ni gimonego bed ni josiasa ng'iyo ni nitiere sama ka nitiere kar kuyo tineno kaka idimbori nikech sama ne jalup ker William Ruto kanodhi neno familia nitie muwacho nitie mudayo ma imbe kiwuok tiwacho ni wawuoyo to wawinjre paro makama to koro idhi mondo idhi ichak pango ne jopiny niya gikwayo tent gikwayo kaka del iting'o gikwayo chiemo gikwayo kiang'o idhi ywago jogi mago gin weche mago en kaka un wuoyo ok mar jopiny kiwuok ka koro idhi wuoyo gi jopiny tiwacho ni wan koro waseywak gi familia to koro kae to wan kaka sirikal waneno ni mondo wadonji wakaw achiel ariyo adek mondo wakony pek mar liel ma jogi nitiere godo to kidonji iwacho niya gikwayo achiel ariyo adek koro mano nyiso ni ok idhi ywak kodgi idhi nyierogi e liel ma gintiere godo nikech koro dug-gi isegolo te koro onge kata luor madi miyogi de bed ni ngire Magoha nitiere ok apar kata ni do oyie ni kare dalani inyalo bi ma koro ichako itimo ang'o ichako kwayo kony ma en owuon nyicha en ng'ama sungore ng'ama nyicha ochung' gi matin ma entiere godo no en ng'ama owuok e sirikal mok owinjo ka mibadhi omako en ng'ama ochung' chakre ne ji ng'e nyaka sani ma koro nowewa ni ka en ng'ama jaratiro. Koro aparo ni luor made jogi omiye kende en miye luorno nyaka tim ang'o nyaka ike. Tapani mogik ten mana gone jogi mos gi wito mane wito go ngire Magoha to kata gi jogem nikech jogem noting'o wa malo to koro ka giwito achiel kuomgi to wambe wawito. Nikech dhok manyo gol kod jalup jatend piny Kenya Dr. mano migosi Rigathi Gachagua nyo omiyo kata mjumbe ma Kimilili Didmus Baraza bende nyaneno komoke Twitter handle mare ka om gimomiyo sirikal chiwo kony ne familia mar Ngire George Magoha e yor kwano. Ineno ka koro oloke koro en gir siasa. Ji koro dwa wil gi liel mantie. Wawache gik moko adek. Liel inywakone. Jaluo janyadhi. Achaye rach. Atieko. Itieko. Onge badang' amed go nyakwar Mgajwang', ma en jatend migawo machon manochung' ne weche mag somo. Manowacho ni nochune mondo obi e Kenya ka, oweyo osara manochamo 100,000, oduogo cham 6,000. Nyakwar Ramogi, diyie tich mamiyi 100,000, iduog e Kenya ka iyud tich mamiyi siling 6,000 matiyo ne sirikal, gimiluongo ni patriotism. Mano en Ngire George Omore Magoha Albert. Nyasaye oket chunye kama okwe ne jogem ahono kaka nyakalondo mar Ramogi kod Ramogi TV. Watimo ni mos makende, wan kodu kanyakla. Tarik 11 dwe mar 2 ibiro kowe kare mogik mar yweyo. Mos ne familia, ne jogem duto gi jo-Kenya mangima. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang', chal ka gima osemoke ochako liel bang' limbe mare mar Afrika ma milambo mar tich kaka jambetre moyiedhi ma ochung' ne dongruok e pinje mag Afrika, migosi Raila Amolo Odinga nobago bura gi jopiny mare mar ariyo e kar dak ma Embakasi East Jacaranda Grounds odiochieng' mano manyoro. Magi te timore ka oganda nyo nigi geno ni weche mane jakom ne dhi wacho ne kamoro ne dhi mbeko sirikal. Nombeko sirikal kaka inene koso nobedo nade nyakwar Mgajwang'? To agenda mar Azimio hie hie en ang'o? Ma nyoro nyo giwacho ni en mana chakruok ka gibiro dhi nyaka Kibra Kamkunji, bang'e gidhi nyaka Machakos, nyaka e bombe moko ei Kenya ka mangima. JB, agenda mar Azimio hie hie kinono matut kaka jafwambo gi keyo, en ang'o e buche ma gibago gi jopinygi? Erokamano VOJ. Mokwongo en ni wadok e siasa. Nyando dok e wang'e. Nyando dok e wang'e. Nye wawe noserumo ma koro piny Kenya nyo chalo ka gima koro dwa ka gima dhi mbele. Inyalo paro toke ka wacho ni chal ka gima adhola nosechango. To juma mokalo nyo onyisore ni kara adhola ni podi ochiege kendo. Nikech kineno gik manowachore Kamkunji wuok tich, to gima nyo wachore Jacaranda, to gimoro bende bura moro nyo obede Adundo, Jaramogi Oginga Odinga Foundation, apis gi mani Upper Hill ka. Ma bende weche moko nowachore mang'eny ma wan jofwambo ne wapani ni waumo gi ndi. Chalo ka gima mirima pok olate. To mipenja godo ni agenda mar Azimio en ang'o? Pod atemo manyo. Pok achuoye koka ni hie to jo Azimio dwaro ang'o? Nikech kane ogai mar ODM Raila Amolo Odinga owuok Afrika ma milambo chieng' wuok tich modhi Kamkunji, ne nitiere dwaro manogolo mang'eny ni nyaka timore. To nyoro kendo kanyo en Jacaranda kendo nyochako mede moko. Ting'e ni kichiwo ni magi e dwacha manyaka timore, to nyaka bende iwach ne ji ni to ka dwachi gi ok otimore to ang'o gang'o mabiro timore. Mane kimiyo ji laini maler, mane kimiyo ji mpango maler. To kiwacho awacha ni magi e dwoko, magi e dwachwa, to kiwache malong'o ni dwachwa ni adwa notimgi kama kama, to bende iwe jopiny ka nigi penjo mang'eny. Kakao nowacho ni dwa notimie forensic audit, nonro matut e gigo mag IEBC manotigodo e yiero. Ng'ama biro timo nonro ni? Nikech kowacho ni an independent and a credible organization, en organization mane midwa notim nonro ni? Kendo chako wacho nokwero pinje maoko mondo kik donjre e weche matimore e thurwa ka, e weche ma piny Kenya ka. Nonro miwacho cha ibiro time gi ng'a? Independent and credible body ni. Nikech Afrika wa ka to ok apar ka nitie. Ok diyudi. Nikech Afrika ka en ga gimoro ni ka ng'ato osechamo muma mosebedo jatend piny moro amora, to odonjo e club mar jotend piny wetene. To koro gik moko yom ayoma. Kata kidhi AU. Mana West Africa. Matin. Guinea Bissau gini. Mana matin. To pinje ma wanyalo bedo ni wang'iyo ni biro timo gimoro ka koro nonro matut miwachogo, to gin pinje ma wagunda kanyo. To mag wagunda gi ema osesiemo wang' gi mokoni weuru donjore. Nosesiemo wang' gi ni un ema nugajo ombulu mar Kenya ni. Un ema nulutho lwetu muduo pi. Ma koro pi ni jo Kenya ok nyal modhe. Koro ng'ama ang' ne timo nonro ni. Mar ariyo, wach mar ni jo Kenya kik chulo osuru e gik moko. Ing'e ni onge ng'ama wuok gokinyi to dhi tiyo tije to ka ang' osemiye pesa to kolo ni ma koro wagol adhi achil osuru. Osuru ok chul kamano. Osuru ichule chak, tichule mkate, tichule mandas to gi mo to gi pes matatu miidhono nitie kaka sirikal kawo osuru ne kuro. Koro bro bedo matek tamo ja Kenya ni kik chul osuru. Nikech ja Kenya be nyaka chiem, nyaka oidh nyamburko, nyaka otime tije moko achiel ariyo adek. Sirikal nyaka los ne ndara. Sirikal nyaka los ne ndara. Koro bro bedo matek mondo gigi otimore. An gima neno ni Azimio osetimie maber nyaka nye gichak wacho wachni en keto jatend piny Kenya gi kweth mare mondo obed ni kamoro amora ma gintie to gitemo paro ne jopiny ni gin ema noyiergi. Mano kende. Nikech jumbe ariyo sani koro jatend piny kodhi kamoro amora to nyaka opar ne ji ni an ema noyier. Koro mano kende ma gise succeed tapani timing kipenja Itemo wacho ni jatend piny ne ok en gadieri ni ninyalo yiere koso nang'o? Nyalo bedo ni en gadiera, nyalo bedo ni ok en go, lakini kuma koro okete ni, okete mondo kamoro amora modhiye oparo ne ji. Nikech ing'e ni jogi bende wacho ni nokoyieri, nokwalni, nurocho chenro mag yiero. Koro kamoro amora modhiye to bende oparo ne ji ni an ema noyiera, an ema jo Kenya nomiya tijni. Mano kende gima pana Azimio osetimo maber. To modong'ie gi, pod an gi kiawa moko kaka gibiro chopogi. Erokamano. To mogik, Fred ong'ega wacho ni wan e pap. To samoro pap nyalo bedo madiny. Ka pap obedo madiny tiloko patana. Roslyn, buche gi ka waneno gwel migwelo godo ute mag fwambo, ni gin buche mag lalruok gi jopiny, gidwa winjo gima jopiny wacho. To thothne mokwongo cha gi mar ariyo ni samoro duond japiny ok winj ahinya e yor wacho wechegi. En jotelo wacho ne jopiny gik ma jopiny dwaro ni giwinj. Ing'e ni mane gilando mokwongo ne giwacho gi dho kisungu ni wadhi timo People's Assembly. People Assembly en ni gidhi bet gi jopiny mondo giwinj dwaro mar jopiny. To VOJ ing'e ni pile pile wachoga ni siasa en siasa. Siasa tek ni nyalo rocho ng'at machielo mok winjru godo no en siasa. To mana kaka Jay Bonyo wacho ni en ni sani gidich giketo ker William Ruto gi jo gi lange kaparo ne jopiny ni wan ema oyierwa, wan ema oyierwa. Manyiso ni sama onego bed ni obet oparo kaka okelo dongruok mar Kenya to odok oparo niya kawuono aringo adhi kanye mondo adhi anyis jo Kenya ni antie kanye an ema noyiera. Ka nyicha ineno manyicha odhi e wuoth maloka ing'e noduogo gokinyi to gokinyi no kaka nodonjo bura mokwongo ne en KICC. Kanowuok e bura mar KICC no ng'ama nong'e nodhi yawo affordable housing Shauri Moyo onge ng'ama nong'eyo. To nineno kanodhi yawe nineno ka kendo odok olokre mana buch siasa mane koro gidhi gibet duoko gik manowach Kamukunji. Nineno ka jalupne Rigathi Gachagua nowacho kata ni wajumbe ma Nairobi kadwa dhi neno William Ruto to nyaka bi mondo weigi ane scale mondo ong'e ni to be giyie ni en ema oyiere adier adier en ema oyiere kaka jatelo mar piny. Pod gin gi to e chunygi. Nowacho ni wada pimo gi e ratil mondo ginyis adier ni to giyie koso ok giyie kaluwore gi bura mane gibet godo kanye Kamukunji. Kendo wachni nodogo timo ang'o olure kendo Jakaranda. Mana kaka Jay Bonyo wacho ni wan ne wang'e ni ma adonda mosetimo ang'o mosekwe. To nyoro kane ng'iye mbui kaka ji ne wuoyo iwacho pile nyicho wacho ni siasa uso gi dho ngere ni hope. Geno. Geno. Tapani sani jok manche geno to aparo nochako neno ni nitiere kaka be pod wan gi geno. Aparo ni kanye ma koro kendo gidhi giketo jokeny jok manche osewacho ni gini nosedhi maisha oendelea. Jotwang' suit. Jotwang' suit. Aparo ni sani ji ochako duogo paro niya suit pod nyalo rwakore. Firimbi ok kik wit. Firimbi kik giwit. Chiem chuth. Gichiem chuth. Apa ni kanye ma koro waduogo ka wantiere. Taparo ni sirikal mar William Ruto Be mondo gidhi mbele ka nche gisekawo loch mondo gipang ne jopiny, gimba pani gini otamogi. Nikech kamoro amora ma gidhiye, kamoro amora ma gidhiye, jalup William Ruto Rigathi Gachagua go siasa 24/7. Nyocha wacho maber ni an ema koro achung' ne go siasa. To siasa ne ni kamoro amora modhiye, oparoga sirikand Uhuru Kenyatta. Pile pile oparo handshake. Pile pile oparo gik manotimnegi to koro sani gin e loch. Monego bed ni giwacho niya wan watimonu kama nikech joka notimo marach waloko kama. To mano ok e gima waneno katimre. Kamoro amora bura ma gintiere to giparo sirikal manokadho cha. Manyiso ni gin be gionge agenda, manifesto mane giketo cha apani giketo tenge. Kamoro amora ma gidhiye to gipenjre ni to kawuono wadhi duoko gi nang'o? Kawuono wadhi nyiso gi nang'o? Nikech kata ka nineno bura mane gin godo Narok, mane kuma ne gidhi leme, be ji mane wuoyo te ne wuoyo wach Azimio. Onge ng'ama ne wacho wach maendeleo margi kaka sirikandgi ni to gichopo kanye gidhi mbele. E, bei mar oduma gi ni masani ni malo, ngima mong'awre. Wach Nyasaye ni pora pora. Eh, koro wach Nyasaye ni en okete kaka platform ma gin be ginyalo duoko godo ang'owa Azimio. Sasa ma gidhi kuondego to gitimo ang'owa giduoko jogi. Ma wan de bed ni gin gi agenda mar jo Kenya de ginyisogi ni maisha ni malo 1 2 3 mane mwatimo. Jogi to dhi adhiya mbele gi rally gi. Wan to sani nusemiyowa loch. Tijwa en koro timo ang'owa tiyo tich mane omiyogi. E, mar ariyo kapok atieko en wach mar Azimio. Mana kaka ne wacho ni ji ne chunygi osetho. Mosewacho ni gini osedhi warit 2027. To kata jok mane wacho ni warit 2027 go ema sani koro wuoyo mamalo e rallies manitiere gi ka giwacho maber ni justice nyaka tim ang'owa ne kotimore. Nyoro naneno kata ka gipenjo ni baba nyiswa ni tarik adi ma wadhi nyayo nikech wan ne wasegoni kura ma koro wang'e ni Harambee House in monego bed ni itimo ang'owa ibet e odno. Koro nyiswa mana ni chieng' mane mwadhi nyayo house, Harambee House to chieng' mane mwadhi State House. Ing'e ni ka koro wachako wachno, bas mar adek be ne giwacho ni koro gidwa chako boycott. Inyalo paro boycott ne watimo 2017 ne gitimo boycott Safaricom, Brookside. Brookside. Koro wan sani apani magi gik mane ji odhi godo gi geno ni dwa nyisgi ni sani kik unyiew 1 2 3 kik udag kama kama, kik utim biashara ma kama. Aparo ni pod giwe ji gi geno. Maparo ni bura mabiro mar Kibra no, wabro neno ka gi maybe ginyiso ji gima dhi mbele, gima gidwaro. To mogik baba gini nowuoyo e wach mar DCI. Mane iwacho ni DCI dwa luongo Raila Amolo Odinga mondo odhi ondik statement wach mancho wacho mar whistleblower. E, naneno ka jo Raila noduoko to kata Raila owuon noduoko mowacho ni to DCI moyier gi ngire ker William Ruto ere kaka nyalo luonge mondo odhi ochiw statement to gik mowachogi to wuoye e kwelo mar kura ma okete sani e ofis. Koro mana kaka Jay Benyo wacho, akia ni koro gibro kelo ng'a nikech nowacho ni jo oko go mondo obi mondo otim investigation. Koro an apenjra niya, ng'ama bro timo investigation nikech jo oko go be oseywagnegi ni gin ema ne giluto lwetgi ma girocho Yiero mokalo. yiero mokadho manyiche wan godo. Wach matek mokalo. Nitiere duond jakom Raila Odinga kanye loso nyoro Kamkunji wabro miyigo nyakwar Mgajwang' e yor video achiel kachiel okinyi mano ma kawuono ka waloso kuom weche buora. Mana kapok amiyo Fred thuolo, iwacho ni ka ok ochuni to kik iwuoye, to kochuni to chuni nyaka iwuoye. Dibed ni ma gima omako jatend piny Kenya Dr. William Ruto nikech chal ka gima koro gini ochune molo gimoro amora ka gima Jay Bonyo wacho no. Victor, kapok awuoyo e wach William Ruto, to adier nyaka wachi, kech adieri ema konyo piny. Jakom osebet ka wuoyo e weche mag truth, justice and reconciliation. To adieri ni aparo ni kawuono nyaka chakre mana gi e dhood jakom ka. Eka wanyalo konyo piny Kenya. Adieri mantiere en ni jakom gi an kaka nene to ne ochako gi tiende korka cham. Nikech jakom ncha onego kuongi duog kwa jopiny ng'uono. Jopiny manyocha luwe nonego kuong oduog okwawa ng'uono kuom duogo kendo noyombe. Kendo kuom duogo nyiso jopiny kendo nyadi bich nokwalo ombuche. Jogi ong'iyo kode. Gima ncha jopiny rito wang'ni ni to in dak ikwalie mondo in be iterie Supreme Court kuno mondo koro wan ema koro yali. Victor, malitie moloyo ni wang'ni oduogo, jakom oduogo nokwale, to ok nokwale gi joka ruodhi ka. Wang'ni noduogo nokwale to kwale gi jalubang'e kendo gi student mare gi ng'ama nopuonjo. Ang'o ma ma nyisowa? Wuora itoke kod dada ndalo mang'eny Nyasaye oket chunye kama okwe. Ne ok idhi ire ni nyathi moro ogoyi. Kata nyathino duong'ni to ok idhi ir wuonwa ni nyathi moro ogoyi. Kuong igoye mondi onyisi kae to kelne wach. Kendo samoro kone owuotho kode to ineno ka nyathi moro kali maduong' to onyisi ni nyathini nyalo goyi. Nyathini nyalo goyi. Otemo nyisi ni nyaka ibed gi chir moro. Koro kama ne wagikeni, aparo ni jakom en jatugo maber lakini okia loyo. Magi adieri ma nyaka wawach ne jopiny. Nikech sama wawuoye ni jopiny pod nigi pek ma sani e simbewa gi iyudo ka jopiny pod penji to be wan gi geno. Tang'o ma wan godo. Koro kuom higni 5 ka nyocha nokwale mokwongo gi Nyayo, 2007 ochako kwale, 2013 jakom ochako oduogo nokwale, 2017 ochako oduogo nokwale ma mar ariyo cha chako nuomo ok wadoge ombulu. Ang'o ma notimo mopogore? Emomiyo ka nwang'iyo gigi te, to japiny mineno wuok karom gi mane nitiere Jacaranda ka. Joka gin ing'e ni gidhi e gini ka gigeno gi chunygi te. Koro miyo nitiere gik moko mawuok kanyo ma kamoro ncha ne ok otimore maber ma nyaka noduogo kuongo kwa jopiny ng'uono ni yawa an to gini ncha nomiya nalo. Victor nyoro ne wantiere Nyayo kacha. An ne an Nyayo to wang' achiel ne nitiere Jacaranda. Wang' achiel ni Nyayo to ita ariyo te to ne nitie Jacaranda. Koro naneno gik madhi kuno te. Koro miyo nineno ka Kogalo tugo maber lakini ka gigike dho Gonde FC to gidwa nyara dwanya ng'ama lo onge. Koro Victor, nitiere wach mane jakom owacho nyoro ni Chebukati nolime e ode gi commissioners 3 gi commissioners 2 mamoko ka. Penjruok mwapenjore ni to gima ncha ne gidwaro ni nitime ang'o? Nikech Victor, ka referee olimi e ot to ndalo 4 gi te isedo ka kitugo maber to kiloyo tiwacho ni ilo gi lweti. Ng'at achiel achiel ne. Ng'at achiel achiel ne. To koro referee kata judge madhi ng'ado bura olimi e ot otieno to nyisi ni buchi ni ok adhi ng'ado maber. Ma e gima adwaro. Nikech jakom osebedo ka kedo ne gima iluongo ni electoral justice. To bang'e oseneno ni Afrika ka gi Kenya ka mangima gik moko ok chom tir. Kae to bang'e jogi dhi owuok momiye gini. Gima koro watimo sani ni walawo bang' dwar. Mae adieri mantie. Walawo bang' dwar, to dwar mwalawo ni ng'acha nosekawo diend cha mopogo ma gipogo nyaka nyembich nyaka kedhna gi gimoro amora jogi osepogo te. Ma koro sani gima Orengo jakom ma koro timo, gikwadho golo gima godo koro buru. watimo sani kata gima jakom timo ni joka chiemo to jakom gwe dhoth. E jok olorore koro chiemo to koro jakom gwe dhoth to ogwe dhoth gi ji bende mane toke. Mak mana ni joka koro chiemo. Adieri mantiere ma jopiny nyaka ng'e sani ni William Ruto osebedo president. Osesidhe, osengirore. Ma gik mamoko minyalo tim gi te to biro mana sunde lakini en e president. Ma e gima jopiny nyaka nikech iwinjo ka giwinjo jopiny penjo to be pod wan gi geno. Be nitiere gima inyalo tim? Wadhi e State House karang'o? Wadhi e State Nikech House kata mana karang'o? nyoro achiel kuom MCAs manyo nitiere kacha morito gweng'no nyong'iso jakom ni ng'iso ni wadhi State House karang'o. Yes. Exactly. Koro Jay, gima wapenjore kae ni ka gigi nosebayo jakom nyading'wen gi te to yudo ni koro jogi obiro sama ncha Chebukati obiro e ode nigi gik mancha odwarogi ok awach ni mondo mi nomiye mak mana ni ka ng'acho odok kocha to koro en ker to bende wang'iyo ni jakom cha noten bende gi jok maniluongo ni deep state gi joka te masani koro William penjore ni to ka koro ncha ne in gi jok miluongo ni deep state winjo ka koro jogi banwa wach ni to in gi joka te tema pod natimo ang'o amaki gamen machwadi piny koro sani masebetie ni sani Victor kaw ring'o mondo imi mbura in ema inyiew ring'o ne e bucha kasto imi mbura titem kaw ring'o no kuom mbura Obro gwari. eka idwa ni mondo mbura ogoni erokamano kowacho ni ring'o ni in ema ne imiya omiyo wapenjore ni to way forward en ang'o ang'o ma Azimio nyalo timo kuom sani kuom sani mana kaka iwinjo wacho ni giduong'o jakom duong'o dhoth ogwe dhoth gi tiende to joka chiemo. Koro gima joka nyalo timo malich ahinya en ni ponono giwacho nikech ing'e ni be kichiemo to ng'ato siko gwe dhoth, samoro imuonyo, samoro bende in gi wasiwasi oko ni to ang'o matimore. Mano e gima timore kocha. Mak mana ni chiemo ni to ok onyal kawo nikech chiemo ni ng'ani osekete e ode. Koro gibiro mana sunde kama, gibiro mana sunde kama to gik moko dhi adhiya. Gima jakom wacho e wi pinje maoko mondo mi obi ni timo nonro e wechegi. Mana pani en aena weche ma iwacho mar moro jopiny. Nikech wang'eyo ni jopinje maoko gi ne ooro jok miluongo ni observers pacho ka. Kendo observers gi te ne giwacho ni yiero notimore e yo makare. Ma king'iyo nyaka pinje jowagunda gi nyaka embassies gi te, nyaka European Union go te ne ooro ji pacho ka, nyaka Commonwealth mano owacho cha. Koro Commonwealth ng'iyo ni to election observation report mar jogi, mar observation group gi ne wacho ang'o, nyaka mag Africa gi te. Tanyalo paro chieng' moro kiyiena Victor dakika achiel. 2017 koland Uhuru Kenyatta noyombo ombulu. Odiochieng' mar ariyo mane olandi ombulu no, ne antiere Crown Plaza. Wan gi jakom, Mudavadi ne ni kanyo, Orengo ne ni kanyo, gi jodito mamoko. Gokinyi saa achiel ka gibiro, John Kerry mane ochung' ne one of apa ne en Jimmy Carter Foundation, Yes, Jimmy Carter, gima chalo yes. kamano. Ne obiro. Kacha ema naneno kaka joki nowe jakom tenge. Ma koro jakom odong' kende. Jakom nyalo paro maber kowinja kata joma winje. Nyalo paro maber ma koro jakom odong' mana gi Mudavadi ka girango TV kama. Omiyo jogi geno minyalo ket kuomgi onge nikech observation report margi nosewuok ni gino ler. To bende lwetgi mana kaka iwinjo Senior J ne wacho cha, ok wang'eyo ni to nodonje gini machalo nade. Koro miyo gi gik moko ni pod wanyalo bedo gi geno kata kaka ji paro ni idhi gol William Ruto State House kacha, mano ichalo ng'ama mayo mbura ring'o ma samoro nyalo bedo matek. Gima aparo ni important mano owuok na e jumani ma samoro ji mang'eny oweyo oko. Azimio agent iluongo ni somebody Kanchori. Yes. Yes. Nitiere gima nowacho bang' kancha jakom owuoyo Jacaranda ai ginene Kamkunji mowacho ni jakom owe walo gi ji, owach ne ji gima ji onego tim. To bang'e kancha ne en e interview moro e achiel kuom stations mag radio pacho ka, tawinjo kowacho ni nitiere gik manonyiso jakom mani ne jakom tim to jakom de koro president kendo jakom ong'eyo. Mae ne agent mare namba di namba achiel kacha. En ang'o ma jakom ong'eyo gima ne iwacho ne to nokotim? Dipo ni nitiere samoro jok mancha ne oweyo gik moko dhi e yo ma ok kare. Koro oketowa sani walawo bang' dwar, tadiri mantiere ni bang' dwar mwalwaro ni gicho osepogi nyaka nyimbicho dhi. Erokamano. Samoro ng'ato nyalo penjo ni to gigi to konyo japiny nade? Sama koro wich bar mar back to school omako jopiny, weche mag ngima koro omako jopiny, weche thothne, weche mag thieth omako jopiny, weche mag yiero ma higa mokalo konyo japiny nade? Be biro konyo japiny kendo kuon e mesa koso dhi bedo nade nyakwar Mgajwang'? Kata kamano iwacho ni adieri to ok tow, adieri biro yangore, piny gi polo opogore. Ka wanyalo yudo kaka jakom nyoloso nyoro kane owacho weche buora odiochieng' moro manyoro nyakwar Mgajwang', agenda mar Azimio en ang'o? Ang'eyo ni gisebedo ka giwacho weche buora, achiel kuomgi en weche mag osuru kaka JB osewacho kanyo. Kanyakla kod ywak manyo ywak nyoro, nitiere migepe moko mag sirikal ma nitiere lokruok mamoko mitimo mapiyo piyo, to gichich nitiere paro moko ma achach ma igeto tim e migepe mag sirikal go. Ma e kaka jakom noloso weche buora nyoro kane en Jacaranda Grounds ma Nairobi ka. Ya baba kufanya nini? Polisi baba walikuja kwangu kufanya nini? Waliniomba nini? Waliomba nini? Wajua kama mimi niko na picha yao. Halo? Bwana Chebukati na Bwana Gulie na Bwana Baru, wajua kama Bwana Tuju vile vile ako na runinga, ako na filamu. Si wakati mnaenda kwa juma nyumba yake anaweza kutoa na atatoa. Hata tusikue siku ingine mbili. Hiyo ufisadi yote, hiyo video yote ya Chebukati tutoe hapa. Mambo ya wizi ya kura tuchaona vile kura iliibiwa kila pahali. Wale watu walienda kwa Tuju wakatoka mkono tupu. Halo? Wakaenda kwa baba wakatoka mkono tupu. Sasa wewe unafikiria kutoka kwa baba walienda kwa nani? Kwa nani? Today we ask Kenyans to totally reject all these policies and demand that UDA resigns immediately from office. Mano jatend Azimio la Umoja Migosi Raila Amolo Odinga kanyo otene kod kwan jood bura Mheshimiwa Otiende Amollo mar Rarieda kanyakla kod seneta ma Narok County manyo dalagi ne nitiere kod welo kama oting'o jatend piny Kenya mak mana ni en e rally mar Azimio la Umoja e kind kweth mag jotelo mamoko. JB weche thoth ka mokalo ni wacho kacha ni ok ineno hie hie chuny wach ma Azimio temo geto ka. Bedo ni koro gimulo weche moko moko mamulo oganda jo Kenya ywak ni ngima ni malo mokalo. Martha Karua nowacho ni dikoro sani ji oseyudo siling 6,000. Dikoro wach mar school fees dikoro ok chand jonyuol sani. Donge aparo mano en ranyisi mar paro ne sirikal gima ne sirikal onego bed ni timo. Kata doko ni gin giwegi wacho ni wan ok wayango sirikandni. Mano to ber. To gima nyaka ipar kendo ni sama kata giwache gigi ni sirikal onego tim, to nitiere moko monego tim e od bura. Nikech adiera ka debed ni upinzani kata jo opposition osemako tijgi ma gikawo, an gi geno ni ofis Opiyo Wandayi diechieng' kodiechieng' paro ne jatend piny to ka gin e od bura kata gin e buche mag od burago to gitimo gigo mondo ginen olok chike nikech chike tiloko e od bura policies ma kata koro jakom wacho kagi ni moko itimo marach itimo gi e od bura gibedie matek e od bura kanyo mondo gine ni gigi olokore mondo ngima ja Kenya obedie maber to pok wanene ka gitimo kamano ahinya nikech kano gichamo muma ma gichako tich od bura gima ne gitimo mokwongo en kane gisepogore lemo ma ji odonje kamiti to jo od bura nodhi e yweyo sani sirikal ni kama rach moloyo nikech supplementary budget pok okel e od bura kata obedo ni ma e en tijno monego bed ni itimo gi sirikal kweth mang'eny e od bura kanyo to onego bed ni gikaso jogo ni kapo ni supplementary budget ni nitiere gik manitie iye mabeyo mabiro konyo jopiny Kenya bedie gi ngima temo bedie maber berie to wawuoge uru kata yweyo ma wantie ni mondo watim ang'owa waduogi wakal supplementary budget no nikech kokale tibiro yudo ka biro bedie pesa biro chako wuothe nikech nitiere pending bills mibiro chul to pending bills gi kochulgi tiyudo ka in gi gopi manye itimo godo supply kamoro ochuli pesani tidhi chule e duka cha to jaduka cha yudo kaka dhi chulo school fees in bende iyudo kaka ichulo jogi matindo tindo matiyo negi so nitiere gigo maditim obed ni en sirikal obed ni en kweth mapinge ma ka giwinjore na adiera ma e to nyaka watim mondo ngima jo Kenya otim ang'o odog piny nitiere bech mahuta ni malo kabisa to mana kaka iwacho ga ni king'iyo bech mafuta ma Kenya ka e to gi bech stima mang'eny wabro lose bang'e osuru ema ng'eny mokalo od bura ema gigi time jo od bura do bet piny to koni ooyo gini ng'enyie mokalo gini hinyo na japiny waduok gi e uru piny mondo watim ang'owa japiny oyudie yweyo Itemo wacho ni article 108 aparo ma bende miyo thuolo ofis mar Opiyo Wandayi ka dang' gibed gi structured way every week gigolo wachgi progress report margi kaka kweth moba yes to ji audit margi. To ji bro neno na adiera jogi kata bed mana ni gin oko mar sirikal to nitie gima gitimo ma kata joka bende wigi kuot to kono ooyo we wabedie piny gi jogi to wawinjre to walokie gik moko to ka sani pok anene. Rosie. VOJ ing'e ni sani ka wawuoyo to nitie bura matimore sani Mombasa. Ing'e ni wajumbe osebet Mombasa ma wik mar ariyo. To wajumbe osebet Arusha. Nyocha gidhi timo benchmark mar kaka impeachment itimo ma senators nodhi holiday Arusha. Wajumbe wanche ni loka. Nodhi timo benchmarking gi Congress. America. Ma America. Koro wan wawuoyo kae ni ngima ong'awo ni malo to wajumbe wa to timo gimiluongo gi wasungu ni globe trotting. Nikech inyalo paro kata kane jatend piny ni Siaya to en gi Homa Bay nitie wajumbe mang'eny mane ok odhiye nowach ni ne gin kanye America. Bas. Koro mano e kama wantie, koro wachako gi kanyo. Nikech kwa wacho na adieri, wajumbe wagi gin gi donated supremacy mar jopiny. En chakre rally sama gidhiye ni fuel moolnegi oolnegi pes japiny. Pes japiny. Koro miyo kata wan ka wawacho maber ni wajumbe wawacho ni gidwa loko ngima mar jopiny. To gin giwuon ema ng'i kama gintiere. Nyocha nitiere bura manotimre State House manineno miwacho ni chairmen mag commissions and independent offices. Kaniwinjo chair mar SRC Lynn Mengich kanowuoyo, nowuoyo malit kabisa kowacho niya budget wa pesa karibu te dhi ne state officers to state officers gi compose 2% e pesa mar public service manyiso ni gin ema gichamo pesa mani malo kabisa. Sani koro wacho ni garama ni malo, ngima ni matek. Sani ma wik mar ariyo ma gintiere kanye Mombasa. Kata kiwacho ni ne winjo ka gi wabunge gi speakers wacho niya ni timo negi induction mondo giyud kaka ginyalo timo wachgi mar wajumbe maber. To ng'e ni kanoyiergi ne gin Safari Park, kendo ne gin Naivasha wik achiel. Koro ma itimo negi induction mar ariyo. Manyiso moro cha nokadho akadha. Sani kendo koro watimo mar ariyo sani post election evaluation. Koro kae ma wadwa ng'iye wajumbe wa manyoro ne nie rally ka. Kae ma koro wadwa ni mondo wawinj ane ni Mombasa ka be giketo ayanga gik ma giwacho kaka kura nokwal, kaka gik moko notimre, nikech ma gimbe gi evaluate themselves. To pile pile wacho ga niya ni sama in mjumbe ichung' tiwacho ni IBC nok otimo yiero makare. To in moyieri ni dak ni wache niya ni anto IBC ni ok amini godo to gin ema ne gitimo ang'o gipuodho yiero na ni an adog e yiero nikech ok apani ne gitimo yiero na maber nikech ok nyal bet ni mamalo cha ema rach to mari ni Professor Githu Muigai nopenjo wach Supreme Court ni mari to ber mar governor ber mar senator ber, mar MCA ber, mar member of National Assembly ber, mar woman rep ber. Lakini kochopo mamalo cha to kwal. Hapa ni kanyo onego wabede gadieri. Mar ariyo en kama koro wantiere sani. Ing'e ni sani wadhi e rally ka wawuoyo kaka kura nokwal. To mana kaka Jay Bonyo wacho, stima odhi malo. Sama stima odhi malo, ma mafuta odhi malo, kata mafuta minyiewo mar tedo no ni malo. Transport ma in idwa dhi godo town ma kata gine ni malo. Manyiso ni gimoro amora miwuok kidhi e supermarket, nyoro nawuoyo gowadwa e simu to nyisa ni ing'e na aoro Harpic, kooro Harpic akia nagong'o e supermarket to bi onyise ni 3,000. To penjo ni ai tinde Harpic anyiewo gik moko 3 to cost 3,000. Manyiso ni chon mano ok ninya nyiewo kamano. Mano e kama ji nitiere. Koro ja Kenya ma live below a dollar, dollar ing'e ni sani iwilo gi 134. Koro nyisa ni ja Kenya mok nyal mano. Nyalo nyiewo gik manyiewogo. Koro an aparo ni buche gi ka wadhiye, kata ka gidwa nyiso jo Kenya kaka okwalgi, wachak gi tero nyithindo skul modhi malo kaka nyithindo ma sani dhi e junior secondary. Uniform kende en 34,000. Uniform kende pok ichulo school fees. Nitiere jok madonjo e form 1. Mano kendo en pesa machielo. Garama mana mar dak wuon, garama mar chiemo. Nitie jomoko ma kech kayo e Kenya sani. Ma kech kayo e Kenya sani. Nitiere jok ma loan obaro ndasi. Mano kawo loan tije be ineno kaka sani tinde tije ji iriembe ji. Koro ka wang'iyo ni wajumbe wada wuoye ma wachak gi mokwongo ni gin giwegi mana kaka Jay owacho bunge gitime ang'o. Nikech gin gi teko mar bunge ma giwacho ni loch to ok wayudo, lakini bunge ka emomiyo ineno ka chik kaka ineno iwacho ni parliament en independent arm of government. Ka ema koro giwacho ni wan koro watimo oversight role wa maber kaka onego obedi. Erokamano. Ang'e ni kokalo kuom Ramogi FM wabiro kawo thuolo mar yweyo mar winjo weche manyien e lak sa 3 kaka gin weche ma otuch e kor gwenge mibiro kelwa kanyo kod Vincent Otieno e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje Luo. Wi kik wil bende ni ma en chenro mabiro ni achiel kachiel kokalo kuom Ramogi TV kod Ramogi FM. Wabiro kawo yo ka waduogo. Fred, abiro kwayi ni iteme lero wachni. Magi te timore ka Azimio temo ng'iyo ni yiero ma higa mokalo nobedo kod chochni. Ma timore ka jatend piny Kenya noseketo koke e lokruok mar chik mar IEBC ma koro miye thuolo mar pango tich. Selection panel mabiro manyo commissioners manyien mag IEBC dhi bedo nade? Chal ka gima ikruok mar 2027 dhi nyime to Azimio to pod gomo chiemo ng'iyo 2022. Dhi bedo nade nyakwar Mgajwang'? Kete mana ka ma en Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pill ni giwere monjo gino kapere mende giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi adhi adhiya very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. mana e Ramogi TV. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en Miyo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa aboro to ibonwa e ngeso ka ngeso saa abiriyo gi nus odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Mana kamano nyakwar Mugajwang' ote chopo kama thoth mokalo okinyi mano ma kawuono. Mejo Kwiri wacho kanyo ni ang'o mane tamo jakom miyo Chebukati gima ne odwaro mondo omiye loch. Eh? Ni sani koro olewo inconsequential. Wacho kama ne ote mare ka. Aeto Meshak Odhiambo e Twitter handle mara wacho kanyo ni maka juma chal ka gima jo Azimio dwa chako golo maiti kendo e bur kendo. Ne waseiko chon, sani koro liel oserumo, ji nosemadho chai chon. Warito rapar higa manyien ni tarik 9 dwe mar aboro. Kamano. Aito Solomon Adanjo wacho ni maka joma I really concur with the panelist mar kaka wanene utuomo weche mangima mokalo. Jakom should spare us gi siasa ma kinde ka kinde. We are healing bit by bit. Revisiting 2022 ok bi konyo. Sani jatend piny Kenya pango 2027. Dag ng'i higa ma yiero mabiro e higni mabiro nyime ka. Machielo wacho ni maka juma adieri ema kuongo ne ratiro. Truth comes before justice. Then we can reconcile as a nation. Jakom is charting the proper path to liberate Kenyans. I support his bid. Moro ka wacho ni penjna jodito ni to end game mar Jakom nyalo bedo ang'o? Moro ka ni bende wacho ni maka juma weche tek to kata kamano naparo ni kaber nono buche mag jopiny gi Jakom onego bed ni engage sectoral leaders to miye a raft of their proposals kaka ging'iyo kaka piny ere itayo then gin ema gisomo gi the leaders should just do the listening. That is when now it will be people centered ni to magi duto gin mana the usual public political rallies. Kane pok wakawo yueyo nitiere penjo moro mana penji kanyo. Magi te timore jawinjo moro bende ochako otielo kanyo. Magi te timore ka jatend piny Kenya juma mokalo noseketo koke e lokruok mar pend chik matayo bedo duol mar IEBC kaka onego bed ni koro iyiero commissioners mag IEBC. Chal ka gima en osego ng'wech ka jo Azimio to ng'iyo chien ni chien kocha nobedo nade. Kapok aduoko mano Victor, yiena mondo ago wiyi wach moro matin ma Jay tieko godo kacha. Jo kizungu wacho ni when your enemy is messing up, do not interfere. Tiende ni ka jawasiki timo marach, Dwanyore. Dwanyore. We odwanyre. We odwanyre. We odwanyre mondi. Koro kaluwore gi weche ma omako piny Kenya kuom sani, ma bende ineno ka Roselyn temo wuoyo e weche mag wabunge ka gi gik ma gitimo kocha. An gi pacha taparo ni kopogore gi bedo ni waluwo bang' dwar, to jakom dine oweyo mondi nikech joluo bende nowacho nong'er kodwaro yik mabor timiye. To rech bende ka jok mane dhi lupo kikawo lowu iketo e pi kaeto ikawo lowu inyumo to sama ineno ka rech chamo nowacho ga ni rech diko ineno ko chalo gima otugo go lowu no otugo go lowu no to iyondone tiende ni iweyo mocham modhigo piny mine konimo koka iywaye tidhi make to kiywayo piyo tinyalo gwaro dho rech to rech odong'. Koro aparo ni onego kwongo we mondi mondo mi ip mabor mancha ji odwaro gi joma nodwaro mondo gibed go mondi matin. Jakom osetimo madongo, jakom osekedo pacho ka. Aparo ni dine an en to dine okawo kata mana higa achiel moro kapod oweyo aweya mondo mi dhano yware gi ip ni oyware gi ip ni Ji oyware ogombe gi- anena. ji ogombe anena. Anyalo paro ndalo mane odhi e sabbatical leave cha. Nyoro ne an kamoro to kinyozi na mane liela ndalo mancha ne ji dhi e yiero to ne en chuny asla kendo nogo gino. Sani nyoro to koro awinjo kowacho ni jakom nyaka sunda sunda jogi ning'e ni jogi kowe kijendegi to gidhi tiyo marach. Koro ombulu to ncha ne ok gidwa miye. To ka koro gigi dhi tiome mondo okony tiyo marach. Lipot moro ncha ne owuok e gazet mar Nation juma mokalo kama Roselyn ogoyie tach mawacho ni kuom thuolo mar dweche 3 kende mosekalo sirikand Kenya Kwanza ni oseolo loan manyalo romo bilion 500 500 bilion. Tinyalo paro ndalo mane giyiero to ne giwacho ni ok gibi olo londe kaka jogenya olo. To londe gi king'iyo gimitimo kodgi en ni giolo loan mondo mi gidhi godo e mikutano mag kanisa kaka koro mane timore Narok. Jogi olo loan, Uhuru bet ne olo loan to ne dhi e projects moko madongo dongo kata moko kuom gi omoko e rot. To pod ok waneno projects madongo gi mochaki. Koro Nyoro president noduoko nolero wach mar loan ma nyondik no. Wawinjo na kaka nowuoyo. Mapiyo piyo. Jaribu kusema serikali yetu imekopa. Mimi nataka niwaambie ile budget tulikuwa naye kulikuwa na pesa ya kukopwa karibu shilingi bilioni 900. Wakati nimefika nikawaambia hatuwezi kukopa bilioni 900. Tupunguze bilioni 300 tuondoe, tukope hii bilioni 600 mwaka huu, mwaka ujao tutapunguza, mwaka huo mwingine tutapunguza mpaka tutafika mahali ambapo budget yetu itakuwa inaendeshwa kwa pesa ya ushuru wa Kenya. Ok ang'eyo gimomiyo mbidhi kata anguro nohero kuonde modwanyore, kuonde masinyoro. Koro itemo wacho ni dwanyruok ainano kochako betie, walokre aloka gi pige mag minyaga go durego kaka odwaro. Iwinja Victor? Kaka anguro. Kari iwinja maber. Iweya aweya odwanyore godo nikech kineno kuonde ma londe gi dhiye to gin gik ma nyalo biro duoko nengo mar ngima piny. To kiwinjo nitiere gima Roselyn ogo wiye kanyo. Wabunge gi nyaka ncha ne yiergi, gin gisebedo abeda jok ma kawo omenda ma kore lach. Mara ncha ne gin loka, mara ncha ne gin kia Tanzania, sani ne gin Mombasa 1 week. King'iyo wabunge 349, ichak imedo gi jogi ting'eni sama gidhi kuno gidhi gi staff gi. Koro emomiyo kata nyoro ka nang'iyo kama ne jakom nie Jacaranda kacha, to nitiere mana ji ariyo mana aywago. Nikech ji ariyo gi ne en jakom to gi jopiny mane chieng' chwado kacha. To wabunge mane wuoyo gi, jogi ka nolos allowances ma korgi lach. Koro gin to kata giduogo to wabunge gi bende kata odoko ni nyocha ne ombulu ne odhi kaka nodhino. Jogi gin ginwang'o osara gidhi mbele. Nyocha gidhi Mombasa manyo CDF. Giluokore gi pi chumbi. Sundo sirikal mondo ogol CDF. Wapim ni ng'eni nyocha watimo sigana no Ramogi TV. Gima japiny chulo odiochieng' kodiochieng' mondo oket wajumbe e boma ma Mombasa juma achiel. Mjumbe ka mjumbe imiyo per diem mar siling 18,000 odiochieng' achiel. E hotel ma gininde king'iyo to hotelno half board nikech mjumbe ok dhi nindo kuma gi share room. Ichulo negi siling 23,000. Manyiso ni odiochieng' achiel mjumbe achiel ni Mombasa gi siling 40,000 gi wiye. Gin ji 349. Gisebedo kuro ndalo koro dhi mana 10 nikech ne gidonjo Jumapil. Par ni ndalo 3 mokwongo onge gima ne gitimo. Ne gidwa pes CDF, ne gigomo. Pesa cha to donjo. Pesa cha to donjo. Manyiso ni ka gichako ginuo wigni. Kech machaka nwago kwano to nwacho ni ndalo 7 kende ne gidhi tiyo gi siling milion 208. Ka gichako ginuo juma moro en 0.5 billion. To mano pok ikwano be jo Senate. Senate ne ni kuro, liaison committee chairman mag committees ne ni kuro. Governors be ne nitie. To jogi te pok iriwo nyaka staff, pok iriwo nyaka staff, parliamentary staff. Ma bende almost 3/4 ni kucha. Aya, mano pod ok iriwo omenda pesa ma gitiyogo mar ndeke moko gi kucha. Ndege nwago kwano ni en siling 16,000 dhi giduogo mjumbe ka mjumbe. Mjumbe ka mjumbe. To kucho be nitie mtokni mating'o gi pile pile. Mobedo hired. Bas. Victor, wach mogik mondo ago wi penjo mi penja nikech weche gi gin weche ma korgi lach. Gima dhi inyo sirikand Kenya Kwanza kata William Ruto en pek mar ngima. Emomiyo iwinjo wacho kata ni wewe otuge chuodhono kaka ineno odonjo otuge chuodhono. En pek mar ngima nikech ka nitiere gima nyalo miyo obed sirikal mar tam achiel to ne en pek mar ngima nikech ne odonjo e foundation mar odhi konyo hustlers, odhi konyo jomodhier. To jomodhier gi mineno ka koro choko osuru kuomgi pile ka pile ma koro ineno kodiyo ma sani winjo kowacho ni odwa chako nyaka luwo kaka ioro pesa M-Pesa. Ineno to gik modiyogo gi to gik ma gigi konyo godo jopiny iyudo ka onge. Koro emomiyo ineno awacho ni onego mondo mi oyondhne otug golouno mondi ocham monim godo kaeto jopiny neno. Waduogo e penjo ni nikech sa ago wiye be matin. Iwa ipenjo penjo mar constitutional kaka IEBC dhi bedo constituted. Macha en gima adier ni en gima chalo gima odhi nikech orwako koke gicha. Koserwakie koke to kinyalo yiero refa to un gi tugo tinyalo yiero refa madhi chung' ne adhula midhigo ting'eyo ni gino isetieko. Mano emomiyo wakinde wacho ni if you can pay a judge then why hire a lawyer? Ere tiende manyo okil kinyalo inyalo chulo jayal buche. Koro chikri atika gi jayal buche kaeto koro okil nyalo yweyo kando. Koro mano e gima William temo timo. Tiende ni oseneno kaka 2027 dhi chalo. En ng'ama go kwano pile. Oriek. Oriek kich en bende mana kaka jakom William bing'e ni nyathi kich. En be wuon gi onge. Koro oneno mbele mabor. Ng'acho osego kwano. Mak mana ni kama koro waduogo wayie gi jakom. Yiero ok en e wi jakom kende. Sama ineno jakom wacho ni kik uywagna to uywagne un. Nikech gima osebet kwa kedo ne ka en gima iluongo ni electoral justice. Mondo mi samoro gweno bende kaka koro ineno kaka Jay ne wacho juma mokalo cha ni aromo gi Choka Republic. Ng'ata ng'ata kata mana Jay emochung' nyalo bedo ker pacho ka. Ng'ato moro amora kata mana ng'ama oya Turkana nyalo bedo ker pacho ka e. Obed nyathi ng'ama odhier ok ochuno ni oae e familia mane. Mae electoral justice mineno osebedo ka kata jakom osebedo ka kedo ne pacho ka. Koro kogik e yo ni ponono mikutano mamoko gi te nyalo kelo wa yo mar electoral justice mano to en gima kare. Mak mana ni kuom wach mar IEBC ni king'iyo kaka nochako mobiro e od bura ma bende jo od bura gi nyocha ne ok ochung'ie motegno kata odoko ni pi noingo oingo negi mogo kaluwore ni Kenya Kwanza jonigi wajumbe mang'eny. Kapo nono weye ma gini odhi kama to mana kaka jakom owacho Onge tiende dhi e yiero mar 2027 nikech gicho osetieko e boardroom. Aparo ni Fred, mana wach mar chik mar IEBC ni, apa ni gima wajumbe wadok ga godo chien. Ing'e ni iwacho ga niya, the majority will have their way, minority will have their say, gi dho ngere. Ing'e ni gini kanobiro e National Assembly, wajumbe mag National Assembly ma jo Azimio nong'ayo. Ting'e ni ng'ayo no, manyisi, ing'e ni protest is also a vote. Kar mondo ung'a di koro sani, nikech iwacho maber ni king'iyo katiba ma wantiere go en pure presidential, manyiso ni waonge opposition, wan gi sirikal majority and minority. Ang'o momiyo kwane wajumbe wa kakelo report miluongo ni minority report, dissenting report, ma ka chieng' moro koro weche richo to giwacho ni wan ne wago tach ka ma e gima ne wawacho ne watamore, nikech ng'anyo no to ibo mana wach ni nuwuok. Ka nusewuok to ang'o manotimore? Okili nitie mang'eny ei Azimio ka. Dong' ndigi ndike ma giwach ni wan gimomiyo ok wayie gi chikni en 1, 2, 3. Ting'e ni iwacho ga niya ni documents manie parliament are living documents. Chieng' moro kata nyikwayi dipo ka odhi okawo mowacho ni an chieng' mane kwarwa kata wuonwa kata minwa ne nitiere bunge to ne gitamre chikni, mae kaka ne giketo lwetgi, mae kaka ne gigo lwetgi ma giwacho ni mae gima ok watim ang'o, ok wadwar. To mano e gima pok waneno e bunge wa ka. Pile pile giwacho ga ni ne watamore, nutamoru nade? Sama chikni iwacho tiyudo ka un ji 2 kata ji 3 mar Azimio, ang' nunyalru gi ji 100. Iluongo ni bunge en House of Records, Hansard nitiere. Kane ging'anyo to ibiro kaw ni jogi nogo kura kuom ng'anyo. Koro mano ema wadwa ni mondo kama gintiere cha sani koro ero gintiere kanyo, kanye ma gin godo gi teko, kanye monego giwach ni gima kama ok wayie godo. Nya neno ka mjumbe ma Kikuyu Ichung'wa ne wacho niya ni jogi wacho ni chik ni wakelo chik mar keto referee. Chik ni dong' ne margi ndalo handshake, dong' gin ema ne gikelo chik ni. Wan gima watemo timo en mana temo luwo gima ne judge owacho, Justice Mrima, ni composition mar selection panel nok ber. Koro mano e gima ne waloso, ma ne chikgi. Koro ineno ka jok osechikre, osewacho maber ni ma ne chikgi, wan waloko negi mana gima ne timo ang'o, ne margi. Victor, ka jai pok okawe mana dakika achiel, ipenjori ni to panel mane iloko ni nitie gimomiyo iloke, nikech IEBC commissioners nyocha ne obarore, donge? Ma panel ni ma chik mane okelo panel mar mane okelo ji 4 ni. Ji 4 ma nyocha ne Cherera Foka. Koro giming'iyo ka ni composition mar panel ni kik dhi miwa Cherera 4. Erokamano VOJ. Adwa winjra gi yie gi gik ma jowadwa giwacho, but ma maduong' mogik en ni wabunge mag Azimio, kweth ma joma ni piny nigi tich maduong'. To tijgi mokwongo, mana kaka wawacho ga pile, en ni nyaka giket japiny e ler e gigo ma gitimo. Nikech ang'e ni bang' matang' gibiro wacho ni ne waoneagi, ni wawacho gik mwakia, itiyo kodwa, gibiro wacho. Kendo gisechako oro messages. Tadiera makende en ni japiny sama kia gimitimo, japiny sama neno ni in kochopo suma koro idwa ng'adi e guok, to in isikiaga aya, to kiwachne japiny gimomiya, to japiny biro koni nono. Iwegi kama rach bo. Nyaka gibedie, nyaka ging'e ni sani tactic mar siasa mar 2002-2003 ok nyal tiyo. Nikech mokwongo VOJ, joma ng'eny mago kura sani gin jogo manonyuol 96, 97, 98, 99, 2000. Historia mang'eny gikia. To bende sikunde, nikech koro oselok CBC, ok bi puonjo historia ni. Oko ka bende nitiere gimiluongo ni information overload. Nitiere kaka iyudo weche e yore mang'eny kabisa moloyo te mbui ka. Mok bi miyi nafas mar pimo ni gigi maler. Wabunge nyaka bed ni gibedo gi gimiluongo ni accountability ne jopiny. Ma gimoro amora ma gitemo timo motamore to gikoni jowadwa, kamae kaka ne wachung', kamae kaka ne wago lwenyni, to kamae kaka notimore ang'owa. Wachopo. Erokamano. To ji biro ng'iyo ni adiera jogi tiyo, jogi temo. To ka onge, tibiro ga konegi Gipinga pinga gi oko. Ka giduogo e kor gweng' to giolowa ka gi siasa. Ka gidhi Nairobi to ok wane gima gitimo. Erokamano maduong' ahinya. Nyakwara Mogajwang', mopogore kod mano, telo mar okwach kich e pacho ka nolieko ni gimbe gigombo mar biro chako nono weche ma oluoro yiero ma higa mokalo chien bang' ka jatend Azimio la Umoja kod kweth mar Azimio la Umoja go poro. Nitie jago poro moro mane rik tiyo ne duol mar IEBC mane olieko ni nitie kaka gajruok nobedo kata rochruok nobedo e ombulu ma higa mokalo chien. Telo mar DCI e milome moyiedhi nyoyango ne giikore mar kolo matut mar nyenyo e lela ne oganda jo Kenya e diri mar wach kaka yiero ma higa mokalo nobedoe. Jomadongo ang'e ni ne wasetuome kinde mokalo chien kaka jakom nyoloso nyoro kokwayo migepe ma oko mondo ochak obi onon gini. Mana mapiyo piyo Fred, be nitie tiende? Konyo japiny gang'o? Mano pi maliet ma ok wang' nanga. Mano pi maliet ma ok wang' nanga. Ai, oliet ok owang'. E pi maliet kata iluogo nanga machal nade to ok wang' muony, nanga. ok Ka en mar muony nylon kata. moro macha onyalo Muony, muony. muony. Nikech gima ne jakom wacho no en adier kowacho ni telo mar okwach kich pacho ka e. En ja king'iyo kaka jatend okwach kich ncha ne odonjo. Odonjo e sirikal masani. To bedo ni odonjo e sirikal masani en e bwo ker. Kata iwacho ni nitiere independence Yes. mag these offices. To wang'eyo ni wan Kenya ka e. Koro onge kaka onyalo dhi soko wang' ng'at mane okete kacha. Ing'e ni yiero ni ne wan gi jakom ka to ne wan gi William koni. Koro gik moko no obedo ni bang'e gigo odhi obedo korka William. Koro en already by the virtue no serve government masani en partisan already nikech en e sirikal masani. Koro kodwa summon jogi to kama osache ae ae osarani ka sirikal. Koro aparo ni mana e gima ne miyo jakom wacho ni mondo gima kama otimre nyaka wabed gi an independent body kata mana maya oko go ma bende wasewacho ni samoro ok nyal tiyo ka. Koro aparo ni gima ne openje maber ma kony dwaro to mondo mi wachak godo en gima chalo kaka konyalo chako gi joma nonego Musandu. Odog Onyalo adoga chako gi chien. odog adoga chien. Odog adoga chien kacha to chak ing'e ni ang'e ni joma winjo kata mana wajumbe mae ka koro wawacho to ok gibi wacho ni oti kodwa. Ka koro wawacho machalo kama. Adieri nyaka bed adiera ma kata kiwacho nigo to bi iwinje to ka sama ok oduogo kori nikech ka koro wawacho mamoko to giwacho ni oti kodwa. En niya, nyaka DCI kuong dhi ng'i thoe mamoko motimore chien kacha. To mokwongo ochak gi joma nonego Musandu. Kata ka nonegore kende modhi osore e gari modhi ong'adore kende be wachi. Kasto jok manonego nyithindo machalo kaka Baby Pendo. Jok ma kamagi kosesogi to koro wabiro neno ni adier osechako gi jogi koro bire manotimore sani. Ka ok kamano to aparo ni ng'at mabiro kawe serious onge nikech mae en gir siasa. To jogi biro ywaye ma kok otang' tidhi dwanye gi chind siasa ni ma koro biro gik kamoro amora ma gimoro amora motimo to koro inenie mana siasa. Obiro chalo ofis machien kocha mane William gi ne wacho ni nitiyogo e yor siasa. Erokamano Roslyn. VOJ, an aparo ni kendo ang'iye mopogore. Nikech ing'e ni kata kowacho sani ni jo DCI mondo ong'i kaka kura notim miluongo ni electoral justice, tipenjri niya, nyaka nyiche sirikal manyien donji. Cases adi mag DCI ma iyudo ka officers owacho ni nochuna ni mondo awach kama, atim kama. To wang'e maber ni anyocha wapenjre niya, niwacho ni jok maniwacho nokwalo omenda, kia otimo ang'o ok chul ushuru, ni koro cases owe. To pesa mar jopiny molal to ng'ama biro duoko? Koro ka koro mae ma pod wawuoye mibadhi ma sani cases te wuok e doho. Kendo ineno ka jok mane otimo investigation owiti. Nyoro ne nitiere achiel kuom officers mane wawuoyo godo. To wacho ni kineno transfers mosetimre kanyo, ji iwito mamoko iwito Baragoi, iwito kure, ka ok intiere ng'ama owinjre gi joma nitiere e sirikal. Koro kwaduogo e wuoyo koro ma koro wawuoyo wach mar ng'iyo wach mar yiero ni. Ng'ama ang' ne tim? Ka jok monego tim ema koro sani koro luor, moko iwito oko, moko timo kaka dwarore, wabro chako nang'o? To ka wadok chien ka, ing'e ni Kenya ka aparo ni wan watimoga gimiluongo ni investigations to report kobiro to wadhi wakete shelves to gather dust. Wawacho ni koro mano wawe olwendo okonyre go kanyo goyieyo. Nikech kan king'i chien, wan gi report mar Kriegler Commission. Mano tim bang' yiero mar 2007. Ma dine bed ni dine waluw gik mane jo Kriegler owacho ni mondo waluw, ok apar ni kata yiero dikoro wayudre kama wantiere ni. Nikech kata achiel kuom gik mane giwacho ni IEBC Commission, commissioners nyaka bed e ofis higni 2 kapok wadhi e ombulu. Chenro mar dhi go ombulu nyaka bed ni nitiere kare higni 2 kapok wadhi watimo ang'o, wago ombulu. Kata koro mowacho mar Cherera 4 ni, Cherera 4 gi odonjo dweche kia adi ka wadhi e ombulu. Kineno mar Chebukati gini 2017, Chebukati gini nodonjo Januari to wan wadhi e ombulu dwe mar 8. Manyiso ni gibet e ofis ndalo dweche 7 kende. Koro ka koro mae mwatimo kama, ere kaka wabro wacho ni wadwa ni mondo kuro obed kare ka jok monego bed ni waketo kacha cha ok watim ang'owa, ok wang'e wachgi. BBI mane iwacho ni nomodho pi e od doho, kani ni achiel kuom gik mane BBI owacho, BBI nowacho gi dho ngere ni tim total overhaul mar IEBC, nikech ok en kata commissioners kende. En nyaka secretariat, nikech kata wang' ni nchi neno kata e court ne wang' ni nwaneno nyaka directors ka nying gi iluongo e od doho. Manyiso ni gini en tuo maduong', nyalo luongo ni kansa maduong' kabisa, ma en thieth ma kichako to ok ichake mana gi malo ka. Ichake gi iye kumochamre kabisa cha, kok ing'iyo ni to ang'o ma wanyalo timo mondo waloki. Koro kata sani wach mana ni mondo gidhi ging'i duoko mar yiero manyicho okadho. To ka ok wang'iyo IEBC owuon matut mondo wang'i ni to ang'o ma tuo mane manitiere IEBC kae, taparo ni onge kuma wabro dhiye. Mana kaka wacho ni ji mang'eny osetho kata Musando kende. Nitiere kata mane iwacho kata ndalo yiero ni ineno kata commissioners kata Kulundu nyocha ka court owacho nyocha ni kaka nobedo interdicted nyaka duoke. Koro mano nyiso ni nitiere gik mang'eny ma kata kwa wuoyo kae to nitie gik mang'eny mwatimo ang'o ma jopiny onego ng'e e IEBC owuon gi yiero manyicho timre ni. Nikech mondo whistle blow owuogi mawach ni ya ni yiero ni ok en kaka ne nitie. Manyiso ni nitiere kata ji iye kacha cha ma kiwuoyo godo to be nyalo nyisi ni yiero ni nok en kaka notimo ang'owa nonego bedi. To koro kwakete siasa to kapano wabro yudo duoko. Nyaka wang'i maber ni to ka wadware wanyalo time nade beyond siasa kura manyicho wabedo godo higa mokadho. Nikech osekawo ango mar siasa J Bonyo, chal ka gima gini dhi bedo ting' matek dwari, chalo twenyo got kiting'o osigo mapek e wiyi. Igamo muya titwenyo, igamo muya titwenyo. VOJ mokwongo wach DCI ni kisomo barua manye gindiko to an ok ane ni ok apar ni gidwa ng'iyo ni gidwa penjo jo IEBC ni tang'o gang'o manotimore. An kaka somo barua ni kaka nene DCI manyo platform mar dhi penjo jodito mag Azimio mar luongogi nikech nitiere gima giwacho e barua no ni kaluwore gi kisungu en ni Computer Misuse and Cyber Crimes Act. Ni ng'ata ng'ata moketo gimoro e mbui maonge adiera to nitie fwai migoye kata twech. Nitie chik moketho. Nitie chik moketho. To gikwayo Marjan ni miwa certified copies. E chik mag Kenya ng'ama oyiene lando duoko mar IEBC? Chairman. Donge ma chairman mar IEBC? Chairman mar IEBC. Sani waonge gi chairman. To mano landogo ema DCI dwaro. Mondo ka koro giluongo Jeremiah Kioni to gikone ni certified copies manolandi in mari manye lando mane iwacho ni ng'ato wacho ni cha iago kanye. DCI be nyalo download gi e portal, public portal. Public portal onge. Chebukati nyicho wacho last week kanida dhoge ni nikech server no expensive. Maintenance. Giko mar dwe mar 11 ne gisegolo results go te makata sani kidhi to ok diyudi. So DCI kae gima timo gin giloso alosa mana mikakati marang' ni winji ni oluong Jeremiah Kioni. Gik mane itimo mane William gi joge wacho ni nigolo gi Otieno go nget kapod girwako pajama ka ema koro idwa chak tim. Mano e gima jogi dwa timo. Nikech gibiro to gikoni nyechi wacho ni in gi whistleblower moro. Koro wan wa investigate gigi nikech certified results ma wan go in magi giwa kanye. So gima DCI temo timo ma bende ng'e ni tiyo kodgi En mana ni gidwaro nafas mar luongo jogi to ni gida dhogi tiluongi tikoni in Mombasa to in kanye tioro ni Subaru gik ma ineno magi gik ma jogi dwa timo. Capacity mar timo forensic audit e elections gi to kapar ka gin gi capacity nikech they are an interested party. DCI masani noyier gi ng'a? Jatend piny manyien. Tinyalo paro ni kane mane jatend DCI mokalo kane wuok ofis William nokwongo konwa ni ng'ani notimo ang'owa nondiko barua no odwa we tich. Odwa we tich, yeah. To ka notimo interview gi jofwambo to nokoni notime nade? En ema noriembe. DCI ok nyal timo gini. Oriembe mokelo ng'at manyien. Nonro matut e system mag IBC ok apar kata ka UN bende nyalo timo. Gigi imanya manya a private contractor to timo to golo report kata bed mana ni report no onge ng'ama biro winjo wachne to at least report no biro ng'iyo adiera nikech bodies gi tetete ng'ama osechamo muma kaka jatend piny e yiero ma observers mang'eny osewacho ni ne onge to moro amora bedo ga matek mondo kata jo UN mondo kata jo Commonwealth go mondo otim ang'owa oduog odonjre kode bedo ga matek e piny mangima tek. Koro biro bedo matek mondo jo Commonwealth, jo UN, jo AU mondo bi ni gidwa timo forensic audit e systems mag IBC. Gionge that jurisdiction. Nikech Gionge giwacho godo. ni gi respect our local jurisprudence kaka Kenya. Yes. Mar timo tijgi gin bende nikech chikwa mar Kenya ka bende koyiene migepe ma oko mondo odonjore gi wechewa ma iye. Gibiro mana ka they are invited by the Invited. government. To government en. Ok government ema koro iwacho ni jogi ok recognize. Ok ginyal William ok nyal ndiko barua sani ne jo UN kata ok onyal ndiko. Erokamano nyakwar Majwang'. Biro bedo matek. Wach matek mokalo. BOJ aparo ni gima bonego wamed niya ni king'iyo kata sani ka wawacho ni wach investigations go to onego wang'i niya ni to institutions ma wantiere godo ma chik omiyo independence to be gin gi ratiro no mar timo nikech waseneno kata miwacho chapter 16 miwacho ni magi ok inyal mulo ma kidwa mulo titero ne mana jopiny Piny. mondo jopiny oloki to mage masani koro osebedo appendage mar sirikal maduong' nikech gimoro amora ma gitimo gitimo kaka sirikal maduong' dwaro koro kata wawach mana niya ni wadwaro independence independence ni waonge go dine wabed ni wantiere go di koro sani wan kaka South Africa manchi neno nyaka president itero nyaka e jela Kenya ka mano nyalo timore adier Ok nyal timore. Nyakwar Majwang' wach matek mokalo chalre to romre duto kuom duto chal ka gima en mana hot air koso siasa koso en ang'o hie hie wanaket wang'wa ni to weche gi duto biro chopo oganda jo Kenya kanye sama ja Kenya to ywago ni nengo mar ngima ni malo mokalo kana somo oboke moro jandiko ma thiring'inyi iluongo ni Caleb Atemi nyasomo sigande moro e oboke moro ma pacho ka okinyi ma kawuono mowacho ni Kenya nigi tich mar ywecho ahinya to ka watemo ng'iyo weche mag yiero ka notimo rapar ne jodito mag duol matayo weche mag yiero machon machalo Zacchaeus Chisone gini the late Samuel Mutua Kivuitu gini kaachiel kod mamoko bende nyakwar Majwang' en wuoth mar abora kod rapar mar mlolongo system e kinde mokalo chien. Ka ok kamano nyakwar Majwang' tinende duol mar IPRA kawuono ang'eyo ni gin gi bura gi jokanyo mamoko mar poro wach kanyakla e paro moro ma koro lieko ne nengo mar sitima kidek idho malo gi chiegni 78% kochakore dwe mar ang'wen higani duto. Magi te timore e kinde ma lokruok mar ariya igeno ni biro timore e sekta mar teko e pacho ka. Jay Bonyo ang'e ni ma koro pawi. Aketo pige pige. Gin gi kidi. Koro ikawo jadolo ikete e altar. Higa mokalo kane jatend higni machien dwe mar 12 higa mar 2021 president ma retired kane en e nyasi mar Jamhuri de aparo nowacho ni nengo mar sitima ne dhi lor piny oganda gi percent 33 ne dhi duoke kidam kidam sirikal manyien odonjo subsidies ni ogol sani IPRA wacho ni gibiro dhi nyime kod temo keto tariffs manyien ne Kenya Power and Lightning Company ja Kenya ochomo kanye ma tiende nang'o ne ja Kenya to gi jo Kenya Fred owacho gimoro ka e chien kacha ma adwa chako godo kendo ayiego. Gima Fred owacho en ni Azimio strategy gi maber dobedo ni giwa wa jogi odwanyore kaka dwanyore ni. To kachopo tok higa achiel kata bang' higni 2 to gibiro to gikone jopiny ni ne wawachonu. To koro jopiny konegi ni Koro konywa uru. To gigi do obedo mayom. Nengo mar sitima e Kenya kae ni malo kabisa. King'iye gi pinje mamoko, en malo kabisa. Emomiyo iyudo kata ka ng'eny joket mwandu Kenya kae ok ginyal kete kembe madongo nikech nengo mana mar sitima no. To gimomiyo nengo mar sitima ni malo en ni kaka wa generate stima wa ni malo kabisa. Kata bed mana ni wasemanyo ni koro geothermal giri wakete ma onego bed ni duoko gini piny. To wayudo ka nitiere interim iluongo nang'o intermediaries mang'eny brokers Independent power producers. Independent power producers moko nitiere ka e mane orwake orak gi bei mamalo ma Kenya Power pod chulo gi bei mamalo kata bed ni gigolo sitima kata ok gigolo. Emomiyo jatend piny Kenya makoro nosedhi e retire kane chopo higa mokalo to noketo aput moro manokoni ng'iye kaka orak gi nolosi. To manyauru bang' tent e tok tent bang' chenro ni mondo awachnu ni weg orak mang'eny gi ne gin jomage. Gima Kenya Power sani koro timo en ni sirikal ni nokoni subsidy igolo. Subsidy no mosebedie ema nomiyo jo Kenya chule sitima kata obed ni pod en malo lakini oduoke piny matin. To koro sirikandni wacho ni gin ok ginyal dhi mbele ni sekta ka sekta nitiere subsidy. Ni gin koro subsidy go gigolo. Emomiyo EPRA, Kenya Power nondiko ne EPRA ni wan kaka koro waneno subsidy manyicha ji nitiere godo ni watimo ang'o wagole nokele higa mar 2018 to kosegole mana kaka notimore e bech mafuta to nyiso ni matin mane sirikal chulo ne japiny cha kosegol koro japiny koro kawo nengo ni duto emomiyo Kenya Power koro wacho nang'o ni wan kosegol gino to bech sitima bro dhi malo to gini bro bedo marach nikech gimoro nitie ma kisungu luongo ni cost of production ma power ni en a factor of production gik mang'eny Kenya ka e igolo kata iloso gi teko mar sitima ma ka bech sitima odhi malo to joma loso mukate bende koro bro medo bech sitima ni ang'owa e bech mukate Koro garama te dhi ne janyiewo. Garama te dhi ne janyiewo. Manyiso ni ka ok ogagi agaya mbele ka e to ka chakre tarik 1 dwe mar 4 to bech sitima oidho malo to nengo mar ngima pod bro dhi bedo malo. Emomiyo kata bura makoro EPRA ni godo gi Kenya Power ni gidwa temo pimo ne jofwambo gima timore. Kok giwacho mana ni gini wagweyo kok wabiro ok bi konyo nikech en gima nitiere ni Kenya Power nyaka los ang'owa pesa. En kambi. Jogo weg Kenya Power mane onyiewo shares kuro pok oyudo dividend higni mang'eny. Gibende gikoni ooyo kambi ni nwakete pesawa. Moko awinjo noyudo 2017 mogik. Hey, nyaka giyud dividend. To mondo Kenya Power lok ohala, ohandgi en stima. Nyaka gitim gik ma gitimogi mondo eka gibed gi pesa, mondo eka gibed gi ang'owa ohala. So en kama tek Kenya Power ni. Emomiyo an tinde injili mayalo en ni kinyalo yudo sola Titigo. titigo. Kinyalo generate Sola ka bende nyalo ndalo moko IPRA nobiro gi chike moko, regulations mamoko. Nikech Kenya Power KenGen. To bende japiny nyaka ng'e ni sani wuoyi moro nyocha watimo sigande ka. Maloso sitima mana gi minyaga. E gweng' moro Imbo ka, Nyamonye. Kinyalo timo gigo e dalani nikech jaluo ne ng'ama nikod bedo gi kul gi kirundu to gi dero. Kul no nyalo miyi teko mar sitima. Koro dhano nyaka bed mariek. Erokamano. VOJ. Oh. Ing'e nitie gima pok wasebet kwawachoga ka miluongo ni monopoly mar Kenya Power. To monopoly ni emomiyo ineno ka jopiny osebet ka nigi pek ahinya e mar stima nikech mae kende power producer manitiere. Maparo ni be en gima wabunge osebet ka wuoye ahinya. Ndalo mane uro yier ma, 2017 nowacho ni achiel kuom pillars manoyiere go ne manufacturing. To ndalogo nodhiro kabisa mane nitiere gima nowacho ni kata ranking mar Kenya e ease of doing business noidho malo. Ting'e ni mano idho malo sama iyudo ka nitiere investors mang'eny mabiro timo ang'o, mabiro invest kata mabiro timo biashara e pinyu. Taparo ni mano koro lokre sani nikech onge ng'ama nyalo timo manufacturing ka bei mar power ni malo. Ndalo moko be e bunge kae iwacho ni ndalo mane jok koro jok ma sani tinde iluongo ni Kenya Kwanza, ndalo ka niluongo gi ni Tanga Tanga. Ne giwacho ni koro gidwaro report e bunge mar independent power producers. Ma list moro nokel e bunge kanyo. To list no faces mag jogi nyaka kawuono mwawuoye ni pod ang'owa Pod nitie. pok wang'eyo gi ni gin ng'awa gini. Koro Kenya Power ni kata en miwuoye Kenya Power kae ema board o resign te moket board manyien. Nyocha kendo sirikal ni kodonjo manyien wan gi board manyien te. In institution achiel ni ere kaka dang' obed ni pile pile board wuok CEO CEO akia ni giwil adi. CEO Sani bende kata sani ma koro ni wantiere acting godo en kanyo. en acting. Koro mano idogi penjri niya to kaka jo Kenya wachimo kure nikech power ka ni malo gik mang'eny malich madhi bedo malo. Tinde kata nyocha nche wanyiero ofis ka ng'ato ka ng'ato wacho pesa mochulo mar stima to ng'ato wacho ni an achulo 5000 6,000 to wanyise ni ing'e ni kichulo mano to manyiso ni in commercial consumer. Hey. Koro Ichal ng'ama nigi pong'. Koro ng'ama ntiere gi pong' to penjre ni to nyocha ncha chulo mana 3000 2,500 ang'o motimore kanye kama ji ntiere to apani kata sani kipenjo jowinjowa ng'eny jowinjowa mabiro nyisi ni an achulo 3000 sani achulo 10,000 moko nitie machulo 8,000 ka koro mano kende en stima idhi dak nang'o ting'e ni ok in ja commercial consumer in mana domestic ma in itiyogo mana e odi koro kanye ma wantiere ma kata kwawuoyo nyaka wang'e ni jogi gin jok mage. Nyocha nyocha neno ka CS ne wacho CS Chirchir ne wacho ni koro gidwa retire nikech sani watimo wind power watimo geothermal watimo hydro koro giwacho ni wadodok e hydro moko gi are very expensive to koro kidok e magi ang'o madhi mbele To gi Sani oro ma wan go sani. week manokadho cha nodhi iluongo nang'o Abu Dhabi odhi go deal Benchmarking. benchmarking mar kaka wanyalo konyo pinywa e benchmarking to ok rach to koro mano tere kaka ikonyo jopiny gidhi benchmarking kanyo nikech ndalo mane gi campaign giwacho ni kata sitima mikelonu no mano mana jok momedo pesa gi kanyo wan kwadonjo bei dhi duogo piny koro sani kar mondo bei oduog piny odhi triple gima ne giwachonwa koro idok jopiny idhi nyiso nang'o nikech subsidy ok inyal wacho ni that was a solution ndalo mane iwacho ni bro duoko cha nyaka bede ni ne in gi secret mari kaka nidhi duoko ang'owa bech stima Nikech chien. japiny be biro penjo ni subsidy ma nyugolo ni kuchoke uchoke en pesa adi to itiyo kode kanye bende Fred Nitiere wach ma Roslyn owacho, apani Roslyn okawo wechega. Kare momiyo Rose okawo wechega, to emomiyo kare adwa wuoyo kapok owuoyo. Wach mantie kama duong' e Kenya Power ka en wach mar monopoly. Nitiere joma nyiedho Kenya Power. Kabisa. Koro mano en dech ng'ato. Koro jok manie dero gi en chain nikech nitiere kaka jogi nyiedho to nitie kuma chagni ma ginyiedhe nitiere kaka nitie kuma odhi mogikie. Koro emomiyo gima duong' ma ipenjori ni to ang'o momiyo wach mar monopoly ni ni e Kenya Power ka. Yo ma wach ok an jalony e weche mag teko mag stima to be ok ochuno ni nyaka abed jalony nikech achulo stima. Mano e gima duong'. Mana kaka jo Kenya moko chulo. Gima pek en ni as long as ni Kenya Power pod enjoy monopoly gini biro bedo kaka entie nikech nitiere jok mayudo profit. E seche ma Senior J wuoyo aamua mondo mi anyiew token mar 100 to mae kaka gini nitie. Kinyiewo token mar siling 100 tibiro yudo kanyo omiya 3.79 units. Kosemiya 3.79 units pesa matiyo godo makoro dhi na e token direct en siling 47. 53 ne dhi kanye? 53 ni ok odonjo e weche mag sitima. Mano iwinjo kumodhiye ikona kae ni siling 11.99 Mano dhi e VAT. Mano siling Siling 12. 11 masechulo VAT an Yes. sani asechulo osuru Osuru atiekora go osetieko. sani. Mano mag Siling 12. Chieth ber gi receipt. Aya, asetieko 27 te dhi ne forex, gindiko kan 27.2 forex exchange. Mano kaka iloko Dola. pesa, nikech ing'e ni stima ni ok nyiewe gi pesa ma Kenya ka, inyiewe gi dola. Okay. Tilose Kenya ka, pesa Tinyewe gi machule dola. godo bende achule go ka. Koro kama gini dhi ma giloke moduogie siling 27 te mamiyo jogo just for changing Forex. dollar. Aya, kaeto gichak gikaw kuoma siling 7.3, siling 7.3 mano, giwacho ni forex exchange. Inflation adjustment. Yes. Inflation adjustment Kaeto mar ma- KIPRA ochamo kuoma 0.11, WRA charge Mano Water 0.04. Resource Authority. Ehem. Kaeto rep, nitie moro kani rep charge ochako chama siling 2. Mar aya, inflation adjustment ochama 3.2. Koro ipenjori ni gigi te gi pesa modhi magokinyi sani achulo siling 53. An kagolo micha achiel to 53 mamiyo jogi. Juma mokalo cha nanyiewo token mar siling 1000 ne business na to miya 38 units. Koro king'iyo kanyo tibiro yudo ka pesa mo manyiewo kanyo en siling 400, chiegni 400, 600 mano madhi e gik mokony. To gigi kinono gi to mondo mi gibed malo kanyo, nitiere ng'at matimo ang'o? Mogo kwan. Nitiere ng'at mogo kwan nikech nitiere shareholders ka e ma gin kata odoko ni gigi pek to ginwang'o profit pile pile. Koro aparo ni gini dwokowa mana kama wayiere gi jecha. Moi nogo ngero moro kowacho ni anguro chielore gi mo. Erokamano. Erokamano. Koro aparo ni onego we anguro ochielore gi moe mondi matin. Koro kosechielore gi moe mo wang'iye moe cha. Bas. Mamotwo. Eka koro wabiro timo ang'o? To kuom sani to weuru we anguro chielore. Biro bedo mondisore. Kata be nyoro abe nyoro nyanyiewo sitima. Nanyiewo token. To aneno kanyo ka kwan ni baga kabisa nyakwara. Iluongo ni inflation adjustment. Maka beni ni ioro ng'ato nonyiewo ni tiyawo kode lweny. Ya kode lweny. Gi pesa modong' to tero kanyo. Ikwala e yawa awuoro. Nyakwara Mgajwang' opogore kod mano kawuono tarik 30 mar dwe mokwongo higa manyien mar 2023. Odiochieng' ono ma bende gikone koro lek mar Chakayanga Junior Secondary School noneno ka skunde buora noyaw kendo lipod mekwa osebedo ka miwa lipode manyiso chal mar weche e konde mopogore opogore mar piny Kenya kama ngima. Jomokalo chien jatend migawo mochung' ne weche mag somo ne ogo tach e log tich mar duol mar KICD mar temo nono kendo puodho buge moko ma onego bed ni kitiyo godo ne grade mar 7 machakore ayanga tinende. Ma timore e kinde maber jatend migawo mochung' ne weche mag ohala nosiemo janyuol ni kik gibed joma rikni nyiewo uniform ma ogo nengo gi malo mokalo gi tend sikunde mopogore opogore nyakwara Mgajwang'. Magi te timore ka jonyuol bende ywak ni sirikal wacho wechegi to koni chal ka gima weche opogore. Teacher Service Commission bende dhi nyime kod keyo jopuonj manyo okaw machako chenro mar puonjo junior secondary school. Be wan gi ikruok maber e chakruok mar chenro mar junior secondary school? Roslyn, ang'e ni ise pimo piny, ing'iyo kaka jonyuol ne chapni nyaka ne wabed gi lek mar junior secondary school ni jopuonjre maromo milion 1.2 kawuono donjo e klas 7, grade 7. Je, gini tek nikech kiseneno kata wasebet kwaluwo weri awinjo kata kiwacho wach buge, textbooks manche minister Machogu o launch distribution tich abich mokadho. Ting'e ni kiluwo mano pok ing'iyo skul. Skunde wan gadi king'iyo primary schools go ni iwacho ni wan gi mokadho 32,000. 32. To skunde go adi mo o meet standards midwaro mar junior secondary, adi manitie gi laboratory moko nitie mane iwacho ni nyithindo 13,000 kende ma osemeet koro requirements. ni iwacho ni nyithindo biro somo e skundgigo to kochopo laboratory to gidhi e secondary school mani machiegni. Skul adi mabro timo kamano? Mar ariyo, king'iyo iwacho maber ni junior secondary nyithindo nyaka lok uniform, manyiso ni janyuol nyaka go budget kendo manyien mar uniform mar nyithindo gi e junior secondary. Nitiere jonyuol manyicho wacho ni kata wik mokadho ne gitemo kelo nyithindo e skul, giyudo ka nyithindo timo ang'o? Onge skul. Mar ariyo wacho kae ni jopuonj midhi ke gin 30,000 to skunde to wacho nang'o? 32,000 adi? 2. Koro idwa nyisa ni skul ka skul dhi yudo japuonj adi? Achiel achiel. Achiel achiel. Ka en skul manigi stream 4, japuonj achiel biro kawo ting'. Koro ineno ka en gima watimo to ikruok onge. Nyocha be nyocha wanyiero wacho niya, Ni ka koro wan gi junior secondary school ni to wantiere gi jok mancho dhi jo, jo, jok mantiere klas 7 gi klas 8. Aparo ni sani mwadhi timo 8 mogik. Koro nyisa ni ng'ama senior ei school kae nikech Oja grade 7 koso ja class 8? Oja grade 7 koso ja grade 7 en senior. En senior nikech otimo nyaka laboratory. Yes. To machielo ni to pod somo Science 844. Mar 8 4 4. Koro ineno kaka gigo dhi monywandre kabisa e skul ka. Koro ipenjri ni to wachimo kure. Kata jonyuol owuon gichimo kure. Kata kaka wuono nyithindo donjo e skul. Gin gi haki mane ni nyithindo gibro puonj kaka onego bed ni ipuonjogi, nikech jopuonj be kawuono eka donjo, manyiso ni gin be koka gibedo posted, koka gidhi chako bedo, they have not been tested and tried. Gin be koka gitimo ang'o, gidhi donjo ka ichako test gi. Koro aparo ni kama gidonjo to buge bende donjo kodgi. Buge be donjo mabe wakia ka buge go osechopo, nikech buge ka nyocha owal tich abich mokadho. Koro wakia ka buge go bosetimo ang'o, odonje skunde go. Kata janyuol owuon manyiewo gi pok o interact gang'o gi buge go. Nyathi madhi somo courses gi be pok o interact gang'o gi buge gi. Nyoro ne nitie, ne awuoyo gi nyaminwa to wacho ni kata nya niece na mancho timo grade 6. Ing'e ni kata results mane gitimo, results moduogo iwacho ni excellent, very good. Koro man ang' ning'e ni nyathi o perform nade kondik ni excellent. Dongo onego ndik ni niya noyudo A kata noyudo B, marks mae manoyudo. Koro gigi obago ma kata ikia ni nyathi koro perform above, iluongo ni above board, board exceeding expectation, meeting expectation, meeting expectation, below expectation. Koro iwuoro ni to koro kae intiere kama nade. Aparo ni en gima onywandre kabisa. Wik ma wadwa chako ni aparo ni en kama kore ka realignment bro bedo mar jonyuol to kata gi nyithindo madonjo junior secondary mondo wang'e ni to dhi bedo nade. Mar ariyo ing'e ni CBC be pod dhi mbele. Pod onywandre kanyo. Chineno ka circular mane ministry ogolo ne giwacho ni school kaka junior secondary pod obedo domicile e primary school, account bro bedo mana machacha. Gimoro amora bro mana bedo mar primary school kachacha, manyiso ni headmaster mantiere school kachacha mane mashughulikia junior secondary tema pod deal gi grade 1 nyaka grade 6. Koro aparo ni wan kama tek kabisa, wan kama tek kabisa ka wadhi mbele. Aparo ni wigni bro miyo wa true picture kama wanitiere gi junior secondary. Aparo ni sirikal owuon to nokoikre, nikech kata nineno report mane Magoha gi nogolo cha nowacho ni test junior secondary school sama ne sirikal onego bed ni prepared kabisa mar ji donjo ne 2025. Ok sani. Emomiyo ineno kata CS Amina Mohamed kane obage to nowacho ni ooyo ok nyalre, CBC ni pok waikre ne. Ok en gima wanyalo roll out, wa take time mokwongo mondo wane. To kata mosenindo Ngire Magoha nineno ka nyiche owuotho nyaka chieng' mogik makoro machogo kawo. Owuotho e skunde ka skunde kodwa ng'iyo ni to classrooms gi be wayudo manyalo romo skunde ma wadwarogi. Erokamano. Sirikal nyowacho ni gigolo omenda maromo bilion 9.6. Nyathi ka nyathi e capitation program ne dhi yudo siling 15,000. Skunde mag piny owacho. Pesa ni bok wang'eyo ni wabro lwana ni be osegole. Podi. To bende ok apar kobro romo. Nikech king'iyo kit gigo midwaro e sikul, nya neno admission letter mar junior secondary school e sikul moro ma Kajiado. To gik moket ne janyuol kende ni nyathi dhigo. Nyaka kom plastic iwacho no japuonj janyuol odhigo. Koni janyuol nyaka chul pes desk siling 3,000. Iwacho ni janyuol nyaka ketie pes project moro siling 10,000, parents project. To gi gik mang'eny. VOJ, ka wawe pesa ma sirikal tero, ikruok mar junior secondary school ok ber kata matin. Wawuondore. Wawuondore. Adwa miyie ranyisi. E gweng'wa nitiere sikunde primary mang'eny. Wan gi Gobei malo to wan gi Baropuk tok dalawa. To tok Baropuk nitiere sikunde moko kaka Sirembe, nitiere Keyo Kodindo, nitiere Ngulu, nitiere Kamnara, nitiere Ndera Primary. To magi sikunde te manyo nigi jo grade 6 monego bed ni dhiye grade 7. Ok aparie ni nitiere ikruok mar sikunde gi te makwanogi kopogore gi Gobei manigi Gobei Secondary School e bathe. Sikunde makwanogi ok aparie ni nitiere kama chiegni ma ginyalo yudo lab ma ka jo grade 7 obetie To bedo ni lesson nitiere mar lab. Kuma de gidhiye machiegni en ginyalo dhiyo Bar Chando Girls, kata ang' gidhi Gobey, kata cha ang' gidhi yo Nyawita. Ema gibiro yudo e secondary school. To king'iyogi, gin sikunde maingo 6. Manyiso ni odiochieng' kodiochieng' biro bedo e sikul madhi e secondary school tiyo gi lab. Lab mar jo secondary school ni ok ni nono. Nyithindo ma jo secondary school form 1, form 2, form 3 bende tiyo gi lab ni. To bende gitiyo kode mang'eny nikech form 1 nitiere chemistry, nitiere biology, nitiere physics. Agriculture be nyaka Agriculture ma nyaka ti gi lab ni. Ichak imed gi 100% transition. Transition ma nyithindo bende ng'eny ni skunde moko ma skunde sani bende struggle. Secondary go struggle nikech nyithindo ng'eny monego ti gi lab. To lab ka e nitiere gik mitiyogo. Ok idhi adhiya lab ni idhi neno. Nitiere specimen, nitiere chemicals, nitiere gik ma lab ni tiyo godo. Ma ka jokeyo kodindo dwa dhi Bar Chando, kata jo Ngulu dwa dhi Gobey tiyo gi lab. To nyaka sikunde ni tim ang'owa nyiew gigegi ma gidhi tiyo godo lab. Bende sikul nigi pesa primary school mar nyiewo gigo. Ka sirikal to koni bro miyo nyathi ka nyathi siling 15,000. Ka choe ma ok ger gi sirikal. Lab bende ibiro ger gang'o? Jopiny. Onywandore, onywandore, ikruok onge. Victor, apani gima ni ka e en ni jok ma omi ting' mar ng'iyo weche mag somo pacho ka e nyithindgi ok tim system mar somo no. Aparo ni nyaka chop kama gik mahinyo institutions mag sirikal pacho kae to magi be gin gik ma nyaka wawachi. Iyudo ka ng'ato en minister, kuom ranyisi minister mar education e county kata mana e national government, to nyithinde nie private schools te, nyaka nyikwaye. Iyudo ka gik ng'ato en minister mar health e county kata national government to ok odhi e public health facilities. Koro kuno okia gima timore kuno. Aparo ni wan kaka jofwambo en kinde ma koro onego wang'i ane to percentage adi mar jodito kata state officers ma nyithindgi dhi e public primary school, e public secondary school. Nikech iyudo ka most of mekgi timo international curriculum. Koro ma to gibiro giweyo ne en gima ochok kuno to dhi odhur. Nikech kidwa ng'eyo ni giko mar gimoro dhi chalo nade, ting'iyo kaka gino chako. Iwacho ni odiochieng' maber chakore gokinyi. Onge kaka odiochieng'ni biro rumo maber to chakore marach kae. Koro gima hinyo pinje mag Afrika to ma ok mana piny Kenya kende. In koro iyudo ka ng'ato odhi okawo subjects 14 te odhi onywand ne nyathi. Nyathi dwa somo gik moko ma nyathi obiro gi homework buge chiegni 10 ma nyathi dwa timo to nyathi matin. Koro paro ni as long as ni jok momi jok mantiere jodito mag piny owacho gi ok dhi e public facilities sama gidwaro gigi kata ok ter nyithindgi gi nyikwagi. Onego wabedie gi chik moro ni kata ka en a minister to bende yier ng'at ma samoro nikech niwinjo kaka jalup ker jalup jatend piny nowacho ni en gi jatend piny gisetieko puonjo nyithindo. Koro gin gidich gidwa mana tiyo ne ji. Koro en osetieko puonjo nyithindo e system cha kuom ranyisi ok awach ni en kende. Tibiro yudo ka minister nyathine kaw gi ndege kikowo komachielo. Nyathini biro mana Kenya ka ere kaka obiro ng'eyo gik mowuoyegi. Momiyo Ngire Magonye sa oket chunye kamokwe. Ne wuok madhi nyaka e sikunde mag kor gweng'. Matiang'i bende yande ne timo kamae. Mandalo moko kodhi Naivasha ka to yudo ka weche richo. To iye wang' moketo mane oywa ngum. To kata mana Magoha be ndalo moko mosenindo Magoha ka ne en Rift Valley kocha. Uasin Gishu ka. Uasin Gishu ka. Tineno koketo mana ni oginene ogolo lweny kacha cha nikech oneno ma chieng' moro Matiang'i penjore ni yawa ma e kama nyithindo nitiere. Chalo kund dhok. Chalo kund dhok mopenjore to jogi to mekgi iyudo ka nie private school te, nie international, gitimo international curriculum. Curriculum ma gimiyowa mar CBC ni, giwinjo mana kaka gweno winjo aora. Erokamano. Fred, wach mari mogik aneno ka sama wang'wa ka chenro mar Mbaka Oromo biro bang' kinde manok kende. Erokamano ahinya. Yiena go erokamano ne nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintiere mar yudo thuolo mondo mi giwinjwa nikech ka waloso kae to gionge to wachalo mana jonekni nikech janeke ema wuoyo kende ka ng'ama winje onge. Erokamano. Fred tinde kata ok joneko. Ngima tek, ji mang'eny loso kendgi to gi jonekni. Ngima tek. Ngima tek. Ok ei studio. Erokamano, Rosie. Amba gone nyikwa Ramogi erokamano. Aparo ni Kasi junior CBC ni chako, junior secondary school ni chakre, apa ni ginyama miyowa duoko kaka ute mag fwambo. Mondo wang'e ni to chal nade. Nikech ing'e ni ok wanyal chopo kuonde te. Gin ema ginyalo nyisowa ni kuonde ma kama kata ka en skul, nyithindo pok odonjo e skul kata somo chakre. Koro mano ema wadwa ni gin be giketwa machiegni mondo wang'e ni ma kamae ema timore. Mar ariyo, siasa pano osemana chako. To kik wiwa wil gi gik mathagowa. Jopiny nyaka ng'i mokwongo. Kik iwinj ni jasiasa luongi tiweyo idhi kichopo godhiambo tidhi nindo kech. Nyaka ikuong ing'i maber ni iye mokwongo eka idhi winj gima jasiasa wacho. Iye wendoni. Erokamano. Tembasni. Tembasni. Pap konjawre to patan be nyaka iloki. Nyaka iloki. Erokamano Guonyo. Erokamano VOJ gi jowetena Rose to kod Fred to gi jowinjowa. En mana erokamano gi jonenowa. Bet kodwa pile. Senior Oloo Janak owacho ni twak ber. Erokamano. Erokamano. Onenowa. An be aneno Oloo na ka ni twak ber. Erokamano senior. Erokamano Oloo. Apani VOJ an katieko adwa wacho maber maneno ka serikal otimo kawuono. Jotend migawo mag arita Ngire Kithure Kindiki to gi Daktari Ray Omolo ochako gimiluongo ni Water Protection Unit machalo kweth mar obila mabro timo arita e piye mag Kenya. Apani mae gima ber mokalo. An mana kwayona ni kaka ochakeno to bedie ni kumiterogie mokwongo en Lake Victoria. Jolupo osesandore ahinya maka Water Protection Unit ni nyalo konyo jolupowa dibedie maber mokalo. Erokamano. Erokamano. Mana iye kanyo nyakora Mgajwang' an bende atemo jiwo duond jokawo chama jochula mfang'ano ma bende ywak bandho sirikal ni nosingo ni feri biro kata kamano tinende ohala osebedo ka wang'o jotim ohala mane chula nimar mauta ok ginyal logo nikech bedo maonge kod feri. Nyakora Mgajwang', feri ma sirikal biro biro karang'o? Josiasa manosingo beduru piny mos mondo ung'i anena kaka jochula nyalo konyore e wachni. Mopogore kod mano, wan adhi nyime kod nono chakruok mar chenro mar junior secondary school ni e Kenya kama ngima kokalo kuom Ramogi TV kod Ramogi Radio. Ng'e ni ka ok ineno Ramogi TV to ok otimore, ka ok iwinjo Ramogi Radio be ok otimore nyakwar Mgajwang'. Kete mana ka wasingo mar miyi weche gi duto kaka gituch sama gitimore, ng'ama otimogi kendo kaka gitimogi gi dholuo mochwinyo. Oriti ma kawuono bedo kod odiochieng' maber. VOJ an gi wach kanyo yawa. Iwacho ni Enjoy our fresh new content on Viusasa. Drama, Have you told them about your marriage? Sultana ni wangu. I'm gonna send my flying kiss to you. romance, I love you so much. comedy, Look at this one, unacheka na una meno mbili. music, and so much more. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV, wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyoni kendo wakeloni e chenro mar Mine Wacho. Sani anyalo dok dalawa ni koro ni kendo ni koro na divorce nadhi dala. Ah, ah. Ah, ok adogi. Sani koro ok an mana politician. Koro an jatich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma kaka Phoebe Asiyo, Charity Ngilu, Jael Boga, Wambua Otieno, Mudhoni wa Kirima e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kik kibaji goyi, tudi koda Jael Lieta ngeso ka ngeso saa 3 otieno e Mine Wacho. Machiegni nyakwar Ramogi Ajwang' e chenro mar Ngoma Owaki. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo, Ras, Rege Owaki. When the quarantine thing done and everybody touch road. Tich adek, en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen, kama nene, waterie golo machon. Tich abich, Sukus Owaki. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma Owaki, wuok tich nyaka tich abich, saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? E wawinji maler, penja ne penjo ma in godo no. Ng'ato kik iluong ni mheshimiwa kapok otimo gimoro ma heshimika. Ti ni jopiny. Wang' mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lawo ohala chik. To sani ma koro chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bayi. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono obiro wacho mana weche mamorowa. Ka samoro to iye tek tweta. An ayie mondo atho, to ok ayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shraddha! Jogo mane ihero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. In diwe mondo tho dok waywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere e odni oheri ahinya. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 otieno, mana e Ramogi TV. Penj laktar ok en ka chenro moro amora. Wach mar P2 emergency pin, giwere monjo gino kapere mene, giketho system. Wakelo ni achiel kachiel lakteche man gi lony mar arieya e weche ngima dhano. Koro kagoyo picha to dhi nyisa kind lekene. To gipuonji achiel kachiel e weche ngima. Tielo malit ne masongo madhi, adhi adhiya, very good. Riwri gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo onono tiend weche kowuok kuom laktar. Osomo oteni Namba mar SMS en 2 3 6 0 0 en penj laktar. kendo okawo simbi. Wadhi kawo akawa simbe jowinjowa, jonenowa. Mana e Ramogi TV. Mana kuma nyakwara Mgajwang' dakika en 10 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni. Ma en chenro mar mbaka oromo nyakwara Mgajwang', chenro ma bende wadwaro dhi godo nyime nyaka saa 5 mar onyango. Kama tayo e chenro ni nyinga en Sharon Ong'ao. Mana king'iyo thuond wach ma bende nitiere TV ni kanya kor Mgejwang' apar ni odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tarik 30 mano mar dwe mokwongo. Nyithindo manotimo grade 6 ma bende koro onego bed ni riwore gi grade 7 mago skunde mag sekondar ma Adundo. Giriwore gi grade 7 odiochieng' ma kawuono e skunde mopogore opogore nyakwar Mgejwang'. To somb skunde mag sekondar ma Adundo ni bende osekelo achiedh nade mopogore opogore, paro mopogore opogore kowuok ir jonyuol ka bende odiochieng' ma kawuono ka bende giriwore gi skunde ma kamagi. Nitiere moko kuom jonyuol ma bende nitiere gi dang'ni ahinya ahinya kaluwore ni omenda gidhi chulo mar pesa di, uniform ka iloko, iloke nade. Skunde mopogore opogore par ni piny owacho bende netimo nonro mago mag skunde mag sekondar ma Adundo, chenro ma bende nochakre chieng' tarik 9 mar dwe mokwongo ma bende norumo chieng' tarik 20 mar dwe mokwongo. Ka bende piny owacho nanono ni skunde mage mosechopo rang'iny mano mar bedo kata mana bago skunde mag sekondar ma Adundo. Par ni e twak mar odiochieng' ma kawuono kwadhi nyime bende wadhi riwore gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende dhi nyisowa tipo mago mag skunde mag sekondar ma Adundo e kinde ma nyithindo mag grade 7 biro bedo kariwore gi skunde ma kamago. Par ni odiochieng' ma kawuono bokan kende e studio antiere ka gi Maxwell Magawi, jal mawuok e duol kata mana riwruok mong'ere kaka Elimu Bora Working Group. Maxwell, mos arwaki ni machiegni. Erokamano. Mos oganda manene. Nyikwa Ramogi Ajwang', ageno ni uchiewo maber, kendo an kae kawuono Ramogi TV wadhi twak matut weche mag CBC gi junior secondary. Mokwongo iwuok e Elimu Bora Working Group, akia ni ma migawo kata mana riwruok mochung' ne ang'o, inyalo mana nyiso oganda? Elimu Bora Working Group en kaput moriwo migape mopogore opogore ma ng'iyo weche mag puonjre ta weche mag tiegruok e Kenya kae. Wan gi organizations kaka Kenya Human Rights Commission, wan gi Uraia, wan gi the National Students Caucus, wan gi Institute for Economic Accountability, gi migepe moko bende pod wamedo rwako mondo wanon matut weche mag puonjruok e Kenya ka. Mana kachako kodi kaka jakanyo mar Elimu Bora Working Group e pacho kaendi, bende iparo ni piny owacho jopuonje kaachiel kod jopuonjre nitiere gi ikruok makare ahinya ahinya mar donjo e skunde mag sekondar ma Adundo machakre odiochieng' ma kawuono? Onge. Tek, tek aywak punda. Nami wacho ni tek. Igeni dhano kadwa dhi nyime to mokwongo kendo gima duong' kabisa, dhano nyaka puonjre nyisore adier. Adier makende ni mwandu mantie kwapimo gi chenro mar CBC ok romre, nikech CBC kaka opange en yo mar tiegruok ma is resource demanding. Lakini ka wang'iyo pesa kata omenda ma sirikal oketo tenge mag tiegruok e CBC, tineno ka nitie yomruok mang'eny. Kendo gima wasebedo kwaneno, waneno ka ting' mar CBC ng'enyne okete gok jonyuol. Koro ok apar ka nitie ikruok maber. Bende kiwacho kata mana ni ting' mar CBC bende okete gok jonyuol, par ni piny owacho bende nochiwo omenda ma bende ang'e ni nyalo bedo ni donjo e skul sa asaya, omenda mar tuition ne nyathi ka nyathi mano maromo siling bilion 9.6, manyiso ni nyathi ka nyathi mago nyithindo madirom milion 1.2 mabiro timo penj mar KPSEA. Piny owacho biro bedo ka chulo negi omenda mar tuition mano mar siling 15,000 kuom nyathi ka nyathi. Bende ineno ni gitimo moromo? 15,000 ok dirom. Ka wang'iyo kaka CBC opangi, 15,000 kuom nyathi ka nyathi en pesa matin, kendo sirikal nyalo bedo ni ok ochung' gi jopiny adieri. To kata king'iyo pesa mar tuition ma 15,000, to ing'iyo jopuonje ma dwa bedo deployed mondo deal with such an arrangement, tineno ka kendo bende pod ok donji, nikech kiwacho ni ati idwaro keto an extra 22,000 teachers to deal with this high number mag jopuonjre, then clearly ibo yudo ni ideally in a class iyudo ka japuonj achiel deal gi and maybe entire 4 streams mag nyithindo, to you realize that there are 14 subjects to deal with. Ing'iyo iyudo ni ok en logical mondo you have such an arrangement. So the resource realities ma wadeal godo insofar as CBC is concerned do not add up. Ok donjre kabisa, en achuno. Ok odonji kaluwore gi pek mar somb CBC koso nang'o? Nikech ing'e kata mana ni textbooks bende ineno ka noyang juma mokalo mano kod gol mar KICD, ka bende pok mar textbooks ma kamano kata mana kawuono, odiochieng' ma kawuono dhi nyime. Biro bedo kwatudre gi jofwambo magwa. Bende wang'e ni Ezekiel Machogu man jatend migawo mochung' ne weche mag somo bende biro bedo ka chiwo pok mag textbooks ma kamago. Ing'e ni gima timore sani itemo basi, lakini nosewuore. Nikech king'iyo kata pronouncements ma koro the ministry wuok godo, gin gik mopara chien, they are afterthoughts. Ok en gik moko mane nyacho ni they are in the original framework, ni ji nobet piny ma giwacho ni wada kelo mfumo mar CBC to kama e kaka wadhi time, ma gi build scenarios around CBC, ma giwacho ni ati koka textbooks wabo timo kama, koka nini, koka classrooms wabro timo kama. These are knee jerk pronouncements, nikech ing'e ni koro grube mopogore opogore owuok ka pingo CBC, to yo ma gipinge go gipoke holes in the whole arrangement. Koro sirikal bedo reactionary, giwacho ni kuom ma wabro timo ma, kuom ma wabro timo ma. They ok ne gibedo preemptive, no gi build the picture before all these things came into play. Koro you cannot trust such pronouncements because they were not initially thought through. Gina gina gik moko ma koro the government to assume a defensive posture ni koro jogi kowacho kama to koro bobo wacho kama, and that can come out clearly with the fact that the preliminary report, education report, they have been very reluctant mondo gigol, nikech maybe in their own thinking giparo ni that report nyalo bedo gi a lot of inconsistencies ma different groups nyalo chako question. Koro mondo gi avoid wich kuot kata embarrassment, apani gi e pachgi ginyalo wacho ni ati wabed abeda gi report ni until such a time that all these loose ends wase tighten gi, then wanyalo golo a report that is more comprehensive and reflective of concerns ma jogo nigo. So the by and large of this en ni CBC nokomi paro matut. To kata ka wadok chien matin, wasebedo kwapenjore ang'o mane rach gi 844, nikech kata king'iyo 844 malong'o tiyudo ni its implementation pok obedo exhaustive. Ok en exhaustive nikech ka the blueprint mar 844 ne nya bedo implemented kaka ne en chande, then anybody will tell you that okay, you don't need CBC. Eh? Nikech all these hands-on skills ma CBC temo losie, Ni nyathi biro ng'e tedo, nyathi biro timo ang'o, nyathi ong'e loso gik moko and all these things. Ok donji. 844 already had things like home science. I remember in high school watimo woodwork, metal work. So ka sirikal will not find the resource outlay to exhaustively implement 844, ang'o manyiso ni koro sani to gikore gi implement CBC, which promises more resource commitment? Aken nyakwara Mgejwang', to parang'o e kinde ma bende koro jopuonjre mago mag grade 7 odiochieng' ma kawuono biro bedo kariwore gi skunde mag sekondar ma Adundo. Ang'e ni jonyuol nitiere mudho ahinya ahinya kaluwore kata mana gi uniforms ma nyithindo biro bedo ka rwako, nikech inyalo kata mana paro migawo mar somo bende nonyiso skunde mar mondo mi gibed gi romo gi board mag skul ka skul mar mondo mi ging'i kata mana kit uniform ma bende ginyalo loko ma bende jopuonjre mag junior secondary biro bedo ka rwako. Kok kamano, ang'e ni bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu bende noloso ahinya ahinya kaluwore gi omenda mano mar siling bilion 9.6 manego bed ni piny owacho golo mar mondo mi oga jonyuol ahinya ahinya kaluwore gi omenda mar tuition, kama bende nyathi ka nyathi koro piny owacho biro bedo ka chulo ne siling 15,000. Wawinjore kaka Machogu noloso. The government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the learners in a junior secondary school this current year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 learners unless such schools are boarding wings. Nyakwar Mgajwang' ma jatend migawo mochung' ne weche mag somo e pacho ka Ezekiel Machogu ka bende nachiwo milome mano ma bende piny owacho resruok ma bende koro gitemo gonyo godo jonyuol en mana ni kaka niwacho Maxwell somb CBC dwawach ni nengone ni malo nikech kopogore gi mano bende jonyuol odiochieng' ma kawuono biro bedo ka ng'iyo e skul ma bende samoro giloko ne wuodgi nyargi biro bedo kata mana ka chulo school fee maromo nade akia ni wach ma kamano diwachi ang'o? Mana kaka iwache no, CBC gi e chunye odhi matut moingo school fees ma Minister Machogu oloseni. Nitiere gik mang'eny to ing'e ni we don't exist in a vacuum. An gi owetena gi nyiminena man gi nyithindo matindo ma sani nie mfumo mar CBC. To janyuol mar CBC ing'e ni odhiambo kodhiambo chunyi osiko mana likni. Nikech ipenjo ni to kawuono to oorgi mondo gidhi kiny gibi gang'o, kawuono oorgi ang'o. Nyocha go mbaka gowadwa maduong' wachona ti en odhiambo kodhiambo nyaka mad ng'ani nitie 1000 moro moketo aketa tenge. Nikech nyare bro biro baba kawuono oorwa mondo sijui wagel sijui ang'o idhi tim gweno idhi adhi puonjwa tedo kure. Mani golo kamano. Kiny sijui ang'o mada timore. Koro ineno ka garama moko matindo tindo gi the minor expenses mabiro with the daily training of a learner. These are conversations manyaka wabed godo bende if you are going to have an exhaustive picture of how costly the CBC is. Koro kata ka Machogu lose wach fees, Machogu bende nyaka lose the exhaustive or the comprehensive costing mar CBC. Gima na daher Mano mon dong' koro osedeko nikech kata mana skunde mag CBC tero osechako mano ahinya ahinya kaluwore gi junior secondary. Dipar kata mana ni paro ma kamano samoro onego bed ni biro godo kapok chenro mar loko lai mar somo nobi godo. Magi weche moselosie mang'eny kendo na, magi are some of the conversations ma at the teething stages mar CBC nolose sana. Magi are concerns mane migepe mopogore opogore ne o express. But unfortunately the government nobedo very ignorant about some of these concerns. And then this argument ni gino osedhi matut, wach CBC osedhi mbele, skul ero koro yawo. Ok apar ka wanyisore adier. Nikech gima timore ka ni watimo experiment with the whole generation of workforce and professionals. This experiment kapo ni odhi marach, then we'll have let down an entire Dong' generation. bende iwachoga mana ni gimoro ka bende samoro ichako nikech ma en lai mar somo manyien kichake samoro nyaka bed go bago bago nyaka bagni matin to ema gineno kata mana bugni ma bende gintiere to gidino. Emomiyo nawacho niya, en paro mane manogolowa kuom 844 moterowa CBC? Ang'o mane rach gi 844 ahinya makoro nyaka wa expose our learners or our children to such extreme experiment in the name of CBC? To kata kitimo itimo experiment kaka iwache no ni chako gimoro nyalo bedo ga gi tungni mang'eny. Mano adier. Mak mana ni CBC king'iye malong'o to ok apar ni sirikal with the resource realities ma wadeal godo sani is ready for it. Wan to kade pachwa kaka Elimu Bora Working Group, pachwa ne ni 844 ni kaka entie ni wadhi adhiya kode nyime to wach CBC ni oket tenge to losie matut mondo koro kata ka koro waduoke bang'e to waduoke ka koro waikore. Ok ni gik moko ma koro watemo keto to ma nok waparo kama kendo koro wapare impulsively. Mano e kaka nene. Erokamano ahinya Maxwell. Nyakwar Mgejwang' par ni kwadhi nyime gi chenro ma kama bende watudore gi jofwambo mag e kor gwenge mopogore opogore. Gi sani adwaro tudore gi jafwambo marwa Judith Omondi ma bende odiochieng' ma kawuono entiere e skund primar mano ma Nairobi, mano buore Nairobi ka kama bende odiochieng' ma kawuono jatend migawo mochung' ne weche mag somo Ezekiel Machogu nodhi nono kaka chakruok ahinya ahinya mar somb CBC mag sekondar ma Adundo ochakore. Judith nyalo mana winja bende jatend migawo mar somo osechopo to gin chenro mage ma bende dhi nyime e skund primar ma Nairobi. Erokamano Sharon, awinji maber ka bende antiere skund primar ma Nairobi mantiere kaunti ni ma Nairobi, kuma bende igene ni jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu, Machogu e saa moro amora kowuok sama walosie ni nyalo chopo kae bende mar chako ayanga chwalo buge mag grade mar abiriyo kata mana junior secondary ne skunde duto mantiere kaunti ni ma Nairobi. Chenro ni mar chwalo buge ne skunde Sharon ok timre mana e kaunti ni ma Nairobi. Jotelo mag migawo mar somo mopogore opogore mano bende kotelne kod Belio Kipsang ne nitiere counties moko mopogore opogore. County ma Kisumu bende directors mag weche somo e counties go ochopo kuro mar neno bende ni chenro mag chwalo bugegi ochopie county ka county. Par bende ni Sharon kawuono en tarik 30, tarik ma bende jonyuol mathoth man kod jopuonjre grade mane ni kod jopuonjre e grade mar auchiel ma koro sani chako ayanga somo gi mag grade mar abiriyo odiochieng' ma kawuono osebedo ka rito kod liyo. Ka bende jopuonjre ma ohewo milion 1.2 manyicha otimo penj mar grade mar auchiel odiochieng' ma kawuono riwore ayanga kod grade mar abiriyo. Mana kineno kae to kaka nitiere jopuonjre gi ma bende igeto ni ochako somo gi mag junior secondary school ni ma Nairobi Primary. Gin jo grade mar auchiel ma koro odiochieng' ma kawuono to chako grade mar abiriyo ma bende gisebedo ka girito par ni sani nyaka sani magi ne gin jopuonjre ma onego bed ni wuok e skunde mag primary ka donjo e skunde mag secondary. Kata mana bende lipot mane ogol ma dundo mane ogol kod aput mane oyier kod jatend piny William Ruto ma bende iluongo ni Presidential Working Task Force mar weche mag somo ne owacho ni jopuonjre gi biro dok kata mana bende biro dok e kuondegi mana gisomie mag primary. Kae wantiere Nairobi Primary, kata mana kineno uniform ni ma uniform mana gitiyo godo higa mokalo. Nyaka sani jatend skundni okoni pok gichwalo kata mana pok giloko uniform ma jopuonjre gitiyo godo kaluwore ni lipot mar loko uniform nobiro negi molewo weche machal kod mano, kendo gin mana gigeno ni kopo ni dwe ni rumo ka ichako dwe manyien ma en dwe mar ariyo gibiro bedo ka giseloso kendo gisetwak wi kaka jopuonjre gi onego bed ni bedo gi uniform mamoko. Magi bende gin mana moko kuom weche mane jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu nochwalo ka bang' dayo paro mag jokanyo mag somo mopogore opogore. Sharon, bende par ni wach mar loko uniform ni bende osenyayo twak mathoth e kind jonyuol, ka bende moko kuom jonyuol ng'ur ni jotend skunde mag piny owacho osebedo ka ketogi bende kod chulo omenda mathoth e skul mar neno ni gikawo uniforms gi eki e skunde. Wach ma bende koro nyayo twak mopogore opogore ka piny owacho to pod ochung' kar tiendgi ni tend skunde gi onego bed ni yiene jonyuol mondo mi onyiew uniform gi kuonde ma gin go gi yie kata mana bende kuonde ma ginyalo neno ni gin godo gi nyalo. Magi gin mana moko kuom penjo Sharon Ong'aw ma bende odiochieng' ma kawuono adhi penjo jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu mondo to mi waduoko ni to gin kaka migawo mar somo gichung' kar kanye, nikech kata mana jopuonj madongo ma koro wacho ni eki chuno jonyuol mondo mi onyiew uniforms e skul gin jokanyo mag migawo mar somo. Nyalo bedo ni twak machal kod mane giwinjo koya malo koso gidhi e direction mano. Bende par Sharon bende ni ng'ur bende osewuok e wi fees monego bed ichulo kuom kod nyithindogi. E kinde ma incha igolo bende chike ma owinjo oluw kod jotend skunde e kinde michako JSS kata mana junior secondary. Jatend migawo mar somo ne okoni piny owacho dhi chwalo pesa maromo siling 15,000 ne nyathi ka nyathi. Pesa manyalo romo japuonjre no ka bende 4,000 ewi pesa ni dhi tigo e gero gik moko kaka laboratories ma thothne onge skunde mag piny owacho ma pacho kae. Magi gin moko kuom ng'ur ma sani koro nyayore ka tend skunde moko wacho ni jopuonj onego bed ni chulo school fees ma skul lipode mwaseyudo en mana ni nitiere kata mana skunde moko madwaro fees e term achiel maromo siling 20,000 bende kadhi malo. Magi bende gin mana moko kuom weche mwadani jatend migawo mar somo odiochieng'ni ka bende ochwalo bugegi ne skunde mopogore opogore oketogi ayanga mondo mi jonyuol kik bedie mudho. Kaluwore gi telo mar kata mana kawo telo mar junior secondary, par ni jopuonjre gi dhi dong' e skunde gi eki mag primary. Jopuonj madongo mag skunde primary pod kuom thuolo mar higa achiel dhi bedo jopuonje gi mag junior secondary ka bende gidhi tiyo kanyakla kod board mane gitiyo godo kapok giloso board manyien madhi kawo ayanga tije kata mana okenge mag chwalo junior secondary. Magi kod mamoko Sharon Ong'aw wang'eyo ni kochakore odiochieng' ma kawuono wabiro neno ni to progress mare dhi nade koluwore kod ka gero laboratories, keto workshops, mago gik mabiro neno ni junior secondary ochwali e yo makare. Miyo Sharon aneno ka ji ringo koni kod kocha akia kata kochopo to mana kaduogo koni dana chwal ne bende jafwambo marwa Ali Abich kani kaunti ma Homa Bay mondo koni tiyo e kaunti no ang'o matimore to bende weche chalre kaka chalre buore ka ang'e ni gin be e kaunti no bende ni chwalo buge e skunde mopogore opogore. Bende nitie ni ng'ur ma nyakwara Ramogi Ajuong' nitie godo e counties go mopogore gi mago mantie Nairobi. Sharon. Erokamano ahinya Judith Omondi, wawinjo yo makare. Nyakwar Mgajwang' mano jafwambo marwa Judith Omondi kabironwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Nairobi mane e skund primar mano mar piny owacho mar Nairobi Primary, kama bende jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu igeno mar chopo kanyo odiochieng' ma kawuono. Kokamano nyakwar Mgajwang' ateri nyaka e kaunti ma Homa Bay. Awinjo ni e kaunti ma Homa Bay ikruok chalo nade ahinya ahinya kotenore kod lai mar somb skunde sekondar ma Adundo mano mar CBC. Kokamano Ali Abich nyalo mana winjo yo makare amosi ni misawa kaunti ma Homa Bay ochiew nade nyaka sani chenro chalo nade ahinya ahinya kaluwore gi donjo mag jopuonjre mago mag grade 7. Erokamano ahinya Sharon Ong'awo, wachiwo maber e Homa Bay County kaendi, kendo mana kaka iwacho nende kalo kod twak mwadhigo nyime kawuono en odiochieng' ma bende jopuonjre manotimo grade 6 osebedo ka rito gi liyo kaachiel kod jonyuolgi mondo gichak ayanga chenro mag somo e junior secondary ma bende chakore ayanga odiochieng' ma kawuono e Kenya mangima. Sharon, Homa Bay County kaendi en achiel kuom nigi kuond skunde mathoth ma bende ne sirikal osepuodho mondo obi otim e chenro mar junior secondary school. Mana kaka inyalo neno kaendi wantiere e Shauri Yako Primary School ma en achiel kuom skunde maromo 764 mag piny owacho ma bende ne sirikal osepuodho mondo chenro mar junior secondary school odhi e nyime. Kendo kaka inyalo neno nitie jopuonjre kaendi manigi uniform mopogore gi mane gin go higa mokalo. Ka inyalo neno ka nitiere uniform, nitie jopuonjre morwako long manyiso ni sani koro gin jogo eko madhi e secondary madundo kata junior secondary school, ka bende jopuonjre mamoko mantie grade 6 kaduogo chien ne kod uniform mapile mane gisebedo ka gidhigo nyime e chenro mag somo e Shauri Yako Primary School kaendi. Ka jopuonjre eko ma kawuono donjo e junior secondary school e Shauri Yako Primary School kaendi to loko uniform, kendo kinyalo neno e picha kaeno endo gin kod uniform marieny kendo opogore kod uniform go kata uniform mag school ma jopuonjre mamoko mantie grade 6 kaduogo piny osebedo ka dhigo nyime ka girwako e school kaendi. Sharon, achiel kachiel wantiere kaendi e school primary ma Shauri Yako kaendi kama jonyuol oyuoro kaendi mondo giter nyithindgi e school, ka bende an ka kod telo mar school kaendi mabiro nyiso ni to ikruok chalo nade kaluwore kod kwand jopuonjre mosedonjo kaendi mondo odhi nyime kod chenro mag somo. Inyalo paro ni Homa Bay County kaendi wan kod skunde maromo 764 mago eko skunde mag piny owacho mane osepuodhi ne chenro mar junior secondary school, kaachiel kod skunde maromo 95 mago skunde mag ji giwegi e sub counties 9 ma bende ne migawo mar somo osepuodho mondo chenro mar somo mar junior secondary odhi e nyime e county ma Homa Bay kaendi. Machiegni ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka japuonj maduong' e school primary ma Shauri Yako kaendi ikruok maru chalo nade kaluwore kod chenro ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono e skunde mane osepuodhi ne chenro mar junior secondary school machiegni. Erokamano, gi nyinga an japuonj John Omolo mar Shauri Yako Primary School. Kendo wago erokamano ne odiochieng' ma kawuono mana kaka isewacho ni wasebedo kwarite. Jopuonjre maromo 189 mane otimo penj margi e grade 6 ng'eny gi oduogo kod jonyuolgi mondo gikaw thuolo mar chako somogi mar grade 7. Kendo nitiere skunde mag ji giwegi ma bende oluoro area mar Shauri Yako slum mane ok oyudo thuolo mondo oyud host grade 7. Gin bende kaka inyalo neno parents mang'eny owuok e skunde kokelo nyithindo. King'iyo badwa kokachich nitiere story building mantie kanyono. Komiti mar Shauri Yako Primary School noyie mondo classes 6 manie blogno wati kodo kaka section mar junior secondary school. Kamano. Iwacho ni nitie skunde go eko mag ji giwegi moluoro Shauri Yako kaendi ma ne ok opuodhi mondo odhi nyime kod chenro mar junior secondary school. Ok ang'e ni kaka iyudo kwand jopuonjre mathoth gi moloyo manotimo grade 6. Ok ang'e ni kaka skundu kaendi bende gigo eko mochuno e chenro mar grade junior secondary school. Nitie skul kaendi mabiro neno ni chenro mar somo ok orochre sama koro yudo jopuonjre mathoth mohingo gi mane expect mondo obi e skul ka. Erokamano. Gima duong' ahinya en human resource. Ne wabedo kod bura mar sub county on Friday Homa Bay Primary kama sub county director of education nokwayowa ni kaka head teachers wadhi wati gi available resources. An gi jopuonj 36 ma ne otiye skundni kendo pogruok maduong' ahinya onge nikech jo grade 6 gi transit to grade 7. Pero an gi jopuonj ma nyocha handle grade 7 ma koro ne dong' thuolono. Kendo I believe ni jopuonj ma wantiere godo nigi capacity ma gibiro undergo the new syllabus. Japuonj, kapok awe, aneno ka thoth nyithindo ma sani koro donjo e junior secondary school grade 7 kawuono giloko uniform. Aneno ka joma nyithindo machuo nigi longe ma kaso joma nyithindo ma nyiri nigi uniform mopogore kod mantie e skunde kaendi. Ok ang'e ni bende jopuonjre te ma kawuono donjo e grade 7 kawuono gin gi uniform manyien koso nitie moko ma pod nigi pek kodonjo kod uniform mane gin go grade 6 e higa mokalo. Ali, en mana timing. Ne wayudo wachni on Friday kendo parents were very positive. Within the, over the weekend ema ne wawuoye gi parents ka wa identify the uniform ma wanyisogi kama ne ginyalo kawogie, kendo amor ni ng'eny parents osekawo uniform morwako. Challenge maduong' ahinya onge nikech parents mag Shauri Yako gin ga very positive gi school. Kamano. Erokamano. Sharon, bende an kod moko kuom jonyuol ma bende okelo nyithindgi e skul kaendi. Wasebedo kwaneno kata ahinya te county Homa ka kod counties mamoko ka ng'ur bedo ahinya kuom jonyuol kaachiel kod joma nitie e sekta mar somo ka ging'ur ni chenro mar lai manyien mar somo ni endi pek kendo okelo pek maduong' ahinya ne jonyuol. Ok ang'e ni achiel kaka in achiel kuom jonyuol mokelo nyithindgi kaendi. Uneno ka chenro ni dhi machalo nade? Uneno ka sirikal oseketo chenro makare maneno ni chenro mar junior secondary ni endi jopuonjre somo e yo mowinjore ma ok okelo pek ne jonyuol kaachiel kod jopuonj e skunde. Mokwongo an giluonga ni Lucy Ongweya. An achiel kuom parents ma Sauriako Primary School. Nyathina ni e grade 7. Kendo arwako somo modonjo mar CBC ni. Nikech en gima ber, nikech sani pinywa mar Kenya tich onge. Koro miyo gima sirikal osiekogo mar CBC ni en gima ber. Obiro miyo ing'e gima nyathini en ndalo mabiro. Koro wagone Nyasaye erokamano kendo wajiwre uru kwamiyo ka sirikal miyowa lwedo, wamiyogi support kaka jonyuol wawinjore gi joskul gi head teachers mag joskunde, wabedo gimoro achiel mondo CBC ni obed gimotegno. Be ineno ka gik mane idwaro go nyathini kodonjo e grade 7 isetimo kaka janyuol, to be ineno ka nitie pek moro manyalo mono jonyuol mamoko dhi nyime kod timo gik ma idwaro mondo nyithindgi odonj e skul? Books onge. Sirikal nowacho ni kelonwa buge mondo okonywa go nyithindo. Books pok odonjo e skul ka. E jopuonj dwa ni mondo jonyuol osol pesa moro matin mondo wadhi wanyiew godo books wachak godo puonjo nyithindwa gi, nikech nyithindo gi osebudho e dhoot. Ka koro ginyalo dok budho e dhoot ni somo onge, ber mondo wachak gi mago kapod warito biro mag books manyocha owachnwa. Sharon, bende an ka kod achiel kuom jo ibiro chako sudo machiegni ka ting'iswa ni nyathini kelo kae, be ineno ka ikruok ni makare, to kaka janyuol be nitie pek moko muneno sama koro ukelo nyithindo uniform olok manyien mopogore kod uniform mana gitimo go grade 7, grade 6? Ok ang'e ni kaka janyuol be ineno ka nitie pek moko kata nitie yot moro ma sani kuneno sama ukelo nyithindu mondo gichak ayanga somo e grade 7 odiochieng' ma kawuono. Erokamano. Kachako gi nyinga, an iluonga ni John Ochieng'. An janyuol, akelo nyathina mondo odonj e grade 7. Koro gima anyalo wacho ni korka skul to pek moneno onge. Admission gima waneno ka process no dhi mapiyo, mak mana ni nitie challenges ma be kane wabedo piny gi japuonj to gi jakom mar skul, waduogo fwenyo ni sirikal nyocha launch books, textbooks monego bed ni ipuonjogo nyithindo gi, to textbook pok odonjo e skul. Kata kwago mbaka ka wariwo wiwa achiel gi jopuonj kod jonyuol, to wafwenyo ni kata mana bookshops ma wan ga around pok oyudo books gi. Koro ma aneno ka en challenge. Kata ka admission dhi mbele, tiende ni samoro somo nyalo deko. Koro an akwayo ma sirikal, books nyocha gise launch, koro mondo books kel machiegni mondo somo ochakre. Nyithindo nobudho e ot mang'eny. Mano kende manyalo wacho. Erokamano Sharon. Kapok aweyi, an kod miyo moro achiel kaendi, ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom ng'ama okelo nyithindo e skul kaendi, ok ang'e ni be ineno ka nitiere ikruok makare mar neno ni chenro mar junior secondary school ni odhi makare e skul ma kawuono koro ikelo nyathini ni endi machiegni. Amor ali abich. Gimomiyo amor, amor mang'eny nikech chenro aneno koikore maber kendo berna kabisa. Kech an gi nyinga Pamela Opondo, achika Nyadaka. Koro mae sikul ma kata an asome, to gimomora ni japuonj ma nyo obiro, gimomora ni japuonj ma nyo obiro oketonwa tich mayot. Ating' wiya malo. Headmaster ma nyo obiro oketonwa tich mayot. CBC ni wang'i bernwa mang'eny. Nyithindo kawuono ayudo korwakore standard mabor, kendo nyithindo ler, kendo mora mang'eny gi tijni. Tijni ber kendo ayie godo abich, ayie kode. Nyithindo chalo nyithi oganda, nyithi asumbi, berna mang'eny kendo Nyasaye achiel, headmaster berna. Erokamano ahinya Sharon. Kapok awe an kod jakom board mar skul ni endi kaka jakom board mar skul kaendi winjo ka jonyuol owacho ni ne ubedo piny mondo ung'e ni to ere kaka unyalo jonyuol nyalo solo pesa matin mag nyiewo go buge ma nyithindo dhigo nyime kapok sirikal omiyo buge. Ok ang'e ni ma nyalo kelo pek machalo nade ne jonyuol ka gigolo pesa mondo onyiew go buge kapok oyudo buge ma sirikal e skul ka. Erokamano Mr. Ali Abich, an jakom mar skul. Iluonga ni Mr. Joshua Gola. Ne nyalo bedo winjruok to gima duong' ma wawacho, there are no levies e school. Levies, onge levies ma jonyuol onego bed ni golo e school. Mano kaka nyocha onyiswa, ma is a public school, nyithindo duto donjo te. Nyithindo duto donjo te, kendo mana gima dang' awach ni jopuonj are up to the task. Ka nitie challenges moko mag books go, to wabiro handle kaka wamu, kaka wa move. But onge nyathi moro minyalo gol ka ni ok ochulo levy moro, mano gima onge, this is a public school. Adwa wacho ni jopuonj ma saro gin up to the task. Blog cha kaka japuonj osewacho ni mar japuonjwa mar head teacher, blog no wa dedicate ne jo junior secondary school. To gima dang' amed wacho kendo en ni jopuonj mantiere ka they are up to the task nikech ang'o? Ng'enygi nigi degree. Koro requirement mane dwaro ni mondo joma nyalo jopuonj manyalo puonjo jo junior secondary be nigi degree, wan gi degree moro moromo. Koro kane ka challenge nyabi, challenge manyalo bete en mana kaka head teacher osewacho ni the surrounding schools ma private moko nitiere mane ok opuodhi. Koro ang'e ni wadhi bedo gi namba mang'eny moloyo namba mane wan go 198. Koro wanyalo bedo kata over 200 nikech ok oyienwa be ok wayie mondo wagol nyathi moro ne ok yud somo sama ochakore. I believe ni challenges ng'eny but we are going to handle them as we are going. But there are no levies. En jonyuol wacho kamano, mano wanyalo neno bang'e nikech sirkal be nyalo kelo pesa, pesa pok obiro ma dang' tim gimoro amora. Koro gima nyalo bedo e winjruok lakini as at now there are no levies. Erokamano. Sharon, mano achiel kachiel ne waloso kod jonyuol kendo ineno ka thothgi moloso kaendi mor mokalo kaluwore kod chenro ma sani koro chakore mar junior secondary kendo ineno ka thoth jonyuol pako mokalo uniform manyien ma sani koro nyithindgi madonjo e grade 7 nego kaachiel kod chenro ma bende giwacho ni oseket e skul kaendi mar konyo neno ni chenro mar somo mar grade 7 e junior secondary school odhi makare e skul kaendi. Pod wabiro dhi nyime kod wuotho e skunde kaachiel kod ng'iyo ng'ur ma jonyuol kata jopuonj ni godo kaluwore kod odiochieng' ma kawuono ma sani koro chenro mar chako somo ne junior secondary e grade mar 7 chakore ayanga e piny Kenya mangima kaendi. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich, wawinji e yo makare. Kendo erokamano ahinya kuom kelonwa chakruok mar lai mar somb sekondar ma Adundo. Nitiere miyo momora kanyo ma bende koro wacho ni nyithindo orwakre ma standard. Erokamano ahinya Abich. Kok manya koro Mgajwang' na jafwambo marwa Ali Abich achiel kachiel kowuok e kaunti ma Homa Bay. Jonyuol mor mokalo. Nyithindo mantiere e skund sekondar ma Shauri Yako mane kaunti ma Homa Bay bende neno kanyo nyithindo mantiere e grade 7 giserwako longe, nyithindo ndisore kanyo, jonyuol bende omor. En mana ni yiena mar mondo mi akaw yo mokwongo. Kabiro bende abiro yudo pach jalony ma bende antiere godo mano Maxwell Magawi ahinya ahinya kaluwore kod lai mar somb CBC mano mar sekondar ma Adundo. Kaduogo bende abiro bedo kasomo ote magi ma bende isebedo ka ioro. Kik dhi mabor. Mimi ni mama wa watoto 12, lakini niko tu na watoto wawili wale tu waliweza kusurvive. Nifanyie ectopic pregnancy, huwezi tumia family planning. Na ulikuwa na blockage. So ukitumia family planning inaweza changia tena blockage nyingine. The same year ikiisha nikapata ball, nikawekwa kwa bed rest. Nikiwa kwa bed rest after 8 months mali tu mtoto alitolewa, reba ikakuja. Nikatolewa mtoto, nasikia nurse utamwambia aje. Nikasikia tu mama akipita hivi akasema kai huyo mtoto wake ni kama amekufa, ukisikia akiambiwa hivyo. Mimi watoto wangu wenye watu walikufa hakuna mashishi ilihudhuriwa na mtu wetu hata moja. Ilikuwa kutolewa hospitali, nyumbani mnapata shimo imechimbwa, kusika ni kama kutupa na kurudi. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. My family is blessed. My children are blessed. My job is blessed. No weapon fashioned against my family will prosper. My children will reach their full potential. We will not die before our time. We shall eat the good of the land. We shall prosper. Diseases are not our portion. Good health is our portion. Riches and wealth are our portion. Amen. My family is blessed. Dial star 811 star 447 hash to get My Family is Blessed. Raundi yatindi gotigara botaka imenya sai maiga. Ehosori enyira naende embouke gima. Wa? Mbiore. Nyasaye mbia nachorete. Hakino mbogo boli mbaigwana ina boliga. Hozimba getinya kichi. Kero musache hoteli yeye. Nera arochi. Ombogo tabwatire baga. Nagitarte muntagochi. Otaite somoni yaku. Asenge nchita kitibosoku. Kurinde kende tige komutanga kurenda enibo amune amate yaye. Ayo muntakwire kiaraiga. Engo kunere. Tengera egeticha egosori enyekigima yaruriko ase viusa sabono. Never know. Adui zangu hawanipati ngo. Maisha yangu yamekwenda viral. Yesu amenifunga namba sirio. Adui zangu wamebaki na video. Oh, I am a fighter. It is better. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako, bonyeza star 811 star 380 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ndiyo nyumbani kwa wasanii wote. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoro mgajong machiegni okang' mar ariyo wacho ga ni kamba mit to sa bende jarere. Aneno kaka wadong' mana gi matin ne dakika 15 mar mondo mi watiek twak makama. Mana ka pile nyakoro mgajwang' ote ma bende isebedo kioro abiro somo sani kapok adonjo kendo e twak mar mondo mi wadhi godo nyime. Mana ka nyalo yudo ote achiel kachiel ma bende moko kuom gi biro bedo ka isomo kodwa nyakwar mgajwang'. Ote ma bende isebedo kioro nwaneno kanyo opa Odhiambo iwacho ni ochopo to opogore nandi mara skunde moko chulo lunch fee, skunde moko pod ni rito sirikal okelnegi fee structure. Erokamano ahinya. Kanyalo yudo ote machielo, Lewis Wuoda Awasi Boda iwacho ni penjo na jalony ni skunde maonge lab dhi timo nang'o? CBC dong nyalo affect TVET. Mano bende paro ma bende en geno mara ni Maxwell biro bedo ka duoki kanyo. Engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni ikruok ang' nobedie nade to authorities emobedo confused malewo parents. Jopuonj madhi puonjo junior secondary kia kata ni gidhi fall under which category. Proper infrastructures kaka lab and library pod onge. Erokamano ahinya kuom ote mare. Helen Chok Oduyo iwacho ni uniform mag junior secondary moko to ok mi kata nyathi mijing'o mar somo. Nyathi chalo mana jakatari. Mano doko wach. Jackie Nyarmodi iwacho ni Kenya was not ready for CBC. It's a good thing, but the government was not ready. Iwacho ni junior secondary school teacher per school can't work. That one will be overworking to one teacher. Facilities like labs not yet put in place. Mana kiwinjo moko kuom ote ma bende joneno magwa oro gin weche mag labs, weche mag ndiko jopuonje. Ang'e ni duol mochung' ne ndiko jopuonje mano mar TSC bende dhi nyime gi ndiko jopuonje madirom 35,000 nyaka sani. Giwacho mana ni mano kaluwore gi nonro jopuonje 4,567 ema bende giwacho ni nitiere gi tiegruok makare mar puonjo nyithindo mago mag junior secondary. Par ni bende TSC nowacho ni jopuonje mantiere gi diploma gi degree bende inyalo puodhi mar mondo mi ochwal somo e skunde mag sekondar ma Adundo. Mana kiduoko kata mana moko kuom penjo mopenji, nitiere labs, nitiere jopuonje. Achiel kuom joneno bende wacho ni nitiere nyithindo moko ma bende dibed ni lep kata ema koro imiyogi. Mago paro mopogore opogore. Kineno paro ma jopiny nigodo kuom CBC, tinyalo neno ka giyie koda ni wach mar CBC ogajore. Nitie gajruok mang'eny kuom CBC kendo ikruok tin. Iwacho ni there's a lot of mix up and confusion. Maduong' ma daher mondo alos en wach laboratory and libraries. Nikech foundationally iwacho ni CBC is supposed to enhance hands-on skills amongst learners. To mano entail a lot of practice. To mondo practice obedie, we have to talk about laboratories. To kwang'iyo adieri malong'o, to the resource realities ma wan godo sani. Mondo oger lab mobed functional, to functional in such a way that onyalo accommodate the capacity mag learners in a given school. Gi sani ma ji donje school tidwa ger laboratory makete standard no, to sirikal bende pesa wuok mana gi dho chupa. Ok apaka it's practical. Ma apana no ka janyuol moro wacho kanyo ni CBC might have been a good idea, but ikruok Ikruok podi. On the side mar sirikal onge it has not been properly thought through, and even if it's properly thought through, it's being hurriedly Tapa ni implemented. Skunde moko chwalo kata mana weche mag lokruok mag uniform. Niwinjo kanyo kana jawadwa Ali Abich naloso gi japuonj mawuok e skund primary ma Shauri Yako ma bende wacho ni ne giyudo milome chieng' tich abich mar juma mokalo. Nyaka sani ineno kata mana ka uniform mana jopuonjre orwako mag grade 7 opogre gi jowetegi. Girwako long kanyo, jonyuol bende winjo ka nyaka pako okenge ma kamago. To wach uniform ni binyalo paro kane jatend migawo mochung' ne weche mag ohala e pacho kae bende nowacho ni uso school uniform e skul ok owinjore kaluwore ni nitiere jopuonje moko ma samoro loko ohala. Mago bende weche mantie nikech iyudo ka seche moko to ma ok apar ni obiro mana nikech CBC ni it's a long term practice gi school heads. Nyathi ka donjo form 1 kata donjo class 6, whatever class, tiwacho ni uniform nyaka ikaw mana e boutique ni. Mako kikaw mano to that's not a legit uniform. So it's been a channel for business for the longest time, and amor ka koro sani sirikal osewuok motegno mar lose wachno kendo osebedo kokwedo to giving ultimatums ni jonyuol kik yie kata jotend sikunde kik bed gi tim mar loko ohala gi weche mag uniform. Nikech sa bende aneno ka dhi mapiyo. We wawinjo ne pach jo Siaya ahinya ahinya kaluwore gi chakruok mar skunde mag sekondar ma Adundo. Bang' winjo pach jo Siaya Maxwell, abiro bedo ka winjo pachi mogik ahinya ahinya kaluwore gi thuond wach ma kama. Sa ringo matek. Wawinjo ne pach jo Siaya kaluwore gi lai mar somb CBC ma bende nyithindo mag grade 7 donjo e skunde mag sekondar ma Adundo odiochieng' ma kawuono. Kuom nyinga iluonga ni Betty Morgan. An janyuol e skul miluongo ni Siaya Central Junior Secondary School. To adwa wachonu kawuono ema nende wa report gi nyithindwa to skul osetimo maber nikech wayudo ka giikre maber. To ikruok no en nikech japuonj ma otelo nyocha luongo ga jonyuol yiero uniform. Aparo ni noluongwa ne wayiero uniform mane chunywa gombo ni nyithindwa orwak. Koro mano wagon gi erokamano kabisa nikech gisebedo ka giluongowa i mkutano mekgi to wachiwo pachwa. To owach ni buge ni yo. Koro warito ni buge kochopo to nyithindwa ibomi mak mana ne exercise books to aparo nu nowach nu wabigo gu gik moko matin matin ma onego bed ni wabirogo. Uniform ne wanyiewo oko nikech sirkal nyocha owacho ni uniform ok chiwi skul. Koro jomoko be oseyudo uniform te to nikech en gima nyien Nitie jomoko ma pod nitie gi chandruok matin matin nikech en gima pod biro mos mos, lakini skul osemiwa thuolo mar wik achiel mondo nyithindo duto obed gi uniform no. Koro aparo ni mano be pod wago mana erokamano. E wach ni classes bende nyithindo gi ng'eny, classes tin. Koro aparo ni pod nitie chenro mondo classes omed. To mago duto bo mana timre ka sirikal bende onywako gi jonyuol. Koro duto wago erokamano kuom gik moko ma itimo e skul ma kelo ikruok maber. To mondo nyithindwa oyud kama ber masome. Nikech gini pod en gima wendo, pod wadhi kode mos mos. Kuom nyinga iluonga ni Millicent Achieng'. An janyuol e skul ka Siaya Central Junior Secondary School. Wamor kuom ikruok mosebetie. Ne nitie tension matin kind jonyuol ka koro gik manidwaro ikruok. Jonyuol bende ne nigi pek matin, jomoko ne nitie gi joma rwako nyithindo e form 1. Koro bagni nodo bet matin, lakini wagon skul erokamano gi sirikal nikech ok nitie ok oketwa gachune ni nyaka ibed gi gimoro amora eka ibi e skul. Mana kaka jonyuol wetena osewacho, nitie nyithindo kata kineno pok obet gi uniform te. An gadier ni gik midwaro manidwa ni onyiew achiel achiel nitie moko ma pok obiro go te, lakini wantie kawuono odiochieng' ma kawuono kae wantie wate. Nyakoro Mgajwang' mago gin paro ma bende jonyuol pod medo somo kaluwore gi lai mar somb skunde mag sekondar ma Adundo ma bende chakre odiochieng' ma kawuono nikech Maxwell aneno ka saa bende oseringo matek miwuoro. Dakwa mar mondo mi nyis jopiny wachni mogik. E kinde ma bende inyiso jopiny wachni mogik, nitiere paro ma bende obirona. Par nitiere nyithindo mantiere e klas 8 ma bende mae lot gi mogik higani. Kapok mano makoro giwacho ni i phase out mano class 8 koro grade 7 ema donjo ka. Koro jomage ma senior dibed ni grade 7 nikech gibiro bedo ka gitimo kata mana tije mag labs class 8 ka kata mana uniform gionge go. Ineno kaunti ma Homa Bay nitiere moserwako nyaka long, ja class 8 pod rwako short. Mana kwatieko. Kanyalo chako gi mano. Apa ni ok onyacho ni gin mbese kata nitie ng'ama duong' mohingo wadgi. Nikech ing'e ni koro gin to koro gin e udi mopogore. Nitie jok moa e manie udi mag 844, moa e ot mar 844, to nitie jok manie ot mar CBC. E koro girome to giombore ma kamano e kaka koro sirikandwa ni oketowa. Mogik, aparo ni kuom timo gimoro amora, obed informal kata formal, nyaka ng'ato obed gi template. Kata ka wach ni ipango arus. Ok inyal bukri ni gokinyi chieng' arus, eka ufwenyo ni yawa bibi arus onge law mar arus. Like en gimoro ma is so basic manego bed ni kitimo arus to mano e gima osepar. Uparo ni waonge jokata, ji dhi chiemo nang'o? Lakini oyie ni chieng' arus gimoro obed kata ni yawa to bibi arus ang' ne dhi mtoka mane. Koro in as much as the government nyalo wacho ni there are those teething problems, te gik moko ma in the process of implementation, inyalo realize ni some things are not adding up. But then you can only have so much, nikech the government cannot fumble with the basics, like low-hanging fruits, ma any sane mind will have thought of at the very beginning, kanipango the blueprint mar CBC. But the fact that the government is gambling with the basics at the earliest instance only shows ni wach CBC nokopar matut. Koro an gi pacha to my e pach Elimu Bora working group. Let us put aside CBC, we revisit the template. To bende ni un kaka Elimu Bora kata mana nuchiwo pachu, piny wacho nokawo pachu kaluwore gi lai mar somb CBC e kinde ma bende ne gitimo nonro. No wasetemo ka waloso gi piny owacho to mano kata en wach nowasebedo kwacho kata gi sirikal mokalo mar Uhuru. Mak mana ni adier makende sirikal osebedo gi samuoyo mar winjo paro mawuok kuonde mopogore opogore. Sana sana kapo ni in gi paro ma nya bedo ni obalo gi paro mar CBC and all that. But at the end of the day, ma en wach mar tiegruok ma dhi bedo gi a very huge impact on a whole generation of learners. To kapo ni otek kaka bagruok ng'eny sani ni, ing'e ni gimoro kobedo gi bagruok mang'eny kama, tikete thenge timiye paro manyien. Nikech gima timore ni we don't lack a mode of training. Wan gi 844 system. Koro ka CBC ni pod chendo pod paro bede mang'eny. Let's just revert to 844. We deal with 844 as we properly think through CBC. Erokamano Mane ahinya. pacho kaka elimu Erokamano bora ahinya Maxwell. Mana ni sama omayo wang'wa ne dine en hero mara mar mondo mi wadhi nyime gi twak ma kama nikech ang'e ni twak mar CBC ahinya ahinya odiochieng' ma kawuono ka bende somb skunde mag sekondar ma Adundo chako en paro malach. Wabiro bedo kendo ka wachak wagweli mar mondo mi ichak isumnwa paro maket kod mano. Aduoko erokamano. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang'a. Wachopo e giko mar twak mar mbaka oromo okinyi ma kawuono. Par ni kawuono en odiochieng' mokwongo ma bende jopuonjre mag grade 7 biro bedo kariwore kod junior secondary kor gwenge mopogore opogore. Magi duto nyakwar Mgajwang'a jofwambo magwa luwo e counties mopogore opogore. Kuku mar weche ma kamagi ibiro bedo ka iyudo e weche magwa manyien chakre saa 7, saa 1 nyaka saa 3 mar otieno. Kwa kamano e lo jowetewa ma bende notayo chenro ma kama Cleophas Oluoch, Joyce Oduor, jogo picha in nyakwar Mgajwang' ma bende ioronwa ote odiochieng' ma kawuono, erokamano. En mana ni sa momayo wang'wa kiny bende odiochieng' Ruoth Nyasaye koteloni to an bende otelona warom kendo odiochieng' ma kiny. Kwa kamano nyakwar Mgajwang' par ni odiochieng' ma kawuono bende jatend piny William Ruto nitiere gi rombe mopogore opogore e kaunti ma Mombasa. Gi sani entiere e romo kod jomin wach e magawa mantiere e kaunti ma Mombasa. Romo ma kamano bende maweyi gi pichagi. Orituru masani, nyinga Sharon Ong'awo. But we couldn't do this as a support and implementing agency without the courageous and very engaged partners in the justice sector. So we all know that the criminal justice chain is only as strong as its weakest links. So the prosecutors depend on the police, then we depend on the judges, and it's all interlinked. So we all know that if access to justice is compromised, it erodes not only trust of the citizens in their government, it also negatively impacts on investment. In a few weeks, the EU will host a large business and investment forum in Kenya, and hundreds of European companies and investors will explore opportunities in Kenya and assess the overall investment climate. External investors are much more likely to invest in stable countries where investment is secure and access to fair dispute resolution is guaranteed through an independent judiciary. And the role of effective, skilled, and I would like to underline courageous prosecutors is essential for the rule of law in any country. We know that organized criminal groups skillfully identify weaknesses in the legal framework, systems, and institutions, and ruthlessly exploit it to build on these weaknesses to construct their transnational crime networks. We all know that this region is especially vulnerable to different forms of organized crime, human trafficking, smuggling, and terrorism. This is very closely linked to illicit financial flows. That's why we pursue the follow the money approach, to cut the money flows so illicit gains can no longer be enjoyed. I come to the end. Criminal networks are not only highly adaptable to changing circumstances, but they also shift very quickly geographically and to new sectors of exploitation. That's why this is so important that we all work together and we openly collaborate. We need to smarten up and act collectively. And the EU stands at your side. Thank you very much. Yeah, I was tempted to eject you. But you finally finished. I would now like to invite a few of our colleagues. As Madam SPP said, we have to change the program a little bit. So if I don't call you, it's because of the time constraint. His Excellency has another event, and we had agreed we'll try to wrap up by 11:30. I will call upon Advocate Shamila Batohi.